Oyore nyakoromo gi jwang' kendo machiegni odiochieng' ma kawuono ma en tarik 10 dwe mar 5 higa mar 2023. Chenro ma bende wakelo okinyi ma kawuono mar Rupiny, mana kaka ineno kar kae chenro mar Rupiny kod mano mar Mbaka Oromo ma bende biro odiochieng' ma kawuono mondo ibede kod ng'eyo ni gik mage madhi bedo kanyo ka loso weche mopogore opogore odiochieng' ma kawuono. Moko madhi bedo ka watwake matimore e piny Kenya, matimore e pinje maoko, warwakni machiegni nimar odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kanyo kodi nyaka giko. Odiochieng' ma kawuono antiere ka kenda e lo nyawadwa Sharon Ong'awo ma odiochieng' ma kawuono winjo ka dende ok ni kare ahinya, oyudo yweyo matin odiochieng' ma kawuono. Wakwayo ni chang mapiyo, mano nyaka Njira, nyaka Rachuonyo ma osiep jogo duto ma a e kaunti ma Kisumu. Wagoni erokamano kuom bedo kod odiochieng' manyoro kendo kawuono wakwayo ni hawi makare ka imedo kod chango, wakwayo ni chang mapiyo odiochieng'ni ma kawuono. Kamachielo ang' abed kodi nyaka giko e chenro mar Rupiny kod mano mar Mbaka Oromo, ibedo koda nyaka giko. Kawuono kaka chenro dhi chalo kama, akeloni weche manyien okinyi ma kawuono, kaeto bang'e akeloni gazet ariyo, gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Wadhi bedo kata ka warango odiochieng' ma kawuono, kaeto bang'e ang' wadonje twak. Twak mokwongo nyakwar Ramogi Ajwang' chalo kamae. Magi welo madhi bedo godo kawuono, jalony e weche mag siasa kod telo mano Moses Rajoro, kaachiel koda ka okil kamaloka kendo janon weche mag siasa Green Morgan Odera, ma bende dhi bedo kacha achiel kachiel e studio ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Koro kik idhi mabor nimar ang' warangi kacha ni chal mar Kenya to chalo nade, weche ma Shakahola, wechego mag bipartisan talk, ang' warang kacha wechegi mag finance bill, iwacho ni jok moko kwede, jok moko bende sire, kamoko wacho ni ooyo. Gik matimore e Kenya sani onge gimoro amora madhi kelo lokruok ka otenore kod kata wechego mag paro mag loko chikno mano mar omenda mar higa 2023. Ite wacho yo machalo nade? Jolony ariyogi ang' wabedo kodgi achiel kachiel. Kaeto bang'e nyakwar Ramogi Ajwang' ang' warango bende matimore e pewe mamoko mano ka odiochieng' ma kawuono chieng' tich adek tedo gi chiemo. Nyawadwa Jai Lieta dhi bedo kodwa kar ka mondo mi warangane ni ang'o mitedo odiochieng' ma kawuono mano saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kaeto bang'e ka watieko ang' wateri achiel kachiel nyaka e chenro mar Mbaka Oromo. Kaka pile ang' akelni chal mar fwambo gik mage matimore konde piny mopogore opogore. To mokwongo bende ang' wamiyi winjo ni kirango paro mar chik nyakwar Ramogi Ajwang' mano Finance Bill 2023 owacho kanyo ni atamalo 15 idhi bed kata ka ing'ado mago jogo maloso content magi kata jogo mamiyo ubedo kod mor e mbui kacha, digital content creators, udhi bedo godo kacha achiel kachiel odiochieng' ma kawuono mondo wawinj ane ni king'ado gi atamalo 15 mano e osuru tiende nang'o. Wadhi bedo kanyo kod jalomb oganda kata comedian mano Eric Omondi kaachiel koda ka okil ma en jalony e wechego mag chike. Ang' konwa ni jogi kowe chulo osuru to tiende nang'o? Mano Atieno Ogola. Odhi bedo kod odiochieng' ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo kochako saa 3 mar okinyi nyaka ang' orom kata saa 5 mar onyango. Kaeto bende wan kae kod wuod Kasgunga mano Eric Odera Kodera. Wadhi bedo kata kotwa kod odiochieng' ma kawuono konwa ni en kaka jalony e weche mag osuru. Onene yo machalo nade? Osuru ma koro iketo kanyo mondo mi ojuog ji machalo kaka Eric Omondi tiende nang'o? Orwake koso ooyo? Sani kare koso ooyo? Mano ema ang' kelowa e giko mar twak odiochieng' ma kawuono chenro mar Rupiny kod mano mar Mbaka Oromo. Koro kik idhi mabor, are sani tudi kodwa e mbui magwa mag Facebook, Twitter kaachiel koda ka Instagram, Ramogi TV wantiere kacha. Tudi koda e Facebook page mara, mano kantiere kar kanyo ka wantiere Cleophas Oluoch, mani yuda kacha e Facebook fan page mara, Twitter at Cleophas Oluoch. Machiegni nikech mae kawuono e chenro mar Rupiny. Orit masani watudre e weche manyien, to mokwongo magi thuond weche. Nyaka achiel ogo e tienda ma wayani wakawo gika waketi tuk tuk koringo dhi osiptal. Kendo achiel ochowo wuoyino ne kacha ma kata remo mantie kanyo neno gimotimore. They have killed innocent people. Classes ma wantiego, wachiew saa 12. Chunowa ni wadhi chiew saa 12 mondo mi wawuog oko ne nyithindo. To tent mwadhi yudo, mwadhi ninde onge, kata mwadhi bede gi nyithindo onge. Oyawore nyaka Ramogi Jwang' machiegni mondo iwinj kendo ine weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar piny. Nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo Kanyakwar ma okew nyaka Sango. Oyawore machiegni. Ringre mamoko 21 ogol e liete ma Shakahola odiochieng' manyoro, kamano bende chwalo kwan ringre duto nyaka 133. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne ochopo Shakahola odiochieng' manyoro mar yawo chenro mar manyo e tielo mar ariyo kendo oyangore ni kwan ji duto makoro pod imanyo kotenore kod midhiero mar lamo ma Shakahola ok tinne 566. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. E chenro ma kawuono, ringre ma 26 nolodhi oko e liete ma Shakahola kendo ma chwalo kwan duto mar ringrego nyaka 133. Ripot mochiw gi kamishona mar gwenge mag Nam Chumbi Roda Onyancha, ji 5 oresi kawuono kendo chwalo kwan ji ma oresi duto nyaka 68 ma 14 kuomgi oseriwore gi familia maggi. Bende ji ma osego ripodgi ni olalo chopo ji 566 ma pod imanyo. Jatend migawo mar arita ma pacho ka Kithure Kindiki mane olimo Shakahola kawuono oyango ni achije 25 osemaki ka itudo gi tho mar jogo. We have arrested 25 people during this operation and they are being processed and they will be charged with various offenses. And I can also report, without prejudicing the ongoing investigations, that we are zeroing down on the Tier 2 and Tier 3 perpetrators who aided Mr. Mackenzie to cause this injury that he has caused us in this forest. Kindiki olero ni piny owacho biro keto oganda e ler ewi mago motenore gi nek ma Shakahola komedo ni itamo oganda donjo e bungego kaluwore gi chal mar chenrono kendo onge gimoro amora ma piny owacho temo pando. With the ongoing security operation, we do not want any member of the public to get harmed as a result of the any engagement between our officers and any criminals who may be holed up in this forest. The only people who are allowed to access this forest and the ranch are people who have been authorized to do so by the operation commander, Senior Assistant Inspector General of Police Peter Nduru, or the team leader of this team here, the overall team leader, Roda Onyancha. Kaka yor tayo chenrono, piny owacho kuom wuoth moro amora e alwora mag bunge ma Shakahola are saa 12 odhiambo nyaka saa 12 okinyi. Any person found making any movements, assembly or meeting between 6 p.m. and 6 a.m. will be treated as a suspect of crime. Kindiki olero ni pok ong'ere malong'o ka fuoni moko mag dend jomoko nogol kata ooyo, ka koro kwa oganda mondo mi obed kod horuok kendo orit duoko mar birogo. This exercise is likely to take a little longer for the reason that we have to exhaust the search and rescue, and also we have to exhaust the exhumation and look for any possible place where a human being could be buried in this ranch. Chenro no pod dhi mbele ka jatelo nosingo ni gibiro nywando yore manyasani e konyo manyo oganda e konde duto e bunge ma Shakahola. Having assessed the nature of the thicket here, we decided to minimize the use of aircrafts, but we have concentrated on the use of drones, which are really helping us to track movements and disturbance of thickets during the day and at night. Chenro no igeno ni biro dhi mbele chieng' tich adek. Erokamano nya Lydia Okeyo wacho ni odiochieng' ma kawuono gino bende dhi bedo kanyo ka dok kendo dhi bedo kanyo ka chenro ma kamano dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Aput mayande ochuogi kod jatend piny Kenya William Ruto mar rango kaka kanise tayo tijgi ochamo muomo odiochieng' manyoro mar chako tich. Ka manyo riwruoge mag jodolo kod kanise mag Pentekosti oseyo William Ruto kuom rem nywandogi e komitigo. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, kweth mar Azimio bende omako chung' motegno ni aputno ochuogi e tok chik. E kinde nyasi mar chamo muma ne jokanyo mag aput manyocha owal kod jatend piny William Ruto mondo otim nonro mar kaka inyal tieki midhiero mokako kanise e pacho ka, midhiero ma ineno kaka mano mokelo tho mag ji e gwenge ma Shakahola. I, Mary Awuor Kitegi. Nyasi mane ota e nyim doho ma Milimani, kama apudno koro ni kod thuolo mar tayo chenro maggi kuom thuolo mar dweche auchiel. Matimore kinde mar riwruok mar jodolo kod kanise Pentekosti owuok tung' mosuo kod jatend piny William Ruto ka giseye kuom remo nywandogi e kanyakla mag jodolo ma owal mar rango kaka kanise tayo tijgi. Sisi ni viongozi wa makanisa wengi mengi na wahubiri, kwa hivyo tunafaa tuhusishwe katika hayo mambo. Task force results zake ni it is as good as the membership. E giko ni goyo kanise kogno ni kare mak mana ni ok gin kod adieri kod jodolo ma oketi apudno. Hiyo task force ambayo tumewekewa, sababu wale wamewekwa pale hawajui uchungu ya wahubiri, hawajui mambo ya wahubiri. Matimore bang' ka kweth mag Azimio ka otelnegi kod ogai margi Raila Amolo Odinga odonjo ne jatend piny William Ruto ewi loso apudno. Raila wacho ni Ruto onge kod ratiro mar kawo okang' ma kamano. Tangu mwaka 2010 katiba mpya, rais ana uwezo ya kuunda jopo kazi ya kufanya uchunguzi. E ng'ur ma ochwalo ni doho, Odinga koni jatend piny William Ruto onge kod teko mar katiba mar chuogo aput mar doho mondo otim nonro machalo kod mano ma Shakahola. Ka okoni od bura kende man kod teko mar loso kamiti manyalo timo nonro ka oluwore kod chike mag od bura. Odinga dwaro ni mondo owit oko apudno manono Shakahola ka owacho ni en ataro mar katiba ma olosi 2010 ka oluwo ni kamitino nyalo mana tiyo kaka jatend piny dwaro, wach manyalo rocho adieri. All right, thank you very much. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kowuok e siganano bende ma okel kanyo kotenore kod wechego mag aput. Kamachielo wadhi e kaunti ma Mombasa. Doho mamalo ma Mombasa koro golo chik ni chenro mag alam ma kanisa mar New Life Prayer Center mar jayalo Ezekiel Odero odhi nyime kaka pile maonge rochruok moro amora. Kata kamano, dohono bang' ng'ado biro ng'ado bura mano chieng' wuok tich tarik 15 ewi kwayo mar jayalo no dwaro ni oyaw agulu mage mag bengi kaachiel kod wang' jowi mare mar kanisa ma yande olor gi piny owacho. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki nyo ogolo chik mondo mi olor kanisano bang' meko mar jayalo Ezekiel mane itudo kod wach mar nek mar oganda Shakahola, Kilifi. Ne en fungruok ne jayalo Ezekiel Odero bang' doho mamalo Mombasa golo chik ne piny owacho mondo mi ochiw thuolo ne kanisne mar New Life Prayer Center tayo chenro mage maonge rochruok. Brought before Shanzu Law Courts. Ma ne en bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki golo chik mondo mi olor kanisano bang' meko mar jayalo Ezekiel manitudo gi wach nek mar oganda Shakahola, Kilifi. Is Kenya a banana country that they fear that if that money can be withdrawn from that account and be deposited in Magolo's account, there is no paper trail? We read malice, we read serious forces out to punish the pastor. If the DPP is brought the file and the orders have been issued, they cannot direct the Inspector General of Police and the Director of Criminal Investigations to arrest the applicant. E burano mane opedhi e nyim jang'ad bura Olga Sewe, okinde mag jayalono kotelnegi kod Danson Omari kod Cliff Ombeta ne bende ochwalo kwayo mar dwaro ni akaont mag bengi mag jayalono oyaw bang' doho ma Milimani e boma ma Nairobi golo chik mondo mi olorgi chieng' wuok tich. My lady told you that the circumstances of this freezing should be the last restrictive option available. The applicant lives in Kilifi. All the properties, the church and all the other properties are in Kilifi. And if for some reason someone did not like the Shanzu court, then the nearest court would have been around Kilifi or even Mombasa. Your Honor, that particular court in Milimani Chief Magistrate Court is under the supervisory jurisdiction of the High Court in Milimani. The second avenue was to seek to appeal against the decision that was issued by the trial magistrate who had the miscellaneous application, freezing the accounts. And that will be the High Court at Milimani. En wach ma kata kamano ne okwedi malich mokalo gi okinde mag piny owacho ka gikoni kwayo ma kamano ne onego chwal e doho ma Milimani mane ong'ado burano. There is no prima facie evidence adduced before you that those accounts that have been frozen belonging to the applicant are used in running of a school. Every account has a specific entity that is being closed. The affidavits that have been filed, the submissions that have been made this afternoon, and give my decision in respect of the two applications on Monday, the 15th of May. Now, for the avoidance of doubt, I've ordered as follows in the interim, that prayer C of the petitioner's notice of motion dated 3rd of May 2023 be and is hereby granted pending the determination of that application. So the rest of the interim prayers will be, they are declined for now. I'll rule on them on the 15th. Bang' doho mamalo ma Mombasa golo chik mondo mi chenro mag kanisa Ezekiel Odero odhi nyime kaka pile, gino makoro dong' en yango koda accounts mag bengi mage ibiro yaw kaachiel kod wang' jowi mar kanisano. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano George Aoko. Dala moro e gweng' ma Vumbu mane kaunti ma Kwale oketo e bwo arita mager kod obila mano kawachore ni nitiere kanisa moro mani kod puonj magalagala mawito oganda. Thoth jolemo e kanisano nodar e machiegni mano ka gibiro dak e dalano ka koro gilemo e kanisa moger e dalano. Obila mag okwach kich kod riwruoge mamoko koro ochako chenro mar nono kanisano miluongo ni Rainbow Faith Ministries. Simfros Okinda nigi ler mathoth. E gweng' mar Vumbu, gweng'ni moluor gi bunge koni kod kocha. Apisas mag obila ogo tach e dala jaduong' Mdata Nyamawi. Obila gi ni e dalani kaluwore kod wach maliekore ni kanisa mar Rainbow Faith Ministries osebedo kachiwo puonj magalagala ne joma luwe. Kwa sababu familia iko kubwa, ndio tukajenga kanisa hapa. Tunaomba kutoka hapo hata saa hizi tunaomba, hata tumefanya kufungwa tu juzi, lakini tulikuwa tunaomba. Tuna wenzetu ambao tuko nao tunaabudu, wengine wanatoka kule Masindeni na wengine Barcelona. Kanisa ni manoger higni mokalo nochako tich ayanga higa mar 2017. Od lamo no itiyo godo kod anyuola mar jaduong' Mdata kod jomoko maluwe. Niko na watoto walikuwa ni wawili, lakini sasa wakawa wanatatizika, maana kazi wanafanya, lakini kufikia siku ya Sabato hawapewi nafasi ya kwenda kuja kuabudu. Moko kuom joma leme kanisa ni wachore ni noweyo tijegi nyaka mago mane tiyo tije madongo e kembe midewo e pacho ka, kendo ne gichopo ka mar tiyo tije mag lwedo gi lemo. Joma lemo e kanisa ni duto ma kwan gi hewo 100 osebedo kodak ei dalani. Giyiere kod ote ma omigi ma giwacho ni en ranyisi mag kinde giko, kendo oganda duto idwaro mondo ochokre kamoro achiel kendo lem kinde duto. Tunaamini 100% kwamba ujumbe huu unatoka kwa Mwenyezi Mungu. So maelekezo yote yale ambayo Mwenyezi Mungu atayaleta kwetu kupitia kwake, sisi tunaamini 100%. Na ndio posa tunaona ya kwamba mmetuona kwamba hapa tumekusanyika sote kwa pamoja. Mimi nilikuwa nimetoka sehemu za Masindeni na kitu nileta hapa ni kwa ajili ya ushirika wa maombi. Mungu mwenyewe alikusanya mahali pamoja tuweze kufanya kazi yake. Ni kweli kuna wengine waliacha mabwana wakakuja hapa na watoto, na si eti ndio ilikuwa ni chanzo cha kwa wakosane, walikuwa na migogoro hata before wakuje hapa. Pong'o dalani makoro kelo obila kod apisas mag thieth makoro riembo jolemogi. Hii ni shida ambayo kitu shida itatokea wakati wowote, janga itatokea kabla, kama vile kwa mfano kama vile mambo ya vyoo vile vile imetengenezwa, maji kwa mambo ya shida ya maji na janga ama ugonjwa itatokea kama vile kipindupindu. Jalup komishona ma Msambweni Lotiatia Kipkech wacho ni nonro matut dhi nyime ahinya ewi wach mawachore ni nyithindo ipuonjo mondo kik dhi skul. Ma kata ka joluw kanisa ni to wacho ni dindgi ni ber. Wengine walikuwa hapa bila idhini ya wazazi wao, wengine wamepotoshwa, wanaambia mkutane mahali hapa, wengine hata wengine wanaambia mambo ya skuli, mkiwa hapa mambo ya skuli hakuna haja mambo ya skuli. Walisema kwamba ni kuomba, lakini natoka kuomba Wanaomba simu enda nyumbani, hao wanalala hapa hapa. Sasa tukashangaa inakuwa namna gani, tukatishika sisi wana kijiji, kwa sababu mji kama huu unakaa watu zaidi ya 100. Wameacha nyumba zao, hasa hama jirani zetu karibu sana pale, waache manyumba yao waje kwa Mdata, na Mdata tunajua ana watu 29. Magi dhi nyime kinde ma piny owacho pod timo nonro matut kaluwore koda thoe puodho ma Shakahola kaunti ma Kilifi ma bende wachore ni okel kod puonj magalagala mag jadolo Paul Mackenzie. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano Simfros Okinda. Kaunti ma Kisumu, ng'at achiel owito ngimane ka mamoko bende adek dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth maduong' no ma Jaramogi Oginga Odinga mano mantiere e kaunti ma Kisumu bang' obila marito apaya chielogi gi magina. Tulo yangore kanyo ni ne omuoch e kind joriemb matatu kod obilago kendo ma okelo rochruok ma kamano. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Kwani hapa Kisumu sisi ni wanyama. Ma en kaluwore kod lweny mane omuoch okinyi ma kawuono e kind obila kod joriemb nyamburko mane lawre ma ng'wech ochopo e alwora ma Jua Kali e boma ma Kisumu kapok rakruok ochakore ma obilago oyawo dho bunde nono. Kuom mano, gi ich wang', jopiny ma Jua Kali nochako ng'anyo mar kwedo e okang' mamalo tim ma kochno ka gidino apeyni e boma ma Kisumu. Bang'e, ne gimako apaya mochomo tesend obila ma Kisumu Central. Chopo gi kanyo, maonge ketho seche, ne gimonjo tesend obilano kendo tugo lweny gi obilago. Ng'anyono bende, apoya nono, orocho yore ohala kod wuoth mapile e apaya ma Jomo Kenyatta kod alwora ma KCT. Kamae e kaka ne giloso ka ginyiso ich wang' margi e wi masirano. En chik mane? Mano ok en gimoro maber kuom jopiny. Kendo iwa wang' marach. Chiel nyaka chiel ogoye tienda. Mang chwal en malisa asemaka. Nyaka chiel ogoye tienda ma wani wakawo gi waketi tuk tuk koringo dhi osiptal. Kendo achiel to wuoyino ne kacha ma kata remo mantie kanyo neno gimotimore. They have killed innocent people. Gari ka nigi number plate, gari onego bed ni gari no ikawo number plate ne timanyo wuon go. Jomotimo marach te mondo okawnegi hatua mondo onyis ni chik nitie manyalo tiyo ma ok giti gi thorax kaka ne gitiyogo. Jotelo lemo mopogore opogore e kaunti ma Kisumu, kamoting'o jadbura ma Kisumu Central Joshua Oron kod MCA ma Railways Sammy Onyango ochopo limo joma nohinyore e kuonde yudo thieth mane otergie kendo seyo mokalo obila kuom tho bayo abaya magina aoyaye. It is enough. I would ask your transport, I would ask our people from your transport to tell their conductors and driver to stop giving police officers this 100 bob. Mondo wane kuma gidhiye. Walando kaka wuono, ni chakre kawuono siling 50 gi siling 100 ndaro ruo. Achiel ogo bade mokadho, achiel ogo agoge, ma lisasi pod ni agoge nyaka sani. Lisasi gi wakwanyo lisasi moingo 20 e pap kama ne gibaye lisasi. Awacho ne polis ni wach ni ok waweka. Wach ni wadwa tero nyaka malo, nyaka wane ni jogo mogo jowa gi monego gibunde oter moduoko penjo monego giduoki. Bang' rakruogno ma ka gi kacha e kind obila kod jo Jua Kali, kar saa 7 mar odiochieng', weche wuoth kod ohala ne odok e wang'e. Ng'at achiel kuom ji 4 go mane magina omako e masirano, nyadendi ma jahigni 19 moyangi ni japuonjre e skund nyiri mar Ang'ala mane kalo koting'e wi bodaboda owito ngimane kendo ringre osetere kar kano ringre ma Aga Khan. Ji 3 moko, 2 kuomgi dhi nyime kod yudo thieth e osiptand kaunti ma Kisumu, ng'at achiel to yudo thieth e kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Ji 3 go rito bero ka ngimagi to koro ni kare. Kendo arita ma boma ma Kisumu kata kamano pok ogolo wach moro amora ewi wachno, kopogore gi wach mane jatendgi ogolo ni apisas 2 ne osendiko dhogi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wuok e kaunti ma Kisumu nyakoro mag jong'we weche motenore kod uchumi kod ngima mar jo Kenya. Okang' mar golo paro mar chik ma ibiro medo osuru ewi nengo mwandu kaka mauta kod mamoko koro nyiso ayanga tim mar lokruok e singo ma itudo godo tend piny no mano mar Kenya Kwanza e thuolo mar chiegni dweche 8 kende ka gisebet e telo. Edwin Okoth lidhonwa moko kuom singo mane igeno ni nyalo gero uchumi kata loko yuto mar oganda ma tend Kenya Kwanza ne koro osekolo e paro mano bang' donjo e telo. Thuolo machuok motelo ne yiero mokalo, jatend piny Kenya William Ruto mane en jalup jatend piny e kindeno ne ogolo paro maliw kaka nengo mag modhi nyamburko inyalo duok piny. 50% almost of the cost of fuel in Kenya is taxes. I think we need to interrogate these 15 different taxes. Which ones can we put aside so that, like other countries, we can limit the taxation on fuel? I think we need to rethink taxation, VAT taxation on fuel. That was the latest inclusion of taxes on fuel. And I think it was very controversial. Ruto koro kar golo osuru mar VAT mane en 8% kindeno, koro oseyango ni odwa mede nyaka 16% e bajet mare mokwongo. En okang' manyalo rocho ochumi mag oganda kaluwore ni medruok e nengo mwanduno medo nengo mag mwandu mathoth nyaka teko mar sitima ma itiyogo e udi kaachiel kod loso mwandu e kembe. Osuru ma imedo ne jo ohala matindo tindo kata turnover tax bende koro medo ywak e kind oganda. Sani kata pesa manyocha lokogo odok na piny ne kich sani oyaw skul. An gi nyithindo manyalo adwa na tere skul. Aonge pesa. Ohala manyocha aloko kata gi 500,000. Adong' masani adong' 50,000 maswekorago kar kae bath ndara. Transport omedi. Mar ariyo koda wacho. Nowacho ni en kodhi koseyombo to odhi timo nade? Odhi konyo piny kaka mama mboga, jo asla kaka wan jo asla ma piny kaeni. Otame. Gope ma iwacho ni osebet ka turo goko ochumi mar Kenya bende Ruto ne osingo ni ok obi medo. Kanyo bende paro oselokore nikech kata bajet ma isomo dwe manyien ni kod fuok mar siling bilion 720, fuok ma ibiro pong' kod gope. A fiscal deficit of 720 in the next fiscal year, public debt stock is expected to surpass the 10 trillion debt limit, the debt ceiling limit in the financial year 2023-2024. So in a situation like this, we are forced to go international, and we are thinking of actually switching from dollar, from shilling to dollar, if we can get internationally at a cheaper rate. Kuku mar chenro mane Ruto golo mar gero ochumi mag oganda kata bottom up mane igeno ni biro jiwo jogo ma yutogi ni piny ne en hola mar Hustlers Fund. E ndalo kisera mar ombulu, ne ok oluong nyinyo moro amora mane ichano juoge wi holano. Bang' yiero, ati unangojea pesa ya serikali ya bure? Hiyo hakuna. Hii ni pesa ya kufanya biashara, na tunafanya biashara na urudishe pesa. Tunaelewa? Tunaelewana? Ruto bende osebet ka isayo ni oked kod mibadhi, achiel kuom gigo mathiro ochumi mar Kenya. I don't understand why the president is finding it so hard to call corruption corruption. He will always cut corners and use language that is close to corruption, but he will not call it corruption. Kata kamano, lange to pod oramo ni oganda oket mana wengegi. Watch from TV the way this country will change. I have no doubt. I have no doubt. I am telling you, buy a TV. May God give you more years to live and watch how William Samoei Arap Ruto will transform this country. Debt level will come down. Gima koro dong' en neno ka jood bura biro chung' kod oganda ka ok girango riwruog siasa ma gisiro nikech meto mar osuru nyaka kal mana e lwetgi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Edwin Okoth. Moko kuom jood bura mago mag Kenya Kwanza owuok oko mar siro lwedo paro mar omenda mano ma sani ma koro nyuolo paro ma opogore opogore e kind jopiny. Seneta ma Nandi Samson Cherargei oyango ni jood bura dhi puodho paro ma kamano maonge lokruok moro amora kaka yo mar keto e tim bajet mar higa mar omenda 2023-2024 kaluwore gi Cherargei. Bajet ma idhi som kod jatend migawo mar omenda Profesa Mano Njuguna Ndung'u e dwe manyien nigi rem mar omenda maromo bilion 800. Rem inyalo mana pong' kokalo kuom kawo hola e pinje maoko kata kokalo e osuru mag jopiny. What the government is trying to do is tax more on luxuries like wigs, like nails, other things like alcohol, among other, which are luxuries to Kenyans, so that we can raise more taxes to finance our budget and be able to repay the debt. As you are aware, debt is the first charge as per Article 202, where we are paying more than 1 trillion to both local and international lenders. What is happening, and you know, we need also to seal the issue of tax exemptions and tax relief. You are aware in the last regime they were close to 1 trillion that were going to tax exemptions and reliefs. These are issues that we must raise, and therefore, when you look at the Finance Bill 2023, the Parliament will and shall pass without even amending a comma, because there is only one option on the table. We must raise revenue locally to finance our own. And they say you cut your cloth, your size according to the cloth that you have. Aya, mane makelo gik weche manyien okinyi ma kawuono. Erokamano kuom kete chenro mar upiny mabiro e nonro mag gazet kan ka konyo Chris Owino. Erokamano kuom jogo duto mobedo kodwa kar kae. Nyakwaro Swago nenowa ka entiere Rongo Town. Ruth Nyowila owacho ni oyawore ahinya, orwataye orwataye. Erokamano ahinya ka entiere kar kae. Ezra Nobiero wacho ni asedonjo e chenro ka ntiere Kakelo mano Dudi Apondo School. Rwakna mamana Esther Gasare mano min oda Fanis Anyango. Erokamano nyithinda Gerald Blair kaachiel koda Ashavin Lennox gi Shalet. Erokamano ahinya gintiere e chenro kodwa achiel kachiel. Christina Dhiambo be nitiere kodwa kar ka, wacho ni ng'wono ma Nyasaye obed kodwa ndalo duto ka wantiere e chenro mar Rupiny. Scholastica Chieng' oyawore ahinya, wacho neno Rupiny ka entiere Nyakach. William Otieno achieyo makare ka entiere Awasi City, inenowa ka entiere gweng' mane okinyi ma kawuono. Mitudi kodwa SMS mar oyawe 236 00 e chenro mar Rupiny kod mbaka oromo mabiro wananono gazet weche mage momi pek kik idhi mabor. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar ma okew Nyakach Sango wakaw yweyo masani ka waduogo nonro mag gazet. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Dwalo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinje? Iwinjo gima winjo koso iwinje kendi? Gitedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo, gi Jailieta, tich adek ka tich adek, sa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah ah. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Muthoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa mawantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore Nyakwara Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Nyakwara Mugajwang' ichiewo e yo machalo nade? Thuolo machielo maber Nyasaye omiyi thuolo mar biro kodwa ka Ramogi TV mondo mi wakony ane gima timore e gazet ma kawuono. Nyabedo ni itudri kodwa achiel kachiel sani ka koro wantiere kodi ka achiel kachiel e Ramogi TV e chenro mar Upiny mondo mi wakelni gigo matimore e gazet ariyo. Gazet mokwongo kar ka wan gi gazet mar Daily Nation. Daily Nation nyaneno kanyo gino momi pek kar kanyo, iwacho kanyo ni mago wechego mag KEMSA. Chak nitiere scandal manyien. Tiende nang'o? Iwacho kanyo ni mano scandal kata nyabedo ni tiyo marach kod omenda maromo kata bilion 4. Mano koro chomo kama chalo nade? Nitiere wechego mag kanise. Waneno kanyo Pastor Paul, mano majalo machon, Paul Mackenzie, kaachiel koda ka jayalo Ezekiel Odero. Nitiere Yesu Matongaren nie wiye ka, bathe kanyo nitie weche moko bende mag somo. Miwacho kanyo ni nyathi sikul ma nyiri ma Kisumo masomo kacha sikulno ma Rang'ala Girls mayudore e kaunti ma Siaya bende ne owito ngimane mag gigo manotimore odiochieng' manyoro koko manonene e kaunti ma Kisumu. Toke kanyo nitie weche mathoth ahinya, nyithindo dok sikul. Ang' wakoni gima timore kar kanyo. Gazet mar The Standard chalo nade? Jatend piny Kenya nitiere buk moro kama koro bende wacho ni forward kata ondiko gigo ma onyalo wacho kapok sigana mar buk ochako maluongo kata ni forward. Ondike kanyo gimomiyo en ne ok owinjre gi jatend piny Kenya kata gimomiyo winjruok margi ne obalo kata gik ma kamago notimore omiye pek kar ka. Iwacho kanyo ni bende ere kaka piny owacho biro yudo thuolo mar rango ni nyithind skul mage mayudo omenda e mbalariany omiye pek kar kanyo. Weche matimore e Sudan kotenore kod weche mag kwe bende nitiere kar ka. Kiloke kama kanyo iduoko yudo kanyo ni nitiere team no mar Inter Milan kaachiel koda ka AC Milan odiochieng' ma kawuono giromo kata San Siro. Iwacho kanyo ni kawuono mago tukego mago mag UEFA Champions League odiochieng' manyoro wageni draw no neno kar kacha e kind Real Madrid kod mano mar Manchester City. Machiegni wuoth koda nyaka giko wantiere kar kae kod jafwambo wadwa Chris Owino. Nitie wechego mag osuru, weche mag siasa, weche mag somo. Iwacho ni weche mag siasa bende nitiere Jubilee, Jubilee A, Jubilee B mar Uhuru Kenyatta gi mar Sabina Chege man gi Kanini Kega. Weche chalo nade? Wuosiaya oyawre machiegni okinyi ma kawuono chenro mar Upiny. Oyawre wuod Kisumu. Wuod Siaya ochiewo makare kendo aduoko ni Nyasaye erokamano kuom yawonwa piny mar mondo walus kod nyikwa Ramogi kendo wamigi ka piny chalo. Ka kawuono koth onge. Kawuono koth otemo ng'idho matin kata kamano e kind Kileleshwa kod Kael. Nyakwar Ramogi Ojwang' iwacho ni Chris Owino ni oluoro koth. Oluoro koth kabisa. Iwacho mano kede gimoro manya tame timo gik mang'eny ahinya kantiere kar ka. Wang'e maber ni chieng' moro koth bogoye kabisa mowe luore. Kata kamano Chris, wan ka gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation. Wang'e maber ni ang' warango mokwongo gazet mar The Standard, ang' wanene kar ka. To kata kapok wanene, inyalo mana konowa odiochieng' ma kawuono. Weche mag KEMSA gi kanisa omi pek e wiye kae ka weche mag Jubilee, lwenje mantie Jubilee bende nitiere e wiye kanyo e gazet mar Daily Nation. Kikawo gazet mar The Standard, nitiere wachno mar winjruok kind jatend piny Kenya masani gi jatend piny Kenya machon. Mano waneno kanyo Uhuru Kenyatta kod William Ruto ni ne gichwanyore e yo machalo nade. Okete lela e buk moro kanyo ma bende osegol pacho ka waneno ka pichano mano iluonge ni for the record. Mano mane title mar buk ma kamano. Mano bugno ma mar Aden Duale, jatend migawo mag wechego mag jolweny. Nyaka sani gazet ariyo gi komiyi iromo kodgi e pap kacha, mane madhi usore to odhi usore e yo machalo nade mondi ka gintiere kar ka. Jondik gazete gi otiyo tich maber kendo en puoch gi pak gikelonwa gima wanyalo goye mbaka. Onge gazet ma ok nigi thor mar wach ma nyalo moro japiny. Kata kamano, from where I sit ka jafwambo bende ng'iyo weche mag telo kod siasa. Ok abi keto mahino maga mathoth ewi buk mondik kod Duale. Abro keto mahino maga e weche mag telo makare kod tich mar omenda mag jopiny e yo makare nikech an kod in kod janeno manenowa sani wachulo osuru odiochieng' kodiochieng'. VAT ng'ado seche mwanyiewo gik moko. Koro gima dhi mar ng'ama temo tiyo marach kod omenda magwa ma ema onego bed ni wakete mahino marwa mano ni warieye tir. Koro an adhi kod oboke mar Daily Nation. Daily Nation. Mibadhi mogoyo tach e duol mochung' ne keyo yedhe e pacho kae mano KEMSA. Mok en thuolo mokwongo ma KEMSA iyudo kod mibadhi ma kore lach. E kinde tuo mar COVID-19, KEMSA ne onyiewo gik kedo kod midhusi mar COVID-19. Yedhe mag kedo kod COVID-19 ma gikone to ne ok oti kodo kaka dwarore ne opong' nyaka sani pod ni stores mag KEMSA nikech ne onyiewgi e kwan mamalo kendo ne onyiewgi e bei mamalo mohingo pesa mane onego bed ni inyiewo go yedhe ma kamago kaachiel kod gigo mane jotich mag thieth kata medical workers ne onego bed ni tiyogo e kedo kod midhusi mar COVID-19. Ma ne oketo piny Kenya e map e weche mag mibadhi. Kendo waparo ma bang'e ka e kinde yiero mokalo ne nitiere wach mar KEMSA, the COVID billionaires. Mane omiyo nyaka jogo madito momako lemo madito e bad migawo mar KEMSA ne oriemb e tich kane wageno ni mane en luoko KEMSA. Kendo en gima lit sana ni bang' kane piny owacho oseriembo jogo mane owacho ni nokelo weche mag mibadhi e bad migawo mar KEMSA, kendo KEMSA obiro kod mibadhi machielo. Ma iwacho ni en hotbed of corruption, the hotbed of graft in the country. Ma mane gima omako wang'a mokalo kabisa. Koro gima omako wang' Chris no nyakoro Ramogi Ajwang'. We wachak waket gazet mar Standard bathe kar tang' ni gima owacho no ni ochalo nade kar ka. Ma sigana mantiere kar ka. Lweny e Jubilee mantie ka e ite mar 10 yud mondo ing'e ane ang'o matimore kar kacha. Sigana ma Chris wuoye ni en ma. Ma en scandal ma koro makogi kata tiyo marach kod omenda kata kuo mar omenda ma koro neno kar ka. En nonro pod ibotim yudore e ite mar 7. Chris, e ite mar 7 kanyo mantiere sigana machalo kama. Tiwacho ni mano mar gin wechego mag nyiewo nede kata manyalo konyo geng'o tuo mar malaria. Iwacho ni en wechegi mag mosquito net. En deal machalo nade? Machalo kama bende koro miyo awacho ni mano Global Fund bende koro emochungo chenro mopogore opogore mag nyiepo kaluwore kod tiyo marach kod omenda machalo kamae. Mano e wach mantiere kar ka. Sigana mana koni bende nyakwar Ramogi Ajwang' ibede kod ng'eyo en sigana ni mano mar nyadendi ma bende ne owito ngimane mano ka entiere kaunti ma Kisumu. Ne en mana mane oidho apiko kendo koidho apiko risasi ero make kendo ka oyude kar kacha ong'ado ngimane kendo okawo ngimane kendo olal kamano. Nyako mane somo kacha Rang'ala Girls mano odiochieng'no manyoro nyoro nyithindo yepo kata kawuono nitie moko madok kata sikul. Mano wach ma bende omi pek kacha ite mar 10. Ka warango sigana no mar Uhuru Kenyatta e page ma kamano, ang' wanene bende kama chalo kamano bende. Chris, iwacho ni e ite mar 8 kata kowuok kapok ochopo kata ite mar 7, sigana machielo mantiere kar ka, ang'e ni ang' wayude kinde mabiro. To mae gin weche gi mag kanisa. Nitiere oganda mopogore opogore ma koro iwacho ni sani bende koro nitiere joyalo makoch mapuonjo gik magalagala mantie. Omiya pek e ite mar 4, 5 kod 6. Jomage mantiere kar ka? Yesu Matongare ne ndiye ni ka. Nitiere Ezekiel Omboko Odero, nitiere Paul Mackenzie. Ringre adi moseyud nyaka sani? 133. Mano mowuok Shakahola. Gine matimore duto. Ang'e ni mano ema wach ma wachako godo odiochieng' ma kawuono ka tok gazet mar Daily Nation kawuono bende nyaka Ramogi Jwang' kiyudo thuolo mar range sigana mantiere kanyo en matung' kani. Mago wechego mag somo, sikunde bende koro iwacho kanyo otimre nade? Oyepo. To gin gang'o? Empty coffers. Omenda onge. Sikunde ero oseyaw. Oganda dhi chomo kama chalo nade? Nyakwar Ramogi Jwang' magi thuond weche mantiere e gazet mar Daily Nation kawuono. Chris, Yes. ite mar ang'wen kod mano mar abich. Mano gazet en mar Daily Nation. Wang'e maber nitie gik mopogore opogore ma warango to kata kamano ang' warang mana thuond weche mantiere ka mondo walidhnegi alidha gigo mantiere kar kacha. Nitiere joyalo ma koch. Nyaka sani dinde kata koter kacha kod iwacho ni riwruog mag kanise mag Pentecosti nyoro ne giloso kod jofwambo. Gigo ma giwacho ni ooyo jogi duto ok richo. Kata ka dipo ni orango jok mopogore opogore to wan wantiere gi kanye? Thuolo mane ma wantiere godo e timo nonro kata bedo e aput manono gigo matimore Shakahola? Cleophas, gima timre e pacho kae e weche mag kanisni ma galagala ma sani temo sieko e pacho kae en gima ok nyis picha maber nikech onyiso an ang'e ni kanisa e, e achiel kuom bad migepe marieyo oganda miyo oganda puonj kendo miyo oganda bedo kod timbe mabeyo to kopo ni kanise ma- mamiyo oganda timbe mabeyo kendo puonjo jopiny ema osechako bedo ka chiwo kod puonj magalagala en gima kelo kelo nini miyo jopiny bedo kod kihondko sana nikech sa asaya ma weche rach japiny dhi e kanisa mondo oyud chiemb chuny mondo ohore mondo otem hoyo chunye to kopo ni kanisa kama idhiye ema idhiye kama idhi lalo ngimani kama idhi nyisi mondo kik ibed kod future maber ok en gima ber kata kamano an to pod asiro lwedo ni kanisa kod piny owacho onego bed nitie olalo e kind kanisa kod piny owacho pinje ma, ma piny owacho tayo kanisa ok gin pinje ma, ma jopiny morie kanisa onego bed ni chung' kar kende onego bed ni nitiere bad migawo mar jokanise kata mar kanise mar loso chike mar tayo kanise giwegi ok onego bed ni waketo piny owacho mondo ota kanisa mano gima dagi kendo aumo iye iya piny nyaka sani kik wa kik government o control religious organizations walos body mar religious organization independently to gin ma gilos chike matayogi kaka indiko kanise kod puonj monego bed ni kanise chiwo To Chris nitiere NCCK mano duolo mochung' ne rango ni kaka kanise bende tiyo ponono gin ema pok gidonjo matut mondo girange ni kanise mage mawuok mage machier e gwenge ma Uthiru kar kae mano bende sigana moro mageni mbele ka wabiro yudo thuolo mar range Yeah. nitiere mana kumoro matin ka moting'o kanise moloyo 30 kanise 30 gi duto kama gitie to diere kanyo bende nitiere moro mawacho nang'o kanyo bende nitie oganda moko modake wasedong'o uru mopogore opogore ka wacho ka ni mondo ma clamp down ma kama otimre mondo mi orang ni adieri jotend mag jotelo mag kanise mopogore opogore obede kod paro kik kik gipuonj puonj moko manya bedo ni loko pach oganda ang'e ni mano e achiel kuom gigo ma bende nitiere sani NCCK bosetimo tije wang'e maber en gi bade ma Nyanza bade ma Nairobi ka en gi bade provinces machon mago ma piny Kenya kargi aboro ka duto gintiere kodgi e regions gi duto kaeto bende wach mar Ezekiel ang' irang ane kacha ite mar abich gino wacho kanyo ni unfreeze my bank accounts mano gima nitiere ka aguche ga mag omenda yaw gi uru mondo ati kodgi doho nosewacho nade kacha cha pod nitiere nonro mitimo obiro chiwo ng'eto mare wuok tich mabiro kata kamano weche mag Ezekiel kod mago mag Mackenzie pod nitiere kar kae nyaka sani kanisa nero koro pod idhi yaw Cleophas kata odoko ni itemo seyo NCCK kawuono nyalo dok ni NCCK nikech ang'o NCCK ok ndik kanise nitiere bad migawo mochung' ne ndiko jopiny kod riwruoge riwruoge mano ni apis e bwo apisi mar attorney general ma attorney general monego bed ni wuok oko ayanga mar nyiso jopiny ni to kanise adi ma ose nikech ne giwacho ni kanise ne ochung ne gichungo chenro mar ndiko kanise kata kamano kanise mohewo 1,500 1,500 oseoro kwayo mondo ondik kanise tok higa mar 2014 koro bad migawo mochung' ne ndiko kanise kod riwruoge emonego bed ni igolo bad migawo no e apisi mar attorney general okete e bad okete e bwo NCCK mondo NCCK seche ma kanisa biro mondo ondike to ging'iyo ni to kanisa midwaro mondo ondikni jokanyo mage gin jomage jotende gin jomage to bende gin jogo ma osomo weche mag puonj mag kanisa kata theology to bende gin jogo man kod ratiro e yo makare Nikech kopo ni waketo gige e bwo piny owacho, piny owacho biro ndiko kanise ma machienglo, kanise magalagala, nikech ging'eyo ni gidhi choko osuru ewi kanise ma gindiko no. Koro akwayo ni ewi lokruok manyien midhi timo, ndiko mar kanise ogol e apisi mar Attorney General, okete e bad migawo mochung' kar kende mar ndiko kanise, nikech e bwo apisi mar Attorney General gi ok en kanise kende, en nyaka SACCOs te indiko kar kanyo, groups te indiko kar kanyo. Koro onego bed ni wantiere kod bad migawo mochung' ne ndiko kanise kende, ma bad migawo ni nyaka telne kod jotend kanise, obed e bwo NCCK, ma seche ma iwacho ni an ka Cleophas wuod Kisumu adwa yawo kanisa mara, to gipenjo to Cleophas bende iyawo kanisa, isomo theology, isomo nyaka kar kanye, to bende wang'iyo record mari, in ng'ano ma tiyo e yo mobidhore kose, to jokanisa magi giwuok kar kanye, to puonj magi chalo nade. To kopo ni waketo gini e bwo apisi mar Attorney General, to pod wadhi mana yudo chandruok, nikech apis no tiyo deal kod chenro mar ndiko duond buche, ndiko riwruoge mopogore opogore matek ketogi e yo mar achiel. Kata kamano, asiro lwedo wach mar neno ni kanise ma fake pastors, ma ng'ato ang'ata sani ni e gweng' ni pastor, ng'ato yawo kanisa ni en kod min od ni giyawo kanisa. Adwaro ni chik midhi loso manyien e bwo task force motelne kod Mutava Musimi ong'e ni mondo iyaw kanisa, ong'i en to isomo kanye, sombi chal nadi, to bende ong'i chike magi, timbeni chal nadi motelo ne yawo kanisa mari, to ang'o momiyo ni ilemo kure mokwongo. Magi yo mar neno ni kik wabed kod jodolo kata pastors ma fake mabiro wuondo jopiny to keto ngima jopiny kama tek. Kamano Chris Owino wacho ni wechego mag kanisa be nyakora Ramogi Ajwang' bed kod ng'eyo. Ma en ite mar 4 kanyo miyude sigana ma kamano. Ite mar 5 bende mana ka entiere bathe kanyo ang' iyude thuolo mar neno. Mage jo kanisa go mantie kacha ka gichiwo twak margi. Waneno kanyo Attorney General ma pacho ka nitiere. Weche mag Ezekiel Odero bende nitiere kar kacha. Gucho omenda mage bende okwayo kacha mondo otim nade, mondo mi oyaw. Koseyaw to koro odhi timre go nade bende ka wantiere kodi okinyi ma kawuono. Ang' erang'ane kar ka. Ng'eto ma kamano chiwo e kaunti ma Mombasa, e doho ma Mombasa no odiochieng' manyoro, ma bende koro chiwo thuolo nyaka chieng' wuok tich mondo ng'eto ma kama ogol. Kata kamano kanisa mare mano mar New Life Prayer Center bende koro osemi thuolo mar dhi nyime mar tayo tije kaka dwarore pile ka pile, kaka onego bed ni gitimo kacha chenro mage mag lemo. Kata kamano ng'e maber ni nyaka sani nitie gigo ma okone ma ok onyal timo. Mano moting'o chenro go mago mag loso kotenore kod bura ma mako Mackenzie. Mano gino ma ok oyiene mar mako achiel kod nonro madhi nyime e gwengo ma Shakahola. Nyakwar Ramogi Ajwang', weche gi thoth pod gintiere kar kae. E ite mar 6 ang' wane ane kanyo gima ntiere. Mano ka wadhi mana nyime kar kanyo ntiere sigana kanyo mar miyo moro ma bende koro wacho ni en obwok ahinya neno ka nyathine bende nie dinni mar Mackenzie, kendo ka nopenjo wuode ni jaodi ni kanye kod nyithindi, iwacho kanyo ni en bende oyudo mana bwok. Owacho kanyo ni en bende okia kata gino mosebedo kacha kadhi nyime. Mana achiel kuom wechego bende mosebedo kacha kadhi nyime. To nyaka sani ringre ma bende koro oseyudi, iwacho ni magi en gigo milocho kacha ni gin organized crime. Kaka Kithure Kindiki bende osebedo kacha kawacho gi Chris. To wang'e ni ma maber bende sani wasebedo gi thuolo mar rango. Gi gazet mar Daily Nation bende sigana mochiw kar ka Chris. Oganda ochomo kar kanye? Oganda machal ni oselal nyaka sani kaluwore kod Red Cross gin 558. Oganda moseyud ringregi kosegol kacha, jogo mosewito ngimagi 133. Pod an kod luoro ni kwan jogo ma oyike e bungu ma Shakahola thoth kipimo kod mosenyiso. An kod luoro ni seche moko dipo ni kwan mag jogo ma pod ok oyude e bungu ma Shakahola ng'eny, kendo momiyo wakwayo bad migawo mar okwach kich mondo oti e yo mobidhore kendo e yo mopie mar neno ni jogo duto ma ne osechwal ripode ma gikawo obila ni olal, gitimo nonro malong'o mar yango ni to ji 500 gi wiye ma iwacho ni oselal e bwo dweche ma dweche buora mokalo. To bende inyalo tudogi kod tho mar, inyalo tudogi kod masira ma Shakahola kose. Koro wakwayo okwach kich mondo otim nonro malong'o ewi bura moro amora maloso ewi lal mar ja Kenya, mar yango ka bende ji 500 ma iwacho ni oselal pacho kae itudogi kod masira ma Shakahola kose. Kik giket siasa ewi wachni, gitim nonro malong'o mar miyo jopiny kod jo Kenya yo ma ler mar adier mar neno to ji adi ma oseik Shakahola kendo kik gipand gimoro amora. Wageno ni okang' margi mar dino ne jofwamb weche mondo kik donj e bungu mar Shakahola en okang' kaluwore kod weche mag arita kwe to ok en okang' mar dino kata mar tamo jopiny ng'eyo adiera. Wakwayo Ngire Kithure Kindiki en ng'ano ma bende integrity mare jo-Kenya ong'eyo. Wakwaye kik opand wach moro amora ewi wach mar Shakahola, gitim nonro malong'o kendo gimi jopiny ler ma onge pando wach moro amora. Mano odiochieng' manyoro bende gima ma Kithure Kindiki bende nolero kar kanyo ni aya jofwambo bende koro ibiro yienegi mondo mi gidonj. Kata kamano wacho ni kacha cha en kumoro madiny kata kumoro bende ma itime gik moko mopogore opogore manyalo bedo ni odiyore. Koro gima nyalo bedo kacha wacho ni gik midapandi ute fwambo koro omed kuom achiel mondo mi thuolo mar donjo nyaka ariyo. En puoch gi pak wageno ni gigo duto matimore kar kacha jofwambo biro yudo thuolo mar ng'eyogi kaka gimedo mana dhi nyime nyakora Ramogi Ajwang'. E ite mar abiriyo kae mantiere sigana ma bende ne wadalose mano kotenore kod mano ma Chris Owino bende ne obedo kacha kaluwo ma bende ne wawacho kacha e ite mokwongo e gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Kar kae ma koro nitiere migawono mar thieth. Sigana mondika kod Angela Okech. Ineno kanyo gino ma wacho kanyo wacho ni piny owacho bende koro wacho ni ok gidhi medo rak mar jogi. Mano Managed Equipment Service. Magi jogi mosebedo kacha ka keyo gige mopogore opogore mago gigo mitiyogo e wechego mag thieth mag lab, gik ma kamago matimore kacha e county. Kata kamano, duolno mar governors, mano Council of Governors, owacho ni gin ok giyiere gima chalo kamano. Sirkal mamalo nyaka singnegi ni gik ma kamagi kata ka ochung orak mar jogi manie county mopogore opogore, mano kokalo kuom jakomgi mano mar Council of Governors mochung' ne komiti mar wechego mag thieth, Muthomi Njuki ma bende en gavana ma Tharaka Nithi. Giwacho kanyo ni osingne jopiny ni chenro gi ok dhi chung' kata ng'ikruok moro amora ok dhi neno. Gigo minyiewo kanyo kod riwruok machalo kama kawo ga milionde mathoth ahinya. Iwacho ni nyaka sani e telo machon mar Uhuru Kenyatta e migawo no ka otelo kod Mutahi Kagwe kaachiel koda ka Susan Muchache kaka PS. PS masani wanene kae mano Peter Tum. Olero kanyo ni gini ok dhi nuo kendo. Owacho ni rak ma kamano ok dhi bedo kacha ka itime kendo e yo makare. Nikech ineno kanyo gino mosebedo kanyo katimore, project ma kama osekawo bilion maromo 8. Bilion 8 mosebedo kanyo, osebedo kanyo ka nyiewo gigo mitiyo godo kuonde mag yeng'o, mago mashinde mitiyo kata kuonde mag yeng'o, nitie mago mag CT scan kaachiel koda dialysis. Jogi manigi tuo mopogore opogore, ka ochunge, idhi chiwe kuma opogore. Nikech waneno rollout mane obedo kacha e yo ma opogore kendo ka en achiel kuom gigo ma bende kelo paro kendo dhi nyuolo paro mopogore ahinya ka ineno ka ma wuok e migawoni mar thieth. An ing'e asiro riwruok mar governors kata COG nikech seche ma ok imedo jogi contract margi. Donge ma e yo moro gidhi chocho chenro mar chiwo kony ne jopiny. Nikech counties nitiere counties maonge kod ok ochung' kar tiendgi malong'o. Gi depend on management equipment services. To kopo ni ok itamo, ok imi jogi, ok imedo jogi contract, how sure we ni chenro mane chenro mar miyo jopiny weche mopogore opogore motenore kod weche mag thieth biro dhi nyime e yo makare. Aparo ni ka nitiere wach e weche kata mag mibadhi onego bed ni piny owacho kawo okang', lakini wach matamore medo contract mar bad migawoni madhi rocho chenro mag chiwo weche mag thieth ne jopiny to moloyo e counties ma mago ma pod o depend e national government. Nikech wang'eyo ni kata odoko ni weche mag thieth ne odonjo to obedo devolved, nyaka sani piny owacho mamalo pod ema okawo omenda mathoth e wi weche mag thieth. Koro asiro weche mag COG mar neno ni jogi omed contract ka yo mar neno ni chenro mar chiwo thieth ne jopiny ok ong'ikore e yo moro amora. Erokamano ahinya Chris. Wacho ni piny kanyo mantie siganano mar KEMSA wayud thuolo bende mag rangi wacho ni orak no maromo kata bilion 4. Ere ondike kanyo 3.7. Nitie orak mano mi kambi moro mawuok China. Wacho ni iluongo ni Tianjin Eurocoal ma bende nowacho kanyo ni noyudo orak ma kamano. Kata kamano ne ok omigi tenda no. Kata kamano omenda ma kamano ero kachal ka gima olal kata otigo mok ni kare. Warang ane ka ite mar 10 wach mantiere kar ka. Obila ma Kisumu kotel kod jotendgi owacho ni obila mane ochopo kar ka mano timo iwacho ni oganda ma manoyudo hinyruok manoyudo risasi mane ohinyogi bende biro yudo iwacho ni kum madwarore ka oyudi kacha ka gin gi ketho ma kama. Ma nyadendi ma bende owito ngimane e county ma Kisumu ka en kar ka ma ja form 2 mawuok kacha Rang'ala Girls mano mantie Siaya County ma bende ne owito ngimane bang' tulo ma kamano mano muoch e kaunti ma Kisumu. En nonro ma pod dhi nyime ka moko pod yudo thieth e mano e kar thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral, Russia. Cleophas, ng'en kane ikelo police reforms, ne waparo ni reform kosekelgi to lokruok dhi yude. Kata kamano, obila, maybe pok wa reform software, ne wa reform hardware, lakini software mano pach obila ne ok olokore. Ne waparo ni katiba mar 2010 dhi loko nyaka pach obila ma ng'ano madonjo e bad migawo mar obila odhi bedo kod odhi biro kod paro maliw ni ok adhi e police force to adhi e police service. Thoth polise thoth polise moko kuom obila to beyo lakini nitiere moko kuom polise ma pacho kae kata obila ma pod pachgi pod nie e, e obila ma higa mar 1995 ga wiye e bwo telo mar moseneno Moi moseneno Moi Daniel Moi mane obila tiyo kod ogoko kata agoko. En gima lit kabisa nikech kar mondo obila ti kod paro mare ni ka en kama dhano chokore nitiere situation monego bed ni itiyo kod live bullet ma en gima oketi e police act maler ma ok onego bed ni police inyalo golo magina tibayo kama dhano chokore kama dhano kale mang'eny en yani it doesn't add up en gima ok en logical omiyo wakawo wakwayo IPOA gi make sure ni reforms mane jo Kenya opiganie e 2010 constitution ka okik obed abeda hardware obed software kamidhi puonje obila kiganjo opuonj obila ni sani ok en ok en national police force to en national police service ma wach mar obila nyaka iti kod agoko mago noserumo onego bed ni obila tiyo kod paro mare ok tama ni to maka maka driver mar gari mane kelo mane en kod ywaruok kod obila mar traffic ne gin kod ratiro mar make ne ne be ni gimake ne gi dak gikelo masira ma kamae ma koro nyathi ma seche moko ne nie odhi kelo kata odhi bedo ler e, e, e gweng'gi kata e dalane sani koro ging'ado ngimane e yo machuok e yo ma ok ler ta matin akwayo IPOA mondo okaw okang' mager ni obila mane otimo tim ma kamae nikech mano ne ok otiyo kod wiye otiyo kod chunye onego bed ni obila sani gin kod paro maliw ni nitiere reforms wan kod katiba to onego bed ni gitiyo kod pach giwe tiyo kod agoko siete Aya, kamano bende ite mar apar nyakoro Ramogi Jwang' Kanini Kega koro iwacho ka ni koro cancel Uhuru meeting ma bura monego bedi ywaruok pod nitiere kar kae ka tim ma koro tele kod Kanini Kega odhi e doho mondo mi ochung ane wach machalo kamae mano ka otenore kod romo mar Jubilee iwacho ni kae en national wacho ni delegate council kata conference monego bed ni timore but Nairobi kar ka onego bed ni itime e yo machalo nade ang'e ni wada ringo mana ng'wech ng'wech ka watieko gazet ma kawuono to pachi kanyo kapok wadhi kata e cartoon mantiere toke kanyo ang' ikona ni ang'o matimore kar kae e Jubilee Cleophas ne nyakwar Ramogi lweny madhi nyime e kind Kanini Kega mano jaod bura mar pinje mag Afrika ma Ugwe ma bende liekore ni en jagoro mar Jubilee ok ang'eyo kod jatend, jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Lweny mane Jubilee ok en aena lweny mane Jubilee, mane lweny e kind jonon weche mag siasa yango ni lweny mwaneno e duond bura mar Jubilee en lweny e kind jatend piny masani Uhuru jatend piny masani William Ruto kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta. En lweny magore behind the curtain mano kaluwore kod jonon weche mag siasa magiwacho ni gima timore en ni piny owacho mar Kenya Kwanza dwaro ni gisidh Kanini Kega kod Sabina Chege kaka jotelo mag duond bura mar KANU bang' sidho Kanini Kega kod Sabina Chege ka jotend duond bura mar, mar Jubilee akwayo mos to gibiro golo Jubilee e Azimio. Mano e gima timore, jonon weche mag siasa ng'iye kamano. No ma en lweny e kind jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod William Ruto mar neno ni duond bura mar Jubilee kod jood bura mage 30 owuok e Azimio to gidonjo e Kenya Kwanza. To ginyalo mana dhi na kamano po ni Kanini Kega kod Sabina Chege ema obedo jodito mag kata jotelo mag duond bura mar Jubilee. Mano e lweny, ok en lweny mar Kanini Kega kod Jeremiah Kioni. Iwacho ni en lweny maduong' e kind Uhuru Kenyatta kod William Ruto behind the curtains. Erokamano ahinya Chris. Kar kae e ite ni mar 16 adwa ni warange go kar ka mondo ikona ne pachi in ang'o mineno kar ka iwacho ni en meal time en sa chiemo wechego osechopo budget estimates ero nitiere kar ka nitie jok ma dhogi chalo anguro moko chalo ondiegi moko chalo winy moko gintiere ka, ka pala nitiere kar ka Chris ineno ang'o? Eh, ate atemo nono jogi to pichegi ok ibina maber. Atemo ng'iyo faces margi. Ing'eni kochopo sa sa Ineno budget ka- to en sa chiemo. Koro mano Ka en- en sa chiemo, mano to ma- od bura. to ma be od Koro- bura. Koro ing'e ni jo od bura sa sama gineno budget ginene ka sa mar jaso ofuko margi. Koro aparo ni jo od bura neno ni seche ma budget ni obiro seche moko piny owacho nyalo dwaro mondo wapa, wa, wakal budget ma kamae to kopo ni wakale to ofuko wa dhi, dhi bup. Nikech sirikal nyalo miyo nyalo miyogi gimoro mondo gisir budget ma kamano. Kata kamano bende nitiere weche mane e budget ma seche moko ok dhi konyo japiny to dhi mana konyo jood bura ama jotend migepe e piny owacho. Ineno jok jok mane piny gi Chris, magi chalo jopiny. Wengegi duto giketo kanye e od E od bura bura. ka. Budget estimates gi gichal nade. Yes. Jok monego olosgi ero ni ka. Oting'o Gipenjore ko. ka "Ah, en kinde mar chiemo. En kinde mar chiemo. Wachiemuru bwana, weuru ng'iyo estimates mantiere kar ka. Modongo dhi biro kata karang'o. Richo ni onge gimoro amora madhi lokore e gik machalo kamagi nyakwar Ramogi Ajwang'. Yude thuolo mari mar nyiewo gazet mar Daily Nation, ibede gi mor e chunyi kisome, ibed kod ng'eyo ni nyaka sani gik mage matimore kacha achiel kachiel. Gazet mar Daily Nation yude kacha, iwacho ni inyiewe pesa mopogore opogore kar ka. Mano ema kelo e giko mar gazet mar Daily Nation ka wantiere kar kanyo. Iwacho kanyo ni inyiewe siling 60 ka in e piny Kenya, siling 1700 ka in e piny mar Tanzania, siling 1000 2700 ka in Uganda. Kaeto ka intiere Rwanda, ti gi silingi ma siling 900 mondo mi inyiewe. Chris, mana mapiyo, ang'e ni wadwa tiyo gazet mar Standard. Ang'e ni kanyo nitie sigana moro ma ni idwa mulo. Inya mana miwa pachi kotenore kod winjruok e kind Uhuru Kenyatta kod jalupne machon, ma bende jatend piny Kenya masani, mano William Ruto. En ang'o minyalo wache kotenore kod mano? Kaeto ang' warang ite mar abiriyo to ang' walor alora gi kanyo nimar welo bende osechopo kar ka mondo mi ang' wane ane gigo mathoth mantiere kar kae. To mokwongo e ite mar 4 kod ite mar 5 e gazet mar Daily Nation kanyo kuma nitie kanyo wacho ni Ruto, this is my problem with Uhuru. Gino momi pek kar ka. Cleophas lweny e kind jatend piny Uhuru, jatend piny William Ruto kod jatende machon Uhuru Kenyatta en lweny mane ochakore chon kech jogo machiegni kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta ka wago kodgi mbaka e seche mwatwa kodgi ka jofwambo ginyisowa ni lweny ni nochakore chon. Lweny nochakore mana e tok yiero mar 2013 ka giwacho ni nochakore e kinde mar gwelo jotend migepe e piny owacho mokwongo mar Jubilee. Kamane kaluwore kod giwacho ni jatend piny masani William Ruto ne owacho ni nyaka pog piny owacho diere. Kigwelo jotend migepe ogolo nus to jatend piny machon Uhuru Kenyatta bende golo nus. Giwacho ni kanyo ema ne lweny ochakre e kind Uhuru Kenyatta kod William Ruto e wach mar gwelo jotend migepe nus nus e telo mokwongo mar piny owacho mar Jubilee. Bang' tok yiero mar 2017 gini ne olalo ne omedo yarore bang' ka jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne oyie tiyo kod ogai mar Azimio Raila Odinga e bwo mosruok midendo ni handshake mane ok omoro William Ruto mane neno mae ka achiel kuom okenge mag dire oko kata wite oko e koyo kaachiel kod geng'one e laro kom tend piny e yiero maduong' mokalo. Ma be ne ok omoro jatend piny machon jatend piny masani William Ruto. Kata kamano magi gin josiasa. To iwacho ni e siasa kakae onge osiep ma nyaka chieng' to bende onge jasigu ma nyaka chieng'. Gima riwo josiasa en mana interest, ok en gidwa tiyo ne jopiny, en mana interest maggi. Koro ka iwacho ni marriage riwruok mar Ruto kod Uhuru e higa mar 2013 ne en marriage of convenience. Wach mar ICC Hague cha emiwacho ni ne oriwogi. To kane gisetieko wach mar Hague, ne jolony weche mag siasa wacho ni ne nyaka gidhi adhiya kila ng'ato dhi yore nikech gima ne oriwogi kanyakla ne gisetieko. Ma en lweny ma ok wanyal lose bwatiek odiochieng' ma kawuono. Kamano en sigana moro mang'eny e bugno pod ibiro bedo kata kichambwa kendo kigole e yo mopogore opogore kaka kinde medo mana dhi. Ang'e ni sani koro wadhi e sigana mogik mana kaka nawacho e ite mar 7 gazet en mar The Standard kama tie kacha ni revealed how your child will be selected for varsity funding. Koro kaka nyathini biro bedo kacha gi thuolo mar chopo mano ka wantiere kanyo e mbalariany, e mbalariany mopogore opogore pacho ka. Idhi bed ka irang gik machalo nade. Koro ineno kar kae gino mantiere kanyo Charles Ringera, mano jata tije maduong' mano ka HELB, gino mowacho kar kanyo. Chris, jogo dhi bedo kacha karango poverty level, ni in jachan machalo nade, dhier machalo nade, anyuola mari uromo nade, gik machalo kamago. Mae kama oganda ochomo. Chris, inyalo wacho ang'o kotenore kod gima kama, ma luwore kod wechego mag chwalo hola e mbalariany mopogore opogore kata omenda masiro somb nyithi sikul mago e mbalariany go mag piny owacho. Kaachiel koda mago bende mane iwacho ni mantiere mbalariany mag ji giwegi bende biro mana rango kaka gidak kar kacha, to ahinya jogo mane mbalariany mag piny owacho. Wanyalo bedo paro maber en ni Kenya ka kae paro wabedo kod paro maber, lakini keto gi e tim ema bedo chandruok. Kopo ni gikawo paro ni e kar miyo jopuonjre madonjo e mbalariany kony ng'iyo kaka kopo ni imewo to iketi tenge, to kopo ni idhier to ema imiyi kony maber, en gima ber nikech waneno kata gini nyalo konyo oganda ma Kaluo. Thoth jopuonjre mawuok e gwenge ma Kaluo gin jopuonjre ma withegi betho, kata kamano giwuok e anyuola mochando ma seche moko donje e mbalariany bedo chandruok. To kendo wakwayo ni paro ma kamae en paro maliw, to luwe nyaka giko kik ketie mibadhi mar wuondre ni gikonyo jomodhier to jomochando ema nyithindgi yudo kony. Wakwayo piny owacho ni ma kendo asiro paro ma kamae, asire lwedo 100% mondo odhi okony yowuotwa kod nyigwa ma withegi bith, kata kamano wuok e anyuola ma onge kod nyalo. Kendo wakwayo piny owacho ni kik girwak mibadhi e wach ma kamae, giluwe tir nyaka giko mar neno ni jogo ma owuok e anyuola mongogo lekgi ochopo kare. Erokamano ahinya Chris Owino kuom wach machalo kamano bende kak mane makelowa e giko mar nonro mag gazet ka wantiere kar kanyo mondo mi wakoni e gazet ma kawuono gino mosebedo kata katimore. Odiochieng' ma kawuono tuke dhi bedo Inter Milan kod AC Milan. Form margi ni malo ahinya kirango timbe ariyo gi. Prediction mari chalo nade? Mana ka watieko. Ing'en ma San Siro derby. Idhi tuge San Siro. To kang'iyo Inter Milan kod AC Milan, AC Milan ma machon mar people like Kaka ok anene sani. To Inter Milan bende ublow cold and hot. An koka kora adhiyo kod AC Milan. AC Milan. Yes. An adhi gi Inter Milan, atho gi Lukaku, Lukaku ema ng'e team no. Kata kamano nyakora moga jwang'e an akia kung'iya, an atiyo gi kanyo. Chris, agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo. Ang'e maber ni ang' waromo kendo e chal mar fwambo. Arang' ane gigo matimore e counties mopogore opogore odiochieng' ma kawuono e mbaka oromo. Yes. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar bedo kod okinyi ma kawuono chenro mar Rupiny. Ang' wabedo ka kod Chris bende e wechego mag mbaka oromo ka wantie kata kod chal mar fwambo. Koro kik idhi mabor, ikete mana Ramogi TV. Sani to koro watieke, aduogo kod twak chal mar piny Kenya. Ang'o mosebedo katimore Shakahola, Kilifi, weche mag siasa, finance bill to giwacho nade? Oriti masani, waduogo ka nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar ma Ukew nyaka Tsango. Bed gi odiochieng' makare. Pith mar rech ahinya ahinya daher wacho ni ng'ama dwaro donje nyaka bed ni ong'e weche mag nam matin, nikech nyaka ing'e lupo eka ibiro kwang'o yie kidhi pidho rechni. Magi nyithi ngege ma wan go size ni, magi iluongo ni obudi, gin ema gin ka. Wan nyaka gi kanuna. Ma nyathi Kamongo. Kamongo. Kamongo gir kar. Yes. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Masema na chake na kuromoga jwang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. kabisa e fan page mar Ramogi TV Yeah. dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo nyaka saa apar gariyo. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa apar gariyo odhiambo mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Wuod dhano biro hodhowa. Ay, ay, Wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne gi wende Nyasaye mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa ariyo okinyi e Ramogi TV. Gima niloyo. Wela winya dago nyathigi karo nade. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka Be lo nyanya kaj nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. gi mawuok e pinje maoko. Itoni kia ka to koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno ka sani. Winjane janyuol. Winjo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta biro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Ibonuo chakre saa abich otieno mane Ramogi TV. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula kendo ipako gi ilo. The home Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Onego wachung' kaachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato mihero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno mihero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries at royalmedia.co.ke. Machiegni nyakora Mogajwang' ma tielo machielo ka wantiere kodi kaachiel kachiel ibede kod ng'eyo ni gik mage mosebedo kanyo katimore achiel kachiel ka wantiere kodi kae. Chenro en mar rupiny kama wanono ni gigo motimore ka warango chal mar piny Kenya odiochieng'ni ma kawuono. Chal mar Kenya wadarangane weche mopogore opogore mosebedo kacha katimore, rangane wechego mag siasa, weche mag dongruok, koko moseneno e kaunti ma Kisumu, pachi en mane ka wago tarubini kendo warango gigo mosebedo kacha katimore e kaunti ma Kisumu to ahinya are chieng' wuok tich nyaka odiochieng' manyoro kawuono gokinyi counties mopogore opogore ochiwo yo machalo nade machiegni bed koda nyaka giko ma Cleophas Oluoch wuok Kisumu kanyakwar ma okewo nyaka Sango antiere kae kod welo ariyo jonon weche siasa matuklu yawuot luo ma wadanonogo weche ma kawuono okinyi ma kawuono ka wantie ka e chenro mar piny mokwongo en jalony weche mag telo kod mago mag siasa wadarange ka achiel kachiel mano wuok bende e mbalariany no ma Nairobi mano bende wacho ni jogo ma wigi riek ma kendo wigi otimo jere wantiere kode achiel kachiel antiere kae kod Moses Rajoro Moses Rajoro machiegni Ramogi TV Erokamano Cleophas. kamachielo bende wadhi bedo kae kod wendo machielo mano Green Odera Green Odera ka en e kaunti ma Kisumu yawre Kisumu ochiewo e yo machalo nade okinyi ma kawuono Oyawre ahinya Cleophas, Kisumu chiwo maber, erokamano kuom rwaka e twak. Erokamano ahinya Green Odera. Iwacho ni okinyi ma kawuono ka wantiere kar kae kod jolony e wechegi mag siasa. Wadarango gi ane ni nyaka sani wechegi gidhi kama chalo nade. To kanyo bende ang' wachak ane gi siganano motimore kacha e kaunti ma Kisumu. Kama wadarango kanyo ni japuonjre ma bende ne owuok awuoka kadhi chulo chenro mag fee, nyiewo uniform, nyiewo gik ma kama. Japuonjre ma ja form 2 owito ngimane e yo moro mane inyalo geng'. Polise matiyo kod bunde e yo moro ma nyabedo ni ok mor oganda ahinya, yaya live bullet kuom ng'ato. Kata kamano, jopiny noloso e yo machalo kama e kaunti ma Kisumu kotenore kod ng'anyo kaachiel kod atulo mane nitiere e kaunti ma Kisumu. Mano okelo tho mar ng'ato achiel, mano Jacinta Achieng', japuonjre mar Rang'ala Girls High School mayudore e kaunti ma Siaya. Nyaka achiel ogoye tienda. Ma actually en malisa asemaka. Nyaka achiel ogoye tienda ma wakawo gi ka waketi tuk tuk koringo dhi osiptal. Kendo achiel ochowo wuoyino ne kacha ma kata remo mantie kanyo neno gimotimore. They have killed innocent people. Gari ka nigi number plate, gari onego bed ni gari no ikawo number plate ne timanyo wuon go. Jomotimo marach te mondo okawnegi hatua mondo onyis ni chik nitie manyalo tiyo ma ok giti gi thorax kaka ne gitiyo. I would ask jo transport, I would ask our people from jo transport to tell their conductors and driver to stop giving police officers this 100 bob. Mondo wane kuma gidhiye. Lisasi gi wakwanyo lisasi moingo 20 e pap kama ne gibaye lisasi. Awacho ne polis ni wach ni ok waweka. Wach ni wadwa tero nyaka malo, nyaka wane ni jogo mogo jowa gi monego gibunde oter moduoko penjo monego gidwoki. Moses Rajoro, achako kodi. Twak ma kamae, iwacho ni gino mano omako chuny oganda ahinya e kaunti ma Kisumu. En ang'o minyalo wacho kotenore kod nek mar japuonjre kaachiel koda ka jomamoko ma pod yudo thieth mana e osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ma Kisumu? Okay, erokamano Cleophas. Gima anyalo wacho ni lweny gima nyo timore Kisumu ok en gima ber kendo gima kelo mae nikech weg geche kata weg nyamburko matiyo e ndara oseng'iyo polis e miyogi 100 bob kata 200. Koro kaluwore kod joma nya penjo man Kisumu wacho ni gini nyotimore nikech jogi nyolawo nyamburko manyotamore golo siling 100 ni. Koro in that process ema gibago bullet omako student mana dhi mana school Nyarang'ala. Koro ok en gima ber. Koro gima nakwayo ni IPOA, duol mochung' ne ng'iyo kaka gik maricho ma itimo kod polise nyalo ng'iyo wach maber ahinya. To gima nanyalo wacho Cleopas ni ok anyal chawo polis be. En ni Kenya Kwanza government kane campaign ne giwacho ni ka gidonjo e sirikal to giloko ngima mar polis mondo polis obed ng'ama professional, ng'ama ichulo pesa maber mok lawre kod jo mariembo gari. Chon omiyogi lwasi makare mar tich. Ya, lwasi makare mar tich. To mano pok otimore nyaka sani. Koro gima dakwayo en ni mondo sirikal, nikech ng'ama ochung' ne interior ngire Professor Kithure Kindiki, an gadier ni dhi ng'iyo wachni kendo wadhi yudo ratiro mar joma nolus owito ngimagi. Erokamano. Mano ka gintie kanyo e kaunti ma Kisumu nyakora mag Ojwang. Kaka inyalo neno kanyo mago mana gigo mane otimore kar kacha, risasi mane ogoyo nyamburko, jopiny mane ng'anyo ka gi kacha kama gintiere. Nyaka sani Green Odera ang'e ni ichiewo kanyo ka in e kaunti ma Kisumu. Nyaka sani chal mar wach en mane? Maling'ling' mane ma pod nitie in bende kaka okil kama loka. Wach ma kama kane ochoponi kata kane iwinje, nokawi gi bwok machalo nade? To nyaka sani magi en ng'anyo mane timore kacha e gwengego ma jua kali kaluwore kod wechego mabende oseyangore mago kaluwore gi wechego mag gwandruok kind obila kod jogo ma riembo matatu e kaunti ma Kisumu. Green. Mokwongo Cleophas, akowo mos makende ni anyuola kod wede gosiepe mar nyathi manyako mawuok Rang'ala Girls mane owito ngimane e ajal, e wach mane otimre nyoro kaluwore gi lweny mane nitiere e kind polis kod jogeche ma town kae. En gima ok oripo timre ka nyathi ma owuok ot dhi dhi manyo gike kaka odok e skul wito ngimane e yo ma nyathino nowito ngimane. Omiyo akowo mos makende ni anyuola mare gi wede gi osiepene. Gima notimre Kisumo no luongowa mondo wabed piny mondo wang'i conduct mar polis e gwenge ma Nyanza. Conduct mar polis gik ma makosa manotimre nyoro ama gima notimre kind polis gi makanga gin gik matimre e gwenge mopogore opogore. Kendo polise lawo geche mopogore ba mak ma kendo so driver iye. Response mar polis e gwenge ma Nyanza osebedo kopogre nikech response mar polis osebedo response mar lweny. Gimoro amora matin ma oripo bed ni bedo solved kata gi yo ma dhano bet piny ama dhano imako gari ama imako wuon gari ama gidok to gimanyo summons ma summon wuon gari mondo obi e station. Ineno ka gi meet gi force mang'eny moloyo kaka sheria dwaro. Omiyo police officers ma man e gwenge ma Nyanza kod gwenge mag gwenge mopogore opogore ma kaluo nyaka ng'e ni nitiere paro moro ma gin go e gwenge ma Nyanza mok oripo bed ni mano e paro matiyo. Nikech kineno assuming ni gimoro ila ni notimre e gwenge mopogore opogore, response mar police bedo mopogore. Ok wadwa ni wachop kumoro ma wa normalize ni gimoro amora ma involve ama moriwo jopolise gi jopiny en gima met bedo met gi violence ila moro ne, mane waneno ka polise no otimo e gwenge mag ma Kisumo kae. Omiyo en gima nyaka wa condemn kendo nyaka waluong duol mar Independent Police Oversight iluongo ni IPOA mondo o investigate circumstances ma nyathino nowito ngimane kod kaka ji adek moko ma bathe go be nobedo shot gi live bullets. Nikech king'iyo procedure manuals mag police mopogore opogore, police oter e puonj ma puonje kaka oripo bed not o deal ama o address situation mane ginyoro ni gintiere no. Ka mtoka no oseringo, the best thing mane police oripo bed ni ne timo en ni gimanyo number plate ka NTSA to gidhi giyudo kata court order ma summon wuon gari ka gari ne en makosa mondo bi. Gimoro ma osebedo no wa normalize kawo hongo, wa normalize miyo police gimoro mondo police kik tim inspection e geche ema encourage the kind of impunity mwaneno e police force. But again kendo kwadhi mbele ok anyal wacho ni mae e tabia mar polise duto. Nitiere mana jok moko achiel ariyo adek moseloko police force Kargi mar chiemo ma gi feel entitled ni mano girgi moripo giyud ma kok giyudo to in ng'ama inyalo mak ma kionge ng'at makonyi tinyalo bet kata e sel e gik moko manono kamano. Omiyo waluongo duol mar IPOA, waluongo minister mar interior mondo oluong oket security team ma Kisumu piny mondo gi analyze security situation kaka gi address gik mopogore opogore. To paruru kendo ni mae ok ema okwongo. Wik mo wige 3 mokalo bende waneno incidents mopogore opogore maluwore gi kaka police respond to different situations e Luo Nyanza ka. Omiyo sani osechopo ma jodongo kod jotendwa mopogore opogore nyaka bed piny ma address gik mwaneno gi, nono to pod wabiro medo wito ngima dhano mopogore opogore. Kamano. Green, nitiere gino ma koro oganda penjore ni IPOA nigi ting' mane? Ang'o ma ginyalo timo kar ka? Nonro mage minyalo tim? In kaka okil kama loka, thuolo mane ma ponono jogo ma oyudo hinyruok nitiere godo? Riwruoge maketo ne oganda waneno kacha Udi Ogada gini kaloso kar kanyo e kaunti ma Kisumu, jogo motelo ne jodak e kaunti ma Kisumu. Ang'o ma ginyalo timo kochopo nyaka sani kaluwore kod ng'anyo ma kama? Oganda maseyo sirkal ma kaunti ma Kisumu, oganda maseyo obila, oganda maseyo jogo ma joriemb nyamburko e kaunti ma Kisumu, gichom kanyo. Wacho ng'ato ng'ato koro seyo mana nyawadgi. Kinde mane mantiere mar timo nonro? To bende ma dhi bedo achiel kuom mago manya wacho ni adieri kae jogi oyudo ratiro margi. Nikech wang'eyo maber nyaka sani oganda nitiere kod lit. Mano kirango anyuola mar nyathi mane owito ngimane kaachiel koda ka jogo ma bende oyudo hinyruok ma opogore opogore ma kaluwore kod Oron mano jaod bura ma Kisumu Central moro pod nyaka gi risasi ma pod omoko e agoge kata e kore. En ang'o manyalo bedo ni nyaka nyalo timore ka koro kanyo anyuola ma Jacinta Achieng' pod nigi lit kod kuyo? Cleophas, amor gi tich ma civil society groups mopogore opogore osebedo katimo e weche mag arita kwe kod weche mamulo telo mar polis e Kisumu County. Moloyo to amor gi tich ma jaduong' Audi Ogada tiyo kaluwore gi kelo weche mag violence ila mane waneno ni ineno ka nyoro no ochopo e scene bondikonwa report moro maber. Gima kweth mopogore opogore nyalo bet piny matim, especially e incident manotimre nyoro ni, en filing petitions mopogore opogore kuom duol mopogore opogore mana kaka wasewacho na IPOA kod kata kuom Inspector General kod Directorate of DCI maluongo gi mondo gi investigate circumstances manochopo ma nyathi manyako kod jok ma nyathi manyako no nowito ngimane. Omiyo kweth mopogore opogore kaka civil society organizations, jok maseyo county government ma Kisumu nigi ting' mar make sure ne incident ilani obedo incident mogik e weche mag kaka police osebedo ka address situations mopogore opogore e Kisumu kae. To wawacho ni ginyalo timo mano ka gitero ywak e duol mopogore opogore kata e National Assembly. Omiyo namor kaneno Mheshimiwa Oron be kanochopo nikech magi questions ma incidences moripo bed ni ipenjo e National Assembly mondo wayud duoko, mondo kik bed mae gima normal ma bang' ndalo 3 kwasego e koko e conduct mar police e gwenge ma Kisumu to en gima rumo kendo warito nyaka moro timre. Wakwayo Mheshimiwa Oron no ochop penjo ni e Ministry mar Interior mondo mae penjo oduok e Parliament circumstances mar nyathi manyako no kaka nowito ngimane e lwet police kod kaka police no handle situation mochopo kuma ne jomoko nowito ngimagi, jomoko nohinyre, mondo wayud duoko makare. To kendo nitiere yore mopogore opogore ma kata anyuola mar nyathi ma owito ngimane nyalo kawo mondo giyud haki kata koluwore gi weche mag court, koluwore gi weche mag reporting to IPOA. Kendo IPOA nigi thuolo maduong' mar timo investigation, ng'iyo conduct mar police officers duto mane obedo involved, ma ginyalo recommend gik mopogore opogore. Maduong' ne ka en ni oriemb jogo tich mondo odonjgi gi mashtaka e court. Kamano Cleophas. Agoni erokamano ahinya koro Ramogi Ajwang' in bende kuom medo kete ma Ramogi TV ka wantie kata kod Green Odera e kaunti ma Kisumu. Kata kamano bende kipenjori ni en mane. Kawuono ne nitiere it gazet mar 10, gazet mar Daily Nation odiochieng' ma kawuono. Kama iwacho kanyo ni bende koro nitie mana ma en mana stray police bullet, kata iwacho ni mano en mana gino ma bende ne owuok. Iwacho ni en mana moko chan. ahinya kane nitiere kar kanyo to oyudo japuonjre makoro bende nitiere kanyo e wuodhe ka ochomo chenro mopogore opogore mag bero mago ngimane kaka japuonjre. Nitie sigana mantiere kar ka Moses Rajoro, sigana ma kawuono ma bende ang' ineno kar kanyo nitiere nek kata tho mar japuonjre machalo kama kelo buok bende ne anyuolane. Nitiere ore mano brother in law mare ma bende kanyo kaka Charles Amolo ne temo kar nyalo mondo mi otere sikul mondo mi oyude lokruok kata bang' ka osetieko fee mare. Kata kamano gima kama bende koro neno kendo kelo buok ahinya ne oganda, anyuola kod osiepe mag jogo bende mohinyore. Wach mari nyalo bedo mane? Kaeto bende ote mari manyalo bedo kuom jogo matimo nonro okinyi ma kawuono. Cleopas, en gima lit ahinya kendo gima dakwayo en ni gima ok timre ga maber kata mana e Kenya ka en ni kopo ni oneg ng'ato tiyudo ka ji dhi mana e ndara dakika matin to wachno rumo kamano. Pinje modongore machalo kaka US kod UK, Britain kucho, gima kamano dotimre, iyudo ka ji odhi e street kata mana juma achiel. Koro iyudo ka aparo ni jotelo kata josiasa ma Nyanza kucho ber ka sama gimoro helo otimre to girali jopiny to gidhi e street ma gikok ma sirikal ng'e ni gimitimo ni ok ber. But kaka nyo otime cha, nyo otime dakika matin to orumo kamano. To dine bed ni en wach moro nono mok mar ni oneg ng'ato to bed iyudo mana yudo dhi e street malong'o. Koro gima dakwayo en ni ka gimoro helo otimore to josiasa ber ka nwawinjo gima gavana wacho, gavana Professor Nyong'o ewi wach matimore kamae. To gima dawacho en ni joma timo nonro IPOA onego time gini mondo wang'e gimomiyo ka gimomiyo police otiyo kod live bullet e Nyanza unlike Central kod maybe kuonde mamoko. Koro wagombo ng'eyo nikech ok ine ka gini sa asaya makosa moro matin tiyudo koseyaw bunde e Nyanza wa kocha. I mean in Kisumu County, Siaya kata mana Migori. Kata mana king'iyo ndalo ng'anyo Cleopas, iyudo ka noneg ng'ato Kisumu, jomoko be ogo bunde Migori. Koro wagombo ng'eyo gimomiyo sa asaya ma gimoro otimore to Nyanza koni ma polis yude yot mar yawo bunde kuom To be jopiny. nitie thuolo moro amora mar oganda bedo gi ng'anyo mamuol nikech ng'anyo tinyalo yie, ng'anyo nitiere e katiba mondo mi oping gik mopogore opogore. Ng'anyo kodhi e thuolo mar juma achiel kata dwe achiel ka kwedo nek machalo kamagi, ponono nitiere gimoro amora manyalo bedo ni nyalo wuoke, tinyalo time e yo mamuol machalo nade ma kata obila bende nyalo konyo oganda mondo otim ng'anyo ma kamagi kaka waneno bende matimore e pinje moko bende ma osedongo e weche mag demokrasia. Ng'anyo inyalo tim atima e yo mamuol ma ji ting'o ating'a bana to wuothogo kaka ne watimo e US kucho. To be wasenene kata e piny Kenya ka kata e gwengewa ma Kaluo. In kiwinjo wach mar ng'anyo, ineno mana weche mag Siasa. Siasa ema nitiere kar kacha. Ineno ka oganda biro kacha gi ich wang'. Waneno kanyo chenro bende kaka matimore kar kanyo, wang'o tael e ndara, gik ma kamago, koko ma bende wuok kod kamagi. Bende mano en achiel kuom yore ma sirkal nyalo winjo kata ka ng'anyo ma kamagi timore? Okay, anyalo wacho ni kwang'iyo Afrika wa ka, ng'anyo mar oneg ng'ato to sirikal tek ma mondo mi winji. To king'iyo pinje mamoko ka, nego ng'ato no oromo dhano dhi e street kendo sirikal winjo ma lok chike. Kata mana Amerika gini nitie joma osenegi, Lloyd gini, Floyd. Nitie kata manyocha manotimore Texas. Yes, ma ji yes, moyo yes, auchiel no. Yes, Texas. Yudo ka japiny ng'anyo ma dhi e ndara ma winj ywakgi. Kendo yudo ka lokruok bede. Koro anyalo wacho ni Kenya pod en piny madongo Cleopas, kendo mos mos wabiro chopo kama koro pinje mamoko ka ochopo e wach mar ni koneg ng'ato tiyudo ka ji kawe seriously mok ni ji dhi e ndara dakika matin to oserumo, wachno orumo kamano. Koro sirikal be ng'e ni sama wachno oserumo kamano to koro wigi wil nikech kata mana nonro midhi tim kod IPOA ibiro neno ka en gima gibiro mana time sama pod isunde ni to ka kendo giyudo sama kendo ni ko japiny olindo kendo winjo koro wachno koro rumo aruma koro kamano. Erokamano ahinya Moses Rajoro kaachiel koda ka Green Odera. Wamedo mana nono nyakora mogi jwang' gigo mathoth ma bende osebedo kata ka timore e pewego mag siasa gi moko bende matimore e piny Kenya. Ka wago tarubin okinyi ma kawuono, gik mage mosebedo kata ka timore nyaka sani nyakora mogi jwang' adani mondo awinje pacha Green Odera kod Moses Rajoro. Wadani waranga ne gigo motenore koda iwacho ni mago mag loko paro mar chik kata paro mar chik mar omenda mar finance bill. Nyaka sani Azimio bende koro osekwedo paro ma kama kata gikwedo osuru ahinya mantiere kar kacha. Paro mar osuru ni ka koro ikwede, ya in, in kaka okil kama loka, po nono bende iseneno kendo isewinjo gigo mopogore opogore. Sigana nolosnwa jumani, mano kane wantiere kacha kod Walter Nyambaga kane odhi kacha kowinjo twak achiel kachiel mar Raila Odinga, to sani wanyalo winjo kaka Raila Odinga nowuoyo kotenore kod parono mar chik mar omenda higa mar 2023 kaeto Green Odera ang' abi kuomi tir bang' winjo twak ma kama. Ka oloso kod ute mag fwambe apisi mar Jaramogi Oginga Odinga Foundation e boma ma Nairobi, ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga okwedo paro mar medo osuru ma sirikand Kenya Kwanza tiyo godo kaka yor juolo choko mar osuru pacho ka. It is even more shocking that a regime that promised to lessen the burden of the so-called hustlers, Mama Mboga, watu wa mjengo, can turn his back so soon on the same people. Odinga mane oten kod jatend na Kenya Martha Karua, George Wajackoyah mar Roots Party kod Jeremiah Kioni okoni tend Kenya Kwanza ok odewo pek mar ochumi kendo medo mana nyayo adhola mar ochumi opogore kod dewo pek ma jo Kenya kaloe. Biggest casualties here will be small, medium, and medium-sized businesses. Those businesses are the heart of the hustler nation. They are struggling. The same businesses are already being taxed by counties. Azimio koni piny owacho chano kwalo jo Kenya kod weche mag chulo ot ka olero ni onge ler mosechiw ni jotije ma ibiro ng'ad pesagi to ok dwar utego. It is not clear why an employee who does not need a house would have his or her money tied up in a housing scheme when he or she would wish to spend it on farming or just feeding the family. Odinga okoni jo od bura mag Azimio koro biro lwaro paro mar chikno e od bura po nono chopo. We will be instructing our members of parliament to post these bills proposals. Bende gisoko piny owacho ka gikoni sirikal thoth kod wuodhe mamuonyo omenda kar kungo e ka okoni jotend migepe jood bura to kata mana jodito mag sirikal e fungo wuodhe ma ok kel yuto ne jopiny. Abolish money being spent on political operations that are disguised as relief food distribution or fundraisers. It makes no sense for a principal secretary to spend 10 million shillings on a chopper to deliver 200,000 shillings at a fundraiser. E kinde moko na jo Kenya pod ni kod paro mathoth ewi medruok mar ochumi pacho ka, wigi koro rango od bura mamalo kabiro kalo paro mar chik mochwalne kod bad migawo mar omenda mondo okal medruok mar ochumi kata lwar e piny. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Siganano bende makoro kelo e twak ma mar ariyo okinyi ma kawuono ka wadhi mana ng'wech ng'wech mondo warang ane gik mage manyalo bedo kacha ni itimo. Okil kama loka Green Odera ka intie e kaunti ma Kisumu. Paro ma kamae po nono ero koro wacho ni odhi kono jood bura mage mago mag Azimio la Umoja mondo mi owe chenro mag puodho kata kalo paro ma kamae. In inene e yo machalo nade? Mano kotenore ne weche ma kamago ma bende omulo, weche mag osuru, weche mag tiyo rietha kod omenda e kindegi ma koro jo Kenya bende mana dweche 8 bang' ka gisekawo telo chal ka gima ichako chenro mag juogo gi mathoth. Green. Erokamano Cleophas. Mokwongo gima dwaro ni jowinjowa owinj kendo jowinjowa ong'e. Wach mar medo osuru mwaseneno ka sirikal mar Kenya Kwanza omedo osuru kuonde mopogore opogore ni. Ok en gima oripo wagogo Mheshimiwa Ruto. Nikech Mheshimiwa Ruto loso proposals mage, to proposals mage ma en go mopogore opogore gi itere parliament. Nyaka parliament approve, eka weche go kalo. Omiyo president kuma entie, en onyalo wacho gimoro amora nikech yor tij president en manyo omenda mar tich, mondo otimgo tije moparo nodwa timo kaka sirikal. Jok moripo wabed go gi shida maduong', jok moripo wasiem wang'gi ahinya, gin jok mane wayiero kaka wabunge mane waketo e National Assembly gi Senate. Nikech onge expenditure moro amora e Kenya kae manyalo bedo, minyalo tim kok oyudo approval mar National Assembly kokoyudo approval mar Senate ka en gima touch on counties. Omiyo seche mwaneno kwa iwacho, say for example, wach moro mwaneno ni idwa med 3% tax mar mar gedo ama mar gero udi. To kendo ayie gi gima ogai mar Azimio wacho ni ok inyal force ji ni contribute e scheme ma ok gidwa benefit ye. Nikech onge kaka a contribute to seche moko an gi oda. Ere kaka idhi ng'eyo jatich sirikal man go ot kod ma onge go? Omiyo shida mar Kenya Kwanza, apart from the fact ni gin populist ama gihero gik mamoro, gik mi iwacho, roadside declarations mamoro jopiny, but kibet piny gi jok neno manyalo bet piny bang' ng'i kaka bedo implemented, tiyudo ne en mana gimoro mi iwacho awacha mar moro ji e dho ndara, nikech onge kaka idhi distinguish ni ng'ano ma dwaro ot gi ng'ano mok dwa ot. To ok inyal keto percentage mar ushuru ni kawo pes ng'ato go thuon ka en owuon ok odwa bedo beneficiary mar affordable housing, nikech ok kila ng'ato matiyo ne sirikal madwaro no oyud ot. Nitiere jok moko ma e ngimagi kata gin gi pesa manadi, giseng'ado bura ni gin ot ok gidwa. Koro ok inyal chuno gin gi contribute e scheme ma will not benefit them. Mar ariyo, jok moripo wase ahinya gin wabunge mwayiero, kendo wabunge manoyier e kweth mopogore opogore, nikech mbaka gi seche migoyogi kosekel gi e bunge to waneno ka nitiere jok magoyo ma vote mondo bills mowuok kuom government mopogore opogore ma medo hinyo mana jopiny okal. Sani wawacho wach finance bill, waneno ka gik moko dhi medre, taxes dhi medre. Nitiere proposal mar medo tax mar jok mayudo salary mokalo 500,000 to 35%. Mano nyiso ni jok manie bunge ama waheshimiwa mwatere bunge ema nigi teko mar siemo sirikal seche ma sirikal baro yo, kaka sirikal mar Ruto sani ni osebaro yo, nikech gimoro ma gitimo en ni manyo mana pesa ni idwa timgo government operations, to ok waneno gimoro amora ma gisetimo ma giwacho niya mondo wa achieve gini. Giywak ni nowenwa gope mang'eny. Gope manowego ne gintiere higa mokalo to ne taxes gi nok kaw, ne gintiere higni 5, higni 10 mosekalo to taxes nok omed e level mahinyo jopiny. In fact, regimes mosekalo duto osekawo specific steps mar lessen the burden mar common mwananchi mondo omiye ngima obed mayot. Kamano. Now, ng'at mang'isi ni odwaro loso ngima jopiny ama nitiere gima odwa timo, gima nyaka okwong otim mokwongo en ni nyaka reduce recurrent expenditure mar sirikal kaka mag wuodhe ma ogai Raila Amolo Odinga wacho. Waneno ka sirikal, government delegations mawuok kadhi e pinje maoko, pile ka pile ndege opong' gi ji 50, ji 60. Mano ok nyis ng'at ma pache en ni ong'ad expenses mag sirikal, nikech seche ma jogi odhi e wuodhe mopogore opogore, apart from air ticket, nitiere allowances michulo gi mopogore opogore. Omiyo timbegi ok nyiswa ama ok ambatana gi weche ma giwacho ni gidwa timo ne jopiny. Pok waneno ka gi cut down kaka nitiere ndiko ji ma gimedo ndiko ji mopogore opogore, to budget mar recurrent expenditure medo dhi malo. Omiyo kuom timbegi ok wane ka gin gi lengo mar medo ama mar bedo loso ngima obed mayot ni ng'at man piny kabisa. Kamano, Cleophas. Erokamano ahinya. Moses Rajoro, wantiere kar kae, warango kinde ma Azimio koro pinge kar ka. Iwacho ni finance bill ni kata odoko ni en paro mar chik mar omenda ma higani mar 2023, mano ka odhi kete budget kacha, owinjo gino ma Cherargei bende nowacho. Onge gimoro amora midhi mul midhi gol e iye ka. Jood bura nyaka kale. Azimio osewacho kanyo nade? Jood bura gidhi wacho nade? Ni ooyo, wan mano ok wadwa, mano kaluwore gi gino ma giwacho. Bende en gi thuolo moro amora mar timore? Koso en mana mbaka migoyo mag siasa e kindego kochopo tiwacho ni ooyo, sani koro ng'ato ka ng'ato choma choma kama ochomo. Iwacho ni sani kata ka osuru imedo, omede ameda, nikech kokale, kwan ji e od bura dhi timre e yo machalo nade ka koro twak ma kama ochopo e od bura? Moses. Erokamano. Gima dawacho, dapogra kod janon siasa wadwa Green Odera e wach mar ni wechegi ni jatend piny wacho awacha ni samoro ok ginyal kalo mbele kucho. To apani samoro jalony wadwa no wiye wil ni jatend piny ni kod super majority National Assembly. Manyiso ni kata bed mana ni Azimio otamre dhi kalo wachni to en gima pod dhi kalo nikech kik wawuondre ni sama nyo Kenya Kwanza wacho ginie nye ok gi involve MPs mag gi. Koro kowe mano anyalo wacho ni Kenya Kwanza kane campaign ne giwacho ni ok gidhi medo tax sana sana on petroleum products kod to koro waneno ko lokruok. To gima da wacho ne jawinjo marwa en ni siasa mar wacho gima japiny dwa nowinji ni en gima ochakre machiegni. King'iyo Donald Trump in US 2016 nowacho ni gimoro ni mondo japiny owinji. King'iyo Bolsonaro of Brazil koro en yani en gima kod Johnson, Boris Johnson of UK, former prime minister. En gima sani ko josiasa koro biro go mar wacho gima japiny dwa ni mondo owinji. To king'iyo wach mar finance bill ok ober, odhinyo japiny. To ndio ok ober to Azimio En ang'o mok ber e iye ka? Nyocha nasomo, okay, nyocha nasomo tweet mar David Ndii kowacho ni kopo ni jomoko neno ni finance bill 23 ok ber kata gik ma gidwa kelo ok becho to gibe mondo gikel alternatives, yani gik ma gineno ni inyalo tim mondo tim ang'o mondo economy opik. To gik mok becho en niya, iyudo ka finance bill 2023 inyisowa ni nyaka igol oshuru moro madhi e housing fund ma en 3% of your salary. Ma to koro gima koro achogo ni en mandatory, yani ok en gima onyisi ni itimo ni involuntarily. Kowe mano, iyudo ka tax midhi med on petroleum products bende dhi medre from 8% to 16%. Mano en gima dhi hinyo japiny nikech iyudo ka japiny tiyo kod kerosene dala kucho. To korka weche mag housing fund bende ne jawinjo, iyudo ka samoro ng'ato onge kod ot, ng'ato onge kod rentals, to ng'ato odak mana e ode dala kucho. To in fact going by 2019 census, iyudo ka ne giwacho ni mana jo Kenya 15 kende, 15% modak e utegi ma mag-gi. Koro manyiso ni gini kokele ndiyo to odhi hinyo japiny man kod nyalo wacho ni ng'ama middle class kae nikech iyudo ka ng'eny joma ni dala kucho kata mana e kor gwenge kucha to onge kod udi ma gitimo ang'o ma chikni nyalo konyogigo. I mean, ni nyalo hinyogigo. Apart from mano, finance bill 2023 gik ma en go to ng'eny, osuru nomede gik mang'eny kabisa. To ok ber nikech kane jatend piny campaign masani koro Rais William Ruto kano campaign 20 in the run up to 2022 elections, yudo kane onyiso japiny ok odhi medo ushuru nikech ong'e maber nikech ing'e ni Ruto noyombo kod wach mar ni en jokor hustlers. Joma timo ang'o? Hustlers anyalo keto nang'o? Mago jok ma yuto gi ni piny. Jok ma yuto gi ni jogo ma- piny. Yeah. To koro gik moko koro lokore. Koro emomiyo Raila be nowacho ni okay, en kopo ni gini idhi tim to odhi kwero MPs mag Azimio mondo kik tim ang'o, kik donj e wach machalo kamano. Kamano. Aya, nyakoro moge jong'o nitiere kar ka pod wamedo mana nono Cleophas. gigo mosebedo kar kanyo. Green, ida medo gimoro kapok wadhi nyime, kapok waloro twagni mar weche mag osuru. Green. Antie aparo ni Janon Moses nok owinja malong'o. Nok awacho ni Ker William Ruto ok otimo makosa kuom kelo wach ushuru. Awacho ni wabunge moyier gi chama mopogore opogore nyaka koro ti tijgi. To wabunge ok amaanisha mana wabunge mar jo Azimio kende. Nyaka wabed gi a national consensus ni koseyieri kaka mbunge moteri e National Assembly nyaka ibed ne luong mari wuok kuom jopiny. Omiyo ok waripo bed kata ni wabet ni wawacho ni president nigi super majority ama president ngang'ono. Jok ma nyaka waket to task gin different representatives mag mochung' ne kweth mopogore opogore e National Assembly. Mana kaka gini dhi hinyo kweth mar Azimio e kaka gini dhi hinyo jok moko man kuonde e party moko mopogore opogore. Omiyo nyaka waluong wabunge waduto mwaketgi piny mwa ging'e ni ooyo ok wanyal kalo finance bill ni just because the president want it to be passed. Nyaka wang'i effect mar finance bill 2013 kuom ng'ama piny mogik mok wang'iyo ni ng'ama piny mogik ni en ja Azimio ama en ja Kenya Kwanza en ang'ono to dhi hinyo dongruok marwa kaka as a country e yo mane. Emomiyo nyaka waluong wabunge wa piny mowach ni yes, Azimio wang'eyo no ose take direction, they are going to vote against it. To wabunge moko ma be pod ochung' e kweth mopogore opogore gin chung' margi en ang'o? To seche ma gise amua ma gi ignore duol mar jok manotero gi e bunge, en ang'o mwanyalo timo mondo wa make sure ni next time control mar parliament is not under the executive? Kamano. Erokamano ahinya Green Odera kuom paro kendo lero gino mane iwacho e yo makare. Nyakoro mag Jwang' mano kawacho kanyo wechego mag Azimio kod okwero paro mano mar osuru mano mantiere paro mar chik ma higa mar 2023 mano mar omenda Finance Bill 2023 nyaka sani ochopo kama chalo nade ma e kidieny machielo ma koro wadwa yueyo mokwongo ka waduogo twak eko koro adwa chako donjo wadonjo e kaunti ma Kilifi waranga ni Malindi Shakahola gik mage mantiere kacha weche matimore e doho kaeto bende ka waduogo ang' warange kanise bende koro nigi chung' margi mopogore opogore ka koro aput mano yiedh kod jatend piny Kenya ochamo modiochieng' manyoro kanise wacho nade kotenore kod aput ma kamano to wegi oko nang'o e nonro ni mano mag nek ma Shakahola kik idhi mabor rupiny ka oyueyo masani. Dwalo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinje? Iwinjo gima winjo koso iwinje kendi? Gitedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek ka tich adek sa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penja ni penjo mi godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kucheni muone chakre sa abich okinyi nyaka sa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek sa achiel gi dakika 45 mar otieno mana e Ramogi TV. Aya nyakora mag jwang' koni koro ne wadarango weche ma Shakahola koro sa osechopo ntiere kar ka to motelo ne mano wasoma ne ote madonjo kachiel kachiel mago ote madonjo e Facebook ka gidonjo kata mantiere e Twitter madonjo e SMS wamene 2 3 6 0 0 nitiere penjo mapono ni nyabedo go kanyo Wasom gi ane wawinj gi ane ka gima intiere go kanyo. Mago nono nek ma Shakahola ema wadalosie okinyi ma kawuono. Wanyalo yudo ote man e Facebook sani mondo mi ang' wayud ane paro mopogore opogore kuom jonenowa. Magi ote madonjo e mbui mar SMS bende ka intiere kar kanyo wacho kanyo ni Ramogi TV oluocho oyawore uru kanyo oyawore mano baba a, baba Atur. Polis ma Kenya osebedo ka tiyo gi jopiny e yo ma ok ber kata matin kendo magi e gik ma omiyo jopiny timo nade jopiny kindgi bor kod obila. Owacho ni kata ka iyudo ka gimoro hinyo obila to onge ng'ama nyalo konyo obila. Obila manyo wacho ni manyo nego ji e kaunti ma Kisumu go nyaka wawinj ni okawnegi okang' mano malony wacho malony gi kabisa. Kodhi mbele kanyo wacho ni mondo obed ranyisi ne obila mamoko. Erokamano ahinya Baba Atur kuom ote mari. Philip, ote mari SMS wa mana 2 3 6 0 0 iwacho kanyo ni ma Philip kawuok Migori, Suna West. Onge tiende sirkal kawo house tax to common mwananchi en iwacho ni ema to common mwananchi ema hinyore. Azimio ni kare. Mano ote mantiere kar kanyo ma ochoponwa kanyo SMS wa. Mano ka wantiere kar kanyo SMS ma en 2 3 6 0 0 imedo oronwa ote ka wantiere kodi kaachiel kachiel ikonowa ni nyaka sani luwo chenro ka intiere kama chalo nade. Nyaka sani nitiere kanda moro madani wawinji kata ka wanyalo neno sigana bende kotenore kod wechegi mag Shakahola. Nitiere gigo mathoth mosebedo kata katimore. Mokwongo nonro mane wi jayalo mano Pastor Ezekiel Odero, gino mosebedo kata ka nie doho kuom mano kinde moro malach mabende onyalo bedo kata to machiegni owacho kanyo ni bengi maromo 15 nochungi. Bengi maromo kamagi mago bengi 15 meke mago man go omenda mopogore opogore. Okil mare Danstan Omari ne nigi ma monyalo wacho kotenore kod bengi ma kamano. Mano ok wawinjo ane mago kanotimore kanyo odiochieng'no manyoro. My lady told you that the circumstances of this freezing should be the last restrictive option available. There is no prima facie evidence adduced before you that those accounts that have been frozen belonging to the applicant are used in running of a school, running of a church, payment of workers. And that is factual evidence that needs to be adduced. The affidavits that have been filed, the submissions that have been made this afternoon, and give my decision in respect of the two applications on Monday, the 15th of May. Now, for the avoidance of doubt, I've ordered as follows in the interim, that prayer C of the petitioner's notice of motion dated 3rd of May 2023 be and is hereby granted pending the determination of that application. So the rest of the interim prayers will be, they are declined for now. I'll rule on them on the 15th. Tumeweka application mpya ya kusema kwamba zile order ziko Nairobi zilitolewa Milimani ziweze kuondolewa, sababu tulipoangalia ile application Nairobi hamna tajo lolote walilolitaja la kusema kwamba kulikuwa zile kesi, zile account zilikuwa hapo. Kwa hivyo wamesema hawako tayari kuendelea, wanahitaji muda kuweka hati ile affidavit kujibu maswala yetu. Kwa hivyo mahakama imekubaliana, wamepewa masaa waweze kutupa, waweze kuandika ni kwa nini walifanya walioyafanya, kisha kesi itaendelea mwendo wa kuanzia saa 8. The DCI filed another application before the Milimani Law Courts on the 5th day of May, which we view it as an attempt to frustrate what is happening before this court at the High Court in Mombasa. So for those reasons, we expect that whether the DPP and the office of the AG likes it or not, we are hoping against hope that the court shall compel them. Iwinjo kanyo weche ma pontiere kar kanyo gin weche go mopogore opogore. De waher bende mondo mi wanywand twak ma kamano bende gi mago mag Shakahola bende mantiere kar kanyo. Iwacho ni chenro mopogore opogore bende dhi nyime. Osekuny ringre maromo kacha e odiochieng' manyoro 21 mane ogol ringre kakelo ringre duto 133. Nonro gi duto kwaketogi kanyachiel wanyalo mana neno ni oganda ochomo kama chalo nade. Wachak ne winjo gi wach mag Ezekiel Odero korka kori nonro ma koro itimo ka gi kacha loro bengi ge tame idhi e kanisa ne sani koro doho oyie ni mondo kanisa ne mondo oti atiya kaka pile. Inyalo wacho ang'o mapiyo piyo Moses Rajoro? Gima dawacho en ni koluwore kod wach mar Ezekiel Odero, Pastor Ezekiel Odero, gima ni gima idhi timne onge nikech weche gi nyochakre kod Mackenzie ma koro medwa koro ng'eyogi, lakini nitie ji machal kod Mackenzie kod Pastor Ezekiel Odero e Kenya ka mang'eny. To chungo bengi ne no ni ok ni dhi kaw pesa ni kata meno kata mana accounts go te mana ni mondo otim gang'o nonro. To king'iyo jominono gi gin joma ineno kata ka chien kucho to gin joma ose kata mana riwo platform kod min jaod Rigathi Gachagua. Koro gin joma ong'ere e sirikal ma kata mana king'iyo kata Shakahola kama koro iluwo wachne ni gazet manyocha nowacho ni organs mag joma niyudo kuondego ne onge. Organs kanyo ok naong gi dholuo. Mago fuonni mag del ya moko fuonni ne mag onge. ya ne onge. To nyoro, okay, mano kod DCI manowacho kod joma nie ground, japiny manie ground Shakahola nowacho ni joma noyud kuondego niyudo ka organs mag gi onge. Moko kuomgi. Ya, moko kuomgi. To iyudo ka nyoro Minister mar Interior Professor Kithure Kindiki nowacho ni ok en adier ni gima kamano onge. Kod nonro be notim kod jabero mar piny owacho Johnson Odiwuor nowacho ni ok en adier ni organs mag joma noyud kuondego onge. Koro iyudo ka nitie contradictions, yani iyudo ka sirikal onego bed ni wacho wach achiel ne japiny. To ma iyudo ka DCI wacho wach mopogore kod kod CS mar Interior Professor Kithure Kindiki. Koro ok wang'e nang'o ma koro nyoro nyo waneno ka ja, CS mar Interior nyowacho ni giyie ne media ji ariyo ariyo, agents ariyo mag media kod civil society kod Red Cross mondo odonj kama, I mean mondo odonj Shakahola. To chien kucha nigi gini kanyo ok oyiene ng'ato kata kata mana kiyudo jatend Azimio nyocha notam donjo kuro. Koro nyiyudo ka CS mar Interior nyoyie nyodok chien mowacho ni okay, mondo mi japiny ong'e ni onge gimipando ka, koro wabi yie ne agents mag media kata jo media moko kata jofwambo ariyo mondo odonji mondo ong'e ni onge gimipando ka ne japiny. To ok en gima ber kod gik mosetimore go. To gima ang'eyo ni sirikal to magi mana PR, gima idhi tim ne jogo to onge. Wacho ni That's my view. En mana mbaka. En mana Nitiere mbaka. kar kanyo kaluwore kod Moses Rajoro. Green Odera, nitiere nonro ma koro itimo Shakahola, nitiere gigo mopogore opogore, ringre oseyud kacha, iwacho ni Ezekiel Odero nitudo kod weche ma Shakahola, kata kamano noweye kacha kod omenda maromo kacha milion 1.5 kaluwore ni neno ni onge moromo matude kod ketho ma kamago. Kata kamano ka nonro ma kamagi dhi nyime kendo in bende iyudogi kendo inenogi, okinde wetegi nitiere kacha kendo giduokore gik mopogore opogore mantie ka gi ka. Nyaka sani ringre moseyudi 133, nyoro ringre 21. Jofwambo oyienegi mar neno kendo gologi, iwacho ni kwan ma kamago ka nitiere tilandogi e yo makare. Korka kori, nonro ma Shakahola nyaka sani kama osechope. Diwach ang'o Green? Cleophas, kapok adhi nyime, adwaro ni awach gimoro manyalo bedo very controversial, but aparo ni en adier mar gima asebet piny banono. I come to the conclusion ni mano e gima timre. E wach Pastor Ezekiel Odero, ne waneno ka Pastor Ezekiel Odero nomak e yo ma ne en very funny. Nikech police nowuok kuom bang' wach Shakahola ka nowuok boss nomak Mackenzie, the next day ne police odhi Mombasa mako Pastor Ezekiel Odero. To gima nwaneno ka timre ni iwacho ni ne nitie pesa moro mane oyud kochulo Mackenzie kod TV station mare. Ne nitiere gik moko adek mane sirikal wacho ni ne nitiere kaka nobedo connected gi Mackenzie. Omiyo ne gidhi e court ba nobedo detained ka gitimo investigation margi, ma investigation margi no be aparo ni norumo. Omiyo nitiere an attempt ama nitiere temo kuom sirikal mar kawo Pastor Ezekiel Odero mondo giriw gi Pastor Mackenzie giketgi ka jok mane tiyo ama jok man gi biashara achiel. To kwaneno gimoro amora evidence duto mosewuok ji ariyogi gintiere gin jok mopogre e yore maggi to nitiere mana gik moko ariyo manoriwogi. Gima noriwogi mokwongo ne en TV station mane Pastor Ezekiel Odero nonyiewo kuom Mackenzie. Mano onge makosa mane otimre kanyo. Kod nitiere pesa moko mane ochul akia ni ne gin mag ang'ono. Mano e gima noketo Pastor Ezekiel Odero e wachni. Mano waneno ka court odhi motieko mo order mondo Pastor Ezekiel ogol. Gimoro mar ariyo kendo mwaneno, waneno an attempt mar miyo ji obed gi belief moro ni Pastor Ezekiel ne nigi pesa moro ma nyaka chung. Mondo ichung pes ng'ato e account nyaka i-prove ni pesa no ne en pesa ma ok oripo obedgo, en kode e yo mar mibadhi ama nitie gimoro ma is not clear kaka pesa no ochopo kuma pesa no ochope. Omiyo idwa chungo pesa no mondo kik tigo nyaka ng'e source mar pesa no. E gik moko adek mawachogo, onge gimoro amora ma sirikal osekelo bowacho ni yo mane oyude pesa gi nok en yo makare. Tineno ka wakili Danstan Omari gi osiepna ma Wambugu odhi ma oyielo petition margi mar loro bank accounts mag Ezekiel ka giwacho ni onge gimoro amora moseket e nyim court mawacho ni pesa ni noyud e yor mibadhi. In fact, en pesa mar skul ma, kod mar kanisa ma itimogo biashara mopogre opogre. Omiyo nitiere all explanation momiyo Pastor Ezekiel Odero nigi pesa ma en go mane oneno ka mane waneno kigolo e TV about the 15 bank accounts. Mar adek, lengo mar sirikal en ang'o mar keyo bank accounts gi pesa ma ng'ato nigo e media? En mondo gi change paro mar ji mondo ng'ato ang'ata mang'iyo Pastor Ezekiel kata kapok otere e court ng'ene ka ng'ama rach. Bedo gi pesa e amount mwaneno ka Pastor Ezekiel nigo e account mopogore opogre go, mago ok makosa. Makosa bedo mana koyud ni nitiere yo mane oyudo go pesa ma ok en yo makare. Choko sadaka e kanisa ok en makosa. Ka accepting school fees kuom nyithindo masomo e skunde ok en makosa. Timo gik mopogore opogore ma nyocha otimo e yorene mag yuto nok gin makosa. Omiyo attempt mar sirikal mar keto ni mondo onen ka ng'at mano nitiere biashara moro manoriwre manok kare manomiye mwandu ok en gima dhi succeed. To I'm sure ni judge ma Mombasa kadhi bet piny manen mang'i orders application mane DCI oketo e yore mopogore opogore dhi come to the conclusion ni onge gimoro amora moseket e mesa manyalo wacho ni pesa ma Pastor Ezekiel nigo e accounts 15 mane ok yangnwago gin pesa manoyud e yo ma ok kare. Namba adek to mogik e wach Shakahola, waneno ka investigation kod exhumation of bodies ama kunyo mar jok manotho kanyo yudre. Gima nyaka watang' e seche ma wayudo reports mopogore opogore kuom Shakahola, nyaka wang'i mbaka mawuok kuom tweng' mopogore opogore. Mana kaka ni iwacho no, nitiere jok manowacho ni jogi biro without body parts, mago reports mane osebedo rubbished gi CS mar Interior. Omiyo nyaka wa make sure ni investigation otim mondo oyud yo mar jok manotho moik kanyo noik nade. To jok manoikogi not kawo permit, notimo processes mano o report death, notimo gik mopogore opogore kose nokotim. Nikech kwaseyudo ni gigo nokotim, to wabro yudo chanzo kaka jogi notho, ng'ama noikogi and ne githo e circumstances mage. Mano e pacha kuom weche ariyogo, Cleophas. Erokamano ahinya. Sani be nitiere paro mopogore opogore ma medo mana mienjo kotenore kod mago bende aput mane moket kar kacha. Ang'e ni wacho aput ang'o rango kanyo ni kanise to giwacho nade kotenore kod gigi duto. Moses Rajoro dani walor twak ma kama ka yudo pachi e wi nonro matimore Shakahola kata odiochieng' ma kawuono kunyo mag ringre ma kamago pod dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Wanono ka waneno ka kwan gi medore kendo oganda bedo kod penjo mathoth ni en ang'o ma iye ne otimore Shakahola. Oganda obed kod geno ni gigi duto nyalo chopo e yo makare. Nyaka sani josiasa bende omi kum mar chopo kanyo. Okone ka ooyo ka ok oyienu chope. Yuru siasa u kama untie, jononro botimo nonro mana e gwengo mag Shakahola kama sani ringre medo mana golie kanyo. Ok, gima anyalo wacho en ni gima timore Shakahola gi pacho ka en gima sirikal kia. Nikech ok inyal wacho ni acres malawo 800 ni kata mana jakwath moro kata mana japur moro kata makalo mana kuondego ok nene kata kiko kata ng'ato kanyo to gipenjre kata ni to ang'o matimore ka. Koro manyiso ni ginie ok anyal wacho ni sirikal obuogo sirikal kabisa. Kata mana king'iyo kata yo ma gihandle go wachni, yudo ka yani nitie gik mitemo um ne japiny mondo japiny kik ng'e. To ok en gima ber. To nyocha nawinjo ka Boni Khalwale, majority leader Senate, ne not real Senate whip. Mano whip. Nowacho ni ok en gima ber nikech sani iyudo ka tho nitie matimore apaya mang'eny kabisa. Ma is abnormal. Ok inyal wacho ati ni koth machwe momiyo accidents go timre. Nawinjo kawacho ni kopo ni nitie jolemo moko makelo gigi timore to mondo sirkal mondo ong'e wachno motegno kabisa. Nikech iyudo ka sani ji tho e yo mok ber Cleopas. Iyudo kata ka samoro kata kama accident ok onego timre, iwinjo mana ni gari ogore piny mong'ere ma ji otho. Koro nitie gima dhi mbele piny e piny mar Kenya ka mok ber. To kod makosa ma Kenya Kwanza nyo timo kata mana ndalo mane gi campaign, yudo ka ok inyal rucho, ok inyal riwo state kod religion. Wan joma osomo weche madok korka weche mag siasa yudo ka ok ber, mano e gima okelo weche gi te. State nyaka pogre kod religion, nikech religion nyaka question state gik motimore ni ang'o motimo magi magi ma. To donge iyudo ka sirikal ni chalo ka gima en kod weche mag lemo go gin e wach achiel, wacho wach achiel. Koro an gima dawacho ni gima timore Shakahola ok ber kendo ok wang'e ni ng'ama nyalo timo nonro ni mamiwa adier mantie. Nikech kiyudo ka jatelo mar Azimio nyocha odhi kuro to notame chopo to macha leader, macha ng'ama duong' e Kenya. Koro an anani manyiso ni ok anyal kata mana nyono kuro. Koro en adier ni dwa ng'e adier gima timore kucha to kod gimomiyo ok dwa ni mondo japiny kata mana ng'ato ang'ata odhi kucho. Nikech lowo moike joka cha yudo ka en kama duong' kabisa ma ok dang' wach ni higni go te en gima osebedo ka obila ok ong'eyo kata ma ni Mombasa kuro ama Kilifi. Kiwacho ni mano e paro mantiere kar kanyo koro mondo jwang'in to kama intiere kanyo inene e yo machalo nade. Okinyi ma kawuono ka warango chal mar wach to nyaka sani nyakoro mag jwang' kanise osebedo ka kod paro mopogore opogore mana kaka bende wada neno nyaka sani kanise go kata riwruoge mag kanise mago mag Pentekosti nigi paro ma opogore opogore. Winjo ne kaka giloso e wechego mag aput mano mane ochamo bende odiochieng' manyoro. We vehemently oppose the knee-jerk reaction by the present administration on administration against our religious liberty, which has created and gazetted a task force on 5th May 2023. To this end, we are apprehensive that failure to include us in the task force will prejudice and oppress the Pentecostal and charismatic churches. Wahubiri ni wabaya, washirika nao wanasema wahubiri ni wabaya, waacha wahubiri waanze kuchunguzwa. Na ile uchunguzi tunakuja kupatiwa watu ambao hawaelewi mambo ya wahubiri. Ana sababu yoyote ya kutosikiliza. Kwa maana hiyo kazi hata sheria zikiwekwa, wenye kutii hiyo sheria ni sisi. Kwa hivyo sisi hatutaki kwenda huyo upande wa akikataa hiyo, tutafanya hivi, tutaamua wakati huo atakuwa amekataa. Mano e pach jodolo, iwinjo kanyo ni nyaka sani jodolo moko bende owe oko, moko nitiere iye, penjo mantiere maduong' ahinya ni gin to gintiere kar kanye. Nonro mag jodolo kaachiel koda ka mano miwacho ni ooyo, wawegi ane mondo mi gitim tijgi kata wanon ane tije magitimo. Nyaka sani Green Odera, wang'e maber ni jodolo osebedo kacha ka yudo seyo mokalo kowuok kuom jopiny ni moko kuomgi okia, moko bende puonjo puonj magalagala ne jogo maluwogi. Nyaka sani kiwinjo paro machalo kata kweda ma gin bende koro gintiere go ni oketgi tenge e aput no monego bed ni nono gigo matimore e gwengego ma Shakahola. Inyalo wacho ang'o Green? Oh, Cleophas, mokwongo ka pok awacho kata e ywak mar jo kanisa mopogore opogore. Sa osechopo mar mondo wabed piny kendo wanon registration mag kanisni kod kaka kanisni bedo registered. Kineno regulations mane okal higa mar 2015, ne nitiere temo kelo sanity mar mondo wa ensure ni jok ma wakawo jowa kendo waketo e lwetgi kaka jodolo nitiere gi level moro mar ikruok e bedo jok matayo, jok manyalo tayo kweth mopogore opogore. Kendo ne waneno ka regulations mag 2015 nowacho niya, mondo i-register kanisa nyaka ibedie gi somo moro matin, basto nyaka inyiswa doctrine of faith magi. Doctrine of faith en niya, kiyawo kanisa mi register kanisa, yie mari ama gik msingi mag kanisa magi gin ang'ono. Gik momiyo nikwayo gik moko, gimomiyo nikwayo gimoro kaka doctrine of faith ne en ni mondo wabed kwang'eyo msingi ama foundation ma kanisni ochung'ie e gik mopogore opogore. Nyaka ne wang'e gik ma kanisa subscribe to kapok wa proceed mwa register kanisa, mondo ka shida ma wantiere go ni owuok kaka owuok sani ni, to wang'eyo kuma wadhiye kendo wang'iyo ka gimotimre e kanisa ni be noluwre gi puonj mari mani declare ni magi puonj midwa puonjo e kanisa mari. Emomiyo konyowa mondo wayudo yo mar hold you accountable kok adhiya gi gik mani submit. Shida mwasedonjo en ni for a long time, higni 7 go, ne wachungo registration of churches, to bang'e no ne wayie mondo churches obed registered immediately after Kenya Kwanza odonjo e kanisa. Ne wa lift veil no ma kanisni obedo registered e yo ma ok ne wapango ni gibed registered. E registration of churches nitiere yore ariyo mabedo recommended. Kwang'iyo tije ma kanisni mopogore opogore timo, nitie moro miluongo niya self regulation, ni kweth mopogore opogore mag kanisni bedo riwre kumoro achiel to form organization margi ma gibiro ng'iyo go operations mag kanisni mopogore opogore ma nie bwogi. Mano e the ideal situation moripo bed ni timre. Unfortunately, e Kenya kae mano pok otimre. In fact, kila ng'ato yawo kanisa mare. Nitiere moko moyaw ma kata registration pok obedo registered. Ng'ato nigi mana kumoro modhi to leme odiochieng' achiel, tochako choko sadaka, ochako timo gik mopogore opogore to ok obedo registered. Koro in self regulation ne gilwar piny. To mar ariyo en regulation by the state. Nitiere kumoro ma sirikal nyaka chop piny bang'e niya, nyaka waket a central body madhi ng'iyo kaka kanisni ama kweth mag kanisa mopogore opogore bedo run, mondo wabed ni wan nyalo yudo ama wanyalo geng'o masirni mopogore opogore kawuogre gi puonj, kowuok kuom puonj marach ma ng'ato nyalo yawo kanisa babed ni puonjo nyithindo, kaka gik mane waneno Shakahola. Mano gima noripo bed ni itimo mana ka self regulation mar kanisa noselwar piny. Waseneno ka kanisni osetamre nyaka self regulation ma kila ng'ato dwaro notim gire kaka odwaro. Omiyo sa ochopo mar sirikal bed piny ma ng'i ni state regulation mar churches mondo wageng' jok man piny mogik kuom hinyruok e jok ma odonje e yalo wach Nyasaye e yo mok kare. To mar adek, katieko e wach mar ywak no ok oket gi e kweth mar Shakahola. Mano prerogative mar president. President yiero ng'ato ang'ata ma onyalo yiero mondo oket, nikech odwaro yudo findings mopogore opogore. Omiyo kane waneno ko olos commission of inquiry, onge gimoro mawacho ni commission of inquiry ni nyaka bed gi pastor ama nyaka bed gi kanisni nyaka bed represented, nikech sani kiwacho niya ikawo ni kanisni nyaka bed represented, kiketo ja Catholic e kwethno, jo Anglican biro wacho ni wabed nyaka wabed gi ng'atwa. Omiyo ka kanisni wuon pok ochopo gi riwruok margi manyalo riwogi together ma gimiwa riwruok margi as a group, bedo matek mondo ong'igi ka group achiel, mondo kiloso kweth ila mane olos mar ng'iyo gik Shakahola, tiyudo ng'at manyalo bedo appointed, nikech sani gin disintegrated gi ke kuonde mopogore opogore. Omiyo president nigi ratiro mar ndiko ng'ato ang'ata, yiero ng'ato ang'ata, form commission monyalo form. Gimoripo bed ni ing'iyo gin experts mopogore opogore kaka nineno kwaneno oketo judges, judge, judge achiel, nitiere judge ma retired, nitiere lawyers mopogore opogore, nitiere jok mowuok e civil society mopogore opogore ma mago ne waneno. To wan gi geno ni ka jogi obet piny ba gi investigate gik mwaneno, gik mwaneno Shakahola gi, to adier mar Shakahola biro wuok. An pacha kaka wakili en ni nitiere attempt mar pando gik matimre, gik matimre Shakahola. E gin waneno ka ama failures mag government manotimre Shakahola. Government nobet ndalo mang'eny ka ji mia gi bathe tho to sirikal nokong'eyo. Mago gik ma koro itemo geng' mondo jopiny kik ng'e. Kamano, Cleophas. Erokamano ahinya Green Odera. Moses Rajoro. Yes. Ka gikwedo aput machalo kama, paro mopogore opogore, sirkal onego bed gi ting' mane rango ni kanise tiyo e yo makare kaachiel koda ka jodolo ma kama. Nitiere NCCK ma bende osebedo kata ka en riwruok mar kanise ma pacho kae, bende osebedo kanyo ka otimo tich e yo makare manyalo adieri ondik jok madwarore. Wacho kanyo ni magi ne gin jogo ma kanise ma Pentecosti. Wang'eyo maber ni nitiere mano riwruoge mag kanisa mag jokopere, mago mag bisobe, mano moting'o kanyo Kenya Conference of Catholic Bishops, nitiere mago mag Pentecosti, nitiere mago mag Anglican, ka irango kacha kuonde mopogore opogore. Jodolo gi duto ka gibiro kanyachiel, ginyalo loso lwasi makare mondo mi kata jok madar riwre kodgi kik donje jogo, kik bede jogo bende matimo gik moko asasa ahinya kata kirango chenro gi mag dolo. Okay, kapok aduoko penjo mari, en ni daher mondo Kenya okop gima Rwanda timo sani. Higa 2018, Paul jatend piny ma Rwanda noloro kanisni malawo 600,000 Rwanda. Nikech nowacho ati ni onge kaka kanisa nyalo bedo mang'eny mohingo skul kod kuonde thieth. To nayie kode, kendo nochako keto chik moro ni mondo mi ng'ato oyaw kanisa kata mondo mi iluongri ni pastor nyaka ibed kod lony e theology, degree in theology. Manyiso ni en gima in kod lony. To koka ichako practice yalo. To kineno ka Kenya kae Cleophas en ni tek nanyalo ting'o muma to ayudo ji 4 to an aya kanisa. To mano ok ber. Kendo mano e gima oseduokowa chien. Kendo ibiro yudo ka en gima dhi mbele nikech kata mana king'iyo the Roman history mar church, I mean religion, iyudo ka the Roman Catholic nobudho kabisa ka en e church kende mane nitie piny. To okawo higni mang'eny mondo mi chak Anglican man koro sani England, Church of England that is. To pogruok nobiro ne en gima genuine manomiyo barruok obedo e kind manomiyo joka koro wuok e Catholic Church to dhi e Anglican. But Kenya commission no kata ko oketi to wadwa yie kod jalony wadwa Green ni ok nyal chun rais mondo oket joma ok odwa keto nikech en e rais to ong'e gima omiyo ofom nini. To biyudo ka Azimio be nyosa ringe court mondo stop wach ma kamano to ema ni despite mano nyo gibedo sworn in ma gichamo muma koro gin onego bed mani gichako tich. Koro e yo machuok en ni kanisni kiyawo e Kenya ka chik nyaka keti. To bende onge kaka dang' wabed kod kanisni moingo schools. Iyudo kata ka samoro Cleophas, iyudo kata ka samoro kata e gweng' moro. Iyudo kata ka samoro kanisni nitie 10, skul mano kata 2 kata mana 1. Ok en gima ber. To be gima bende gigi yawo mana nikech ohala. Ang'o miyo ji ok dwa lemo Anglican ama Catholic? Nikech katiba ma Kenya miyo gi thuolo mar lemo. Yes, miyo gi thuolo. To king'iyo pinje modongore in developed countries or in mature democracies machalo UK kod US, kanisni ok ng'eny kaka Kenya kae. To kata mana Uganda ka kanisni ok ng'eny kaka Kenya ka. Why only Kenya? Why Kenya? Nikech jatelo masani, jatendo masani emomiyo mano emonyayo gimoro aila no. Nikech ok ine ka rais nenre ka ng'at moro ma jalemo kabisa mohero weche Nyasaye, jalupne bende kod first lady magwa bende kargi ariyogo. Iyudo ka gin joma odoko weche mag koro mano e gima kelo mano, mano ema nyayo mano. To Kenya dogo matek ni kanisa ok tha atha yaw. Aya, iwacho ni chike moko bende onego oket kanyo koso nyakoro mogo jwang' wayo ni thuolo bende mar oro ote mari SMS line en 23600 ka wantiere kar kae sani. Wawede thuolo bende mano mar dhi e okang' machielo. Magi wechego mag kedo kod mibadhi. Nyaka sani ogai ma ochung' ne wechego mago mag timo nonro kata mag timo nonro wechego kapok oter e doho kata mag mino buche e od mano ka gintiere e doho ma pacho kamano DPP bende koro nyaka sani owacho ni owito oko kata kwayo kata owito oko paro mano mar dhi nyime kod winjo bura matudo jatend migawo mag weche mag wuoth e pacho kae mano machon ma bende koro nyaka sani wanyalo winjo ane chal mar wach nyaka sani gik moko ochopo kama chalo nade mano kotenore kod weche gi duto mago mag iwacho ni nyaka sani ka onge chenro mag wuoth nyaka sani CS machon mano Kamau gigo sani ochopo kama chalo nade wanyalo mana winjo ane chal mar wach kaka sani fuong'ruok ne Kamau ochopo kama chalo nade. Koro nyaka sani nitiere gino ma koro wadani kata ka ok wawinjo wanya mana neno thuolo machielo gigo manotimore kinde mokalo ka nyaka sani nitiere burano ma bende koro osewito oko. Onge penjo moro amora modhi duoko mano ka tude kod tiyo marach kod omenda kata yo mibadhi maromo kacha milion 33. Green Odera ma pod wacho ni en series machielo ma waneno ka koro cases ma kamagi bedo dropped to gidhi mana nyime. En ang'o matimore? Weche mag timo nonro ema dok piny e pacho ka, apedha ok tim e yo makare, sama imaki, imaki nikech siasa koso oyo. Ang'e maber ni kindegi mag dhi e doho osechopo saa 2:30. Kata kamano ka ang' watieko, inyalo mana miwa pachi kotenore koda wach mar Kamau. Fungruok mare ma koro oyudo kama buche mag mibadhi ero koro owit oko. Green. Tich ma waneno ka timre mar golo cases mane osebedo filed e doho mopogore opogore mag mibadhi en gima miyowa nyaka wabed gi penjo mopogore opogore e circumstances mane omiyo jogo omak e yo make, e yo mane omak gieno. Nikech king'iyo katiba marwa, katiba wa wacho ni ofis mar jadonjo miluongo ni Director of Public Prosecution nyaka bed ofis mabedo run independently. Ka sani jadonjo nyalo wuok kuma entie monyiswa ni ne ntiere kaka nokelo kes manok oyie ni nok en yo makare, to nyaka wapenjre ka be ne o act independently at the time mane otero cases gi e court, kose nitiere ng'ama nochune mondo otim gima notimono. To ka nitiere ng'ama nochune mondo otim gima notimono, to nyaka wapenje ni be en ng'ama oripo bed e ofis kanoweyo teko mar ofise otigo e yo mok kare. Of course, mano en gimoro ma convenient. Ng'ato ang'ata nyalo wacho sani mondo obed e buge maber mar sirikal ni gima natimo nochuna mondo atim, nikech kata sani pod odwaro ni obed e buk maber mar sirikal mantiere sani. Omiyo wach mar golo cases mag mibadhi mopogore opogore en gima nyaka wabed ne piny mwanon ni kiwacho ni ikelo cases mane ok oikre nikech nochuni, ng'ama nochuni, to ang'o momiyo niyie ofisi mar sirikal omiyi oripo bed ni tiyo independently, niyie be jomoko kawo ochako tiyo gi teko mar ofisi e yo mok kare. To ang'o momiyo pok i take the political responsibility mamiyo mawacho ni oripo bed ni wuok e ofis, nikech kisewacho ni ng'ato notiyo kodi e yo marach, the next big thing moripo bed ni timo en wuok e ofis. Golo cases kuom jok manitero e yo mok kare does not cure the problem manirwako gieno. Nyaka ibende there must be some responsibility that you take on your part. Ni nitimo gima nok oripe ama nok iyie nok kare. Omiyo ratiro mari mar bedo e ofis ok en kare. Kamano Cleophas. Erokamano ahinya Green. Moses Rajoro, buche ma kamagi iwitogi, nonro ne otim, otim gi maweth weth, koso en ang'o manyalo timore? Ponono pod wadhi neno thuolo mabiro mbele kaka jogi ma bende pod nigi buche mag mibadhi ka koro bende buchegi iwito oko kendo iwacho ni ka onge neno moromo. Okay, ma en gima timore e Kenya sani. Ok en gima buogowa e pinje madongore machalo kaka Kenya gini kata Afrika ka. Iyudo ka wan ka an kor sirikal to kes mar mibadhi omaka, tiyudo ka sirikal nitie wang' ming'iyago kod kopogore kod ka apingo sirikal. Koro ma to gima osebedo kaka norm ma gole be tek. Alafu bende king'iyo Kenya Kwanza ma koro nie sirikal, kata ka nigi campaign onge kama ne giwacho ni gibiro fight nini weche mag mibadhi. Kendo gima kendo osenyayo gigi en ni pok awinjo kamoro amora ma rais owacho ni odwa kedo kod weche mag mibadhi. Koro kine ka sama jatelo ok wach weche motegno e weche mag mibadhi tiyudo ka en gima nyayore, gima dhi mbele. Kata mana king'iyo ng'ama nowuok DCI, nowacho maber ni nitie cases moko mane ichune mondo otim ang'o nikech weche mag siasa. Nowacho ni nichune kod cases moko mondo otim ang'o mondo omak jomoko, oluw jomoko to ne gin gik ma were baseless. Koro en gima osebedo ka timore kendo apani ni rumbe to mana kopo ni jatend piny ogo matek ni ng'ato ang'ata man kod mibadhi ok bed e sirikanda. Mano eka weche gi nyalo rumo. Obo neno mano katimore. Mano pod wabiro rito nikech kaka wa fight weche mag mibadhi e Afrika kata mana e pinje pod dongore gi kata mana e third world ka opogore kod kaka jo pinje modongore ng'iyo weche mag mibadhi. Erokamano ahinya. Ng'e ni sani wachopo e kidieny machielo ma koro wadani watieki. Nitiere chenro mopogore opogore mantiere kar ka to ma ang' los wach mogik mayudo kuom Green Odera kaachiel koda ka wach mayudo kowuok kuom Moses Rajoro Okinyi ma kawuono ka wanono chal mar Kenya ka sani wadhi ane warang'ane tudruok mag pinje maoko ma Kenya sani osebedo godo ma obede wach mogik ma koro wadayudo kowuok kuom achachako kodi Moses Rajoro inyalo mana leronwa nyaka sani wach mari mogik nyalo bedo mane kotenore kod tudruok mar piny Kenya bende pinje maoko nyiso ni sani tiyo kod yore manyasani mago e nyayo chenro mag pur e pacho kae. Waneno kacha ka piny Kenya ne nitie pinyno mar Netherlands, odhi kacha pinyno ma Israel odiochieng' manyoro, jatend piny Kenya ni kuro kod jatend migawo mochung' ne weche mag pur. Ber ma mane mano dhi kelo? Med mana mano gi wach mari mogik ka watieko. Dakika en 37 tok saa 2. Okay, ber mantie en ni king'iyo pinje ma rais nyol odhiye ka Netherlands kod Israel, gin pinje moko depend on rain mondo gipurgo. Gin pinje mitime irrigation. Netherlands itime irrigation. Israel en kama koth ok chwe mokwongo. Irrigation ema gitimo. Koro apani jatend piny oneno ka kata mana king'iyo ni Kenya kae drought osebedo kendo iyudo ka North Eastern kucho ji ni marach. Koro apani rais gombo mana ng'eyo kaka joka timo, yani odhi mana sumo paro kuom pinje machalo kaka Israel ma koth ok chwe monyalo kelonwa. Koro apani kata to nitie ber moro ma geno to nitie. Kamano. Yes, to apani katieko to ema ni dawach mana ni jobed bedo kod geno wamiyo uru sirikal time kaka iwach mondo migi time no mondo weche dhi bedo maber. Chieng' machielo kiduogo abokore ni sani onego omigi saa maromo nade. Erokamano Moses Rajoro. Green Odera, wach mari mogik nyalo bedo mane okinyi ma kawuono kiwuok e studio ma Kisumu. Wach mara mogik Cleophas en ni ing'e sirikal mar Kenya Kwanza osebedo ka miyowa deadline to deadline ni gin ma gi extend gi giwegi kane gikawo telo dwe mar 8 ne ginyisowa no bang' keto aketa muma ni wadwa neno lokruok madwa bet Kenya kae ne giketo muma piny ma giwacho na miwa uru ndalo 100 kendo ndalo 100 ero odhi borumo. Sani koro wachopo e dwe mar 6 ma nyocha ginyisowa ni wadwa yudo gas gi siling 300, wadwa yudo mo gi nengo moyweyo kabisa. Waneno ka deadline margi ni gi medo ga matere, nyocha wawinjo koro ni gidwaro higni 2 mondo gi stabilize, gidwa stabilize economy. Wan kaka jok matijwa en seyo ama siemo wang' sirikal e yore mopogore opogore. Wabiro medo endelea timo tijwa kwasiemo sirikal kuonde ma gidhiye e yo mok kare kendo wapuodhogi kuma gitimo maber. Mano e luong moketwago e piny ka mondo watin jopiny. To mogik en e wuodh ker modhiye modhiye Israel kod Netherlands, wageno ni odhi yudo investors mopogore opogore mabiro biro mondo okel investment mag pur kod mag agriculture mopogore opogore e pinywa ka. Nikech ok ber kwawacho ni ker mar Kenya odhi Israel ama Netherlands neno kaka itimo pur gi yore mag irrigation. Nikech e Kenya ka aparo ni wan gi experts mabeyo manyalo deal gi wach irrigation no, so long as there is gima wadendo gi dho ngere ni political goodwill. Omiyo gima Kenya dwaro en investment. Tineno kane wachako kod Galana Kulalu, mabe Galana Kulalu sani oselwar piny. Ka sirikal dwaro ni wane ber ama wane ber e actions ma gitimo, apart from timo biashara gi manyo investors mopogore opogore makelo pesa ma jopiny ok ne, nyaka wane ka gik ma giwuothe ne pinje mopogore opogore gi kelo ber ne ng'at matin mogik. Wagombo mondo wane ka pur pamba mane e gwenge ma Kisumo ochung' malo. Waneno ni kuonde mane oselor gik mane Kikomi, mago gik moyaw, magi gik mabiro kelo lokruok e ngima dhano man piny mogik. To weche mwawacho gi ok bi bedo ka sirikal itayo e yo makare kendo e yo mar adiera. Kamano, Cleophas. Agoni erokamano ahinya Green Odera. Iwacho ni okinyi ma koro thuolo mar twak dakika osekalo kanyo 40 tok sa 2 mar okinyi. Erokamano kuom twak kod Ramogi TV okinyi ma kawuono kowuok e studio marwa ma Kisumu. Nyaka odiochieng' machielo pod wabiro tudore kodi e kaunti ma Kisumu. Rajoro Moses, agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa bende okinyi ma kawuono. Nyakora mag Jwang', in wabedo kodi pile ka pile. Okinyi ma kawuono nochak chenro mar Upiny sa 12 nyaka sani koro watieko tielo mokwongo e chenro mar Upiny. Wagoni erokamano ahinya kuom kete kar kae. Ote odonjo mathoth ahinya ma wasomo okinyi ma kawuono. Nitiere ote modonjo kanyo mar Kevin Ouko Jakanyakwar. Erokamano ahinya, wacho ni en e chenro kendo wacho ni gigo onego bed ni biro mana e yo makare kaka onego bed ni wan kode. Wacho ni kopogore kod kopere, kanisni duto onego olosnegi chik manyalo tayogi. Erokamano ahinya kuom ote mari. Kendo nyaka kanyo koro moga jong'ien mondo alore gi kanyo. Nyinga Cleophas Oluoch wuok Kisumu Kanyakwar ma okewo nyaka Sango. Alore gi kanyo. Nyasaye mondo oriti. Waduogo koda tedo gi chiemo kod nyamaro Jael Lieta. Kaeto bang'e nonro mano mabiro kanyo chal mar fwambo. Kaeto bang'e twak e mbaka oromo. Wacho ni osuru ma koro ichulo ka itiyo gi mbui. Wadhi bedo kae gi welo. Kik idhi mabor. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Pith mar rech daher wacho ni ng'ama dwaro donjo nyaka bed ni ong'e weche mag nam nikech nyaka ing'e lupo. Chukua kitabu, mimi nilipe wewe usome. So you might need that bigger mfuko. This back to school week, you can now shop big. Naivas Kikapu Kibonge, the biggest season saving countrywide. Sana, afande. Naivas saves you money. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore Nyakwara Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre sa 2 nyaka sa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni en gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Inyadhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere, Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? to kwe obedie e ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo ochal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi Din. Chike. Wuonu nyaka siemni ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni olwokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Oyawre machiegni e chenro machielo kendo mano mar tedo gi chiemo. Sani nitiere kaka weather oloko kendo koyo ng'ich kabisa. Gimoro ma bende golo koyo maber en nyuka. Wantiere kendi kawuono mondo walos nyuk abaga ma bende idwa puonjwa kaka ilose e kar dak ma Lumumba Jericho. Kawuono madwa konyowa e tetwa kawuono en Naomi Otieno mar Ashby Caterers. Odwaro wadwaro mondo opuonjwa kaka wabago nyuka kendo walose gi wamadhe machiegni kabisa. Erokamano. Oyawre chiwo maber. Achiwo maber. Erokamano mar tudri kodwa e Ramogi TV e tetwa ma kawuono. Aneno ka iseiko gik moko e mesa. Inyalo mana nyisowa ni to gin ang'o gini ma wadwaro tiyogo kawuono ka watedo nyuka. Okay, kawuono wadwa tedo nyuka baga. Watiyo gi bel makwar, oduma gi muogo. Kaeto waboketo sukari. Kise rego nyukani, ibage, nitie kaka inyalo tuoye e chieng' mondo otuo maber. Koro warego gik moko adek. Gik moko Warego adek go. bel, muogo goduma. Goduma. Ka waserege koro wantiere gi mogo. Kamano. Koro wanyalo bage, nitie jok moko ohero abaga, kihero abaga tibage tituoye. Koro ka isetuoye, Bage nyiso nang'o? Koro mogo ma wantiere godo ma waserego, watimo nade mondo koro olokre abaga? Nitie kaka ikete kuom ndalo ka mogine, ndalo mang'eny matin. Ki ineno ka muogo ni be en muogo moselose, nitie kaka ilose ga. Ma muogo Otuoye, motwo. motwo. Koro kise nitiere kisebago nyuka ndalo 3 kata 4 kama, to mako abagi chande. Nitie kaka ibage, koro ikete kar liet obagre. Nyiso ane kaka ibage no. Inya Kaka pimo ne ji ibage? ne ng'at makia mondo koro ong'e. Iketo aketa pi, kihero inyalo ndong'e sukari mondo ochieg piyo. Kaeto iume tikete kama liet. Kata but kendo ni moro kanyo, iketo obedo kama liet eka obagre. Kineno kowalo, mano nyiso ni osebagre. Koro eka inyalo tuo mogono. Koro okawo ndalo koso seche. 3, 4 kama. Manyiso ni kadwaro loso nyukana ma kiny gokinyi, adwaro abaga ma kiny gokinyi. Ok achak kawuono. Ok ichak Achako ndalo kawuono. 2 chien. Kamano. Ndalo 3, 4 eka obagre maber. Koro kosebagre motuo, ma osebag chuth. Ang'o miyo nochal kama? Osetuo. Nitie kaka ituoye e chieng'. Ituoye nade? Nyiswa ane kaka ituoye. Igolo pigeno kaeto imoyo. Koro otuo gi chieng'. Kamano. Oh, e moko maneno ga kuonde moko ka okete e Okete e gunia. Koro ka osetuo ikane kamoro, koro inyalo tuome titiyogo. O mano koro ing'e ni ok idwa tich matek mar ni sa ka sa Ibago nyuka, ibago, eh. Koro ibago abaga mang'eny timoyo. Koro mogo ni ema koro Ema itiyo ema godo. itiyogo. Koro kisebage kama, wachako tede koro. Iketo e pi mang'ich. Gimoro, nitie kaka ipimo luwore gi jok ma in go e ot. Kasto iketo pi. Pi maliet wasemoko kendo. En kaka entiere cha en oseikore. En oseikore. Koro waketo pi ma wadwaro Kamano. tedo godo. Koro waketo pi moromo. En akete mach koni. Kete mach koni. Nitie jok mohero keto nyuka kose pigno kose walo. Ata ahero keto kapodi Mana kose mang'ich kama? murore, omurore matin mondo kik ang' otim Ok obi jomoko wacho ni ni nyuka no fuwo. Ok onyal fuwo. Iketo kosemurore maber. Kata awinjo ka bende tik moro bende entiere godo. Kamano, Mano nyiso mar ni- abagi. Obagre maber. Kamano. Koro kiseruwe kama, irito pigino owal. Adwa penji matin. Naomi, nikech aneno ka opoto. Mano e kaka owinjo bed nobedo koso owinjo bed ni imedo ne pi? Ok abi medo pi nikech pi dong' aseketo kacha. Koro idwa ni pi ni en obet abeta Obet kanyo. Mamor mor matin. Mamor mor matin. Chon naneno ka kinde ma bende wabago kata ibago madhe gini dala mobagno ahinya ahinya nok moye kata gini mibage godo no ero en ni aneno kisiki imedo ne ameda Imedo ne mogo. Ok orum ga. Ok orum. Nikech bok luoke. Ikete Ok kanyo. okethre. Ok okethre. Dong mano koro omedo mawach Mawach ahinya. kamano. Nitie mawach wach moro ma Ma ber ber. maber To ber. nitiere wach moro ma Koro kowach iwinje gi e iti. Koro kowach ahinya timedo mogo. Nikech mobagno nitie joma tinde ok ohere nikech wach ulcers. Ama nyiso koro joma nitiere gi ulcers, joma igi thago to ok owinjo bed ni madho abagi. Koso kibage to ma koko chako chako moro mobudho ahinya. Obo ma ji mang'eny wacho ni miyo gi leny. Miyo gi leny. Kamano. Koro ang'o minyalo timo ka in ng'at mantiere ga wang'i? Gi leny. Gi leny. Itiyo mana gi gine koko obagi. O in koro nyuka ma kawaida. Ma kawaida. Okay. Neno kochako Ochako mako mach. Mane kaka idware. Ame asemedo mach kanyo ma be aruwo mondo kik ang' obed go. Iluongo ni ongude. Kar ing'e dho. Orach. Ongude. Nitie jomoko ma nyuka thago gi kabisa. Bas sama koro oseruwe to en gongude mang'eny koro thage. Aneno ka pino koro oseikore. Nikech kwa kete kowalo piyo piyo. Ang'o miyo ok idware kose Aneno ka popni? gima obobedo gongude go mang'eny. Melo makoni man. Be we weruni go. Ibo mana nyisa ka wadhi maber. Luwe mana mos mos. Ok kase. Antik nene mawinjo kamora. Donge. Kabisa. Mit mit. Awinjo kochako poto. Wadware mopoto ahinya koso wadware Nyuka mopoto ema mit. Omako. Omako. Koro idhi medne pi. Omed pi matin. Mano dong' oromo. Ng'e nitie jomoko ma dwaro ni sama omadho nyuka. Nitiere momadho ka chai. Jomoko bende dware ni Ma madhe gi kijiko. Omadhe gi kijiko. Mano koro imadhe kosechame. Ma en madho, madho inyalo madho gimoro gi kijiko. Koro ma oromo, wang' weyo popni. Waweyo kik opopni ahinya. Wamede pi. Manyiso ni be ok obudh. Mana kamano to oseikore. Oseikore. Apani ma bo poto ahinya, wanya mana medo ne pi matin mondo kik olokre. Matin. Imede pi maliet. Ok Ok mang'ich. Nang'o? Ang'o Mondo miyo kik watiyo gi maliet? Maliet mondo ogine iluongo nang'o liet chande. Oh, mang'ich koka dwa chako Eh. murore kode, twak kode. Mano dong' koro ber. Nyuka ber ma opoto. Manyiso ni sama itedo, pi maliet no bende iseikori godo Iseikorigo. bedo bathe. Ah, koro aneno ka Koro dong' ober. oikore maber. Skari to ok watuone. Dong' nitiere jok moko madh skari. Koro skari ng'ato bokete. Ok ikete aketa kata gima bor. To kiyudo Dong' ing'e jaduong' niya? Akia, joma wacho ni skari kituono kose To jok mok madhi Eh. be inyalo ketnegi bathe. Waket mana matin. Mana matin. Kaeto koro jomoko gineni. Ng'ato bo neno ni ah mano ok oroma, koro Aya. medo kende. Nyuka ni awinjo iwache ni joma nitiere- Joma nigi ulcers ok. joma nigi leny Leny. owinjo bed ni Ulcers te leny. Okay. to ber ober gi jomage. Ji te mana jok ma onge ginego. En maber. En maber. Neno kopoto maber. Inyabele. Bel. Owach. Owach. Owach maber. Mamit. Mamit. Koro Kato dong- koro kosegire kamano, en koro wang' wawe otwak kinde marom nade? Matin ok onego gine ahinya onyalo chot. Ing'eyo Okay. samoro nyuka ko gine ahinya chot ga. Koro ok onego chieg ahinya nikech dong' nose gine. Pi be ne watiyogo maliet. O pi maliet no koro miyo ochiek piyo Ochiek piyo. piyo. Mach bane ang'e ni ok owinjo bed ni imiye ga mang'eny, koro mano inya duoko ne chien matin. Koro ma oseikore oole gine cha. Mano oseikore kamano. Nyuka Nyuka wa wa koro koro oseikore. Wadwa ole. To oliet. Oliet. Nyuka be ok madh ka Ok liet. Ok oliet ahinya. Dok Omera. wasewacho ni wadware mogolo koyo. Lakini oliet ahinya. Nyatimo gik moko e lewi ma koro ok ichiem. Ni ng'udho alaw. Apenji Naomi. Manyiso ni wendo kodonjo to en kamano. Ah, ah, ne wapimo. Marwa ji ariyo. Ji ariyo kende. Hey, Ma Nairobi. weche tek. Kibiro tiwacho ni ah, Orit abiro. mokwongo Mondo wagine. ibede pigi oket. Kamano. Koro sama warite mondo okwe, wang' wamadhe bang'e. Aneno gik ma waloso godo nyukani. Wantiere gi gik moko adek. Kapo ni ionge magi, ang'o kendo minya tiyogo kidwa bago? Ma bel makwar. Bel makwar inyalo riwo gi kal miregi, inyalo Ariyogo inyalo ariyogo riwo. inyalo riwo. Oduma be inyalo rego mibag kende lilo. O en kende moko moko riwe. Koro en rachar cha. En rachar cha. Muogo ema tedo nono Kende. tek nyaka iriw gi gimoro. Koro muogo inya riwo gi Gi kata- bel, marieba. Ma waluongo ni marieba in Suba. Ma inyalo keto kal gi bel be irego Kaeto goduma kiriwo gi kocha mano be. goduma. Inyalo riwo kata ang'wen go. Samoro kinde ma bende ji loso nyuka ibo yudo ni jomoko mede njugu, gik mopogore opogore. Kiketo njugu, e bende inyalo bago koso njugu ok bag? Ineno njugu ok nyal bagi. Ineno mar njugu cha dwaro mar nyithindo. Ok obudhi. Kibage apa ni onyalo Okethore piyo. okethre. To ki donge aneno kichiele mondi matuoye mobed motuo maber. Koro en goduma gi tuo maber size moromo. But mano pok atemo, anyalo temo mondo ane but njugu ok ane chon cha ne ok wated nyuka mar njugu. Okay. Tinde waketo kamano nikech nitiere ma iriwo gine oduma, njugu, simsim, muogo mar nyithindo cha. Koro iluongo apani iluonge ni omena mix. Mano ok nyal bagi nikech ok ber gi nyithindo. O nyithindo ok bagnegi. Nyithindo- Manyiso ni nyuka ni ok en mar nyithindo. Mana Nyithindo mayom ka. Madito gi to nyalo madho. Madito ka chakre higni adi kama? Higni kata ma nyithindo madhi e school baby class nyalo madho. Mano ber kata kata kamano iwacho ni sama koro gimadhe kata ibage margi ok budh iwacho ni Ok ndalo adek budhi. kadhi Eh, mbele. Iketo matin nikech kikogini ahinya bo kelo wachno to nyithindo bo hero gik makech gihero gik mamit. Koro gin sukari gi emimede imede iye Ah, ah, sukari Nitie- biketo ma nitie gimoro moromo. iwacho ni sama sama ilose kidhi bage sama iruwe gi picha sama idhi moye to ni imedo ne sukari matin. Nang'o? Kimedo sukari biro miyo obed mawach piyo. Sukari miyo bedo Konyo mawach. gi fermentation. Iluongo ni Eh. eh. Oh, ok ni koro mano mano mar mit. Ah, ah. Nyalo Akia. konyo mondo ogine piyo. Mondo But ferment koro piyo. kidwa ni oferment maber kikete kata e mbugru moro kasuku ni moro to nyaka ikete kuma liet ng'eny. E jikondi kacha iketo kuma Kuma liet kendo nitiere. kendo eh. Kata iume koso iweyo aweya Iume, kamano. iume. Eka obagre maber. Okay, erokamano. Ah, nyukani, ang'o mokele del? Ang'o mokonyo godo? Koso en koro wamadhe amadha ni Wamadhe koro mondo ochopo miwa sa- nguvu. Nitiere mag ni ma medo iluongo nang'o? Energy. Teko. Teko, yeah. Kaeto moko kaka nikech gik maneno gi te oduma gi muogo Mago e- ng'enyne medowa teko. Teko, Eh. eh, nyaka mano. Ah, koro maendi ng'enyne en ena teko. En nikech mana teko, Nitie eh. jomoko ma bende wacho ni madh nyuka gokinyi to kech ok kayi odiochieng' mangima. Ting'e ni ji wach, moko wacho ni yawo ich. Koro ka ang' chopo saa auchiel idenyo. Idenyo kendo. Kendo. Nikech ing'e ni kimadhe to nyaka igole bende mapiyo piyo. Piyo. Idong' nono. Idong' nono. Koro emimedo ne gimoro. Nyaka imed kata giluongo nang'o? Rabuon moro, nyoyo. Eh, be chamo. Rabuon, nyoyo, nduma, Kia to yieng' ndi. yieng'. Ma koro ka en kende to Ah, okonyo akonya mana okonyo sechego. sechego. Okay, erokamano. Jotuo bende awinjo ga ober gi jatuo. Kamano. Ahinya ma muonyo yath. Koro akia ni sama owach kama nikech ka koro obage bodhi Koro maber kikete gi yath. ok ikete Ne jatuo. mobagre ahinya. Ikete ma koro ma obagre cha inyalo ruwo gi mogo ni moro ma ok obagi. Eh, mondo kik obed mawach ne jatuo. Ah, erokamano. Jomoko be nyalo mede ndim kihero. Koro kihero be igine. Idhi ng'e nade kosekwe nikech aneno ka iro be pod ogolo kata ing'e ni nyuka be nyalo wuondi gi malo kama endi ber Iye. kichopo diere Ibo ng'udho. Eh. Bile ane mondo iwinj aneno ka An dwa an wang'. bidwa tema godo. Tem. Ah, Naomi. Ah, haya. Watemane. Donga gwate kuongi ilosone Yiengo. maber. Iyiengone maber. Ang'o miyo watimoga kama? Koso Mondo nikech en e okwe. agwata. Apa ni gini waseng'iyo go Waseng'iyo chakre. ga ng'iya. Ni kokete agwata to nyaka. To nyaka iunge. Eh. Ma en ga mar mako, then imadhe gi koni. Kamano. Arito mondo iwang'. Oh. An mara ni maber. Ui, yango ni Mit. moto. Mari ero. Nimeshindwa. Owinji wach. Mondo puonji kaka ikwe. Ing'e no parona ka watindo, wach mar madho nyuka ni nok wahero ahinya. Nikech isiko ithago japuonj. Excuse me teacher. Ng'wech teri. Ng'wech teri. Japuonj bing'e ni koro ool kodi. Nyuka ni gima ang'eyo oluoko ich. Emomiyo wasiko wadhi e cho. Emomiyo wasiko wadhi e cho. Obe kimadhe, entiere gi vitamin moko, zinc kama. Koro ing'e ni cleanse, luoko ich. Omiyi teko bende gi kanyo. Tuoche be apani nitiere kaka okonyo. Ogeng'o. Ogeng'o. Nikech aneno ka kata e siptande imiyo ga ji nyuka. Nyuka. Eh. Asepenjora, an ing'e ni samoro awacho ni to ah, en nyuka mar okombe nikech kituo to kasi mana gi nyuka, okasi gi nyuka. Nitiere gima nyuka Okonyo konyo. godo jatuo. Eh, nikech ineno nutritive value gi ng'eny e iye. Vitamin, zinc, gik mang'eny go makonyo del, calcium. Nitie kata mar choke bende Mar nikech choke. anya paro jo sport bende skul. Okasgi gi nyuka, okasgi gi Kamano. nyuka, miyo choke gi bende bedo motegno. Motegno. Erokamano ahinya Naomi mar puonjowa kaka wanyalo loso nyuka Nyuka mobagi, bagi. nyuka mamit kabisa. Nyuka ma iwinjo kotugo e dhogi. Donge. Iwinjo komor e dhogi kamano ero. Eh? Nyuka ni nimanye mabor. Ndalo moko kanyo ni kamoro akia ni ing'e ni Bama. Ji ne dhi madhe gi mandas. Nang'o nikech ji ne kia lose koso? Ok ni lose, Macha nobagi, en abagi mochiek mamit. Koro ji ne dhi, awambe ne wachako mana madhe bama kanyo. Mano jo Nairobi. Jo Nairobi. Jo Nairobi nakia bago. Ah, jo Nairobi bago nyuka ok yot. Time Time. nikech kaka Koro iwacho ni ineno ndalo adek. Nyuka ni Koni be ing'e ni koth chwe mang'eny. Koro onge sama kuma idwa ang' dhi imoye. moye. Be kimoye ing'e ni jirani bo shanga ni to mama ni timo ang'o. Koro nitiere kuonde miuse mosebagni mosebag chuth. Iuse gi gorogoro ka Kisumu kanyo inyalo yude. Nitie jok Anene ma ga, ing'e ni use. chon nang'iye ga. Nok ang'eyo ni ma abagi. Koro nang'iyo to awacho ni nikech aneno ka mine ma ikgi ng'eny ema thothne use e chiro. Jo gin ma ging'eyo lose. Koro ka gidhi e chiro, kidhi e chiro inyalo yude. Kata bama ka nitiere kama iuse mosebag chuthno. Koro ikawe gi gorogoro. Ikawe gi mari. gorogoro. Koro kichak En process ok pime gi idwa manyo kilo. pong', iregi. Yeah. Mano process ma time no be tinde waonge go. Imanyo gima yot loso piyo piyo. Kamano. Mamendi koro iro oselose maber kabisa. Wachni mogik ma bende inyalo weyo godo joneno e wi nyuka to gi kaka okonyowa. Nyuka ni gimokonyo go apa ni yieng'o gi loso geng'o tuoche mayore yore go. Nyukawa mobagi oseikore chwadore chwadore e dhok maber kendo mamit kabisa. Paro ni mano bende isepuonjori kaka iloso nyuka bagi kochako kirego nyaka koro chopo e agwata kamendi ma koro imadhe igolo godo koyo to mana kaka owachi ok en koyo kende okonyo e gik mopogore opogore mano ka nyiero e del. Wago erokamano maduong' ne Naomi kanyakla kod Ashby Kataras mantiere Jericho Lumumba e boma ma Nairobi machiegni. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech, gitera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha! Kadhengele. Wuogi! Nyarkochia. Tich abich, saa 1:45 mar otieno. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge e chenro mar pado manyien Nyakwara mugi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Kenyans are winning big on Shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Tabaro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni Boy Handsome Woman Away. Aruji Bed and Breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng'. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjari penjo miipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Kiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawa. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Bidola Kabari. Wabiro. Chakre orutu nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Minja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Nyakoro Ramogi waseduogo waso kwasego twak matimore kuonde mopogore opogore waseneno kaka jael tedo kacha iwinjo gimotedo kawuono en nyuka mano nyuka baga bing'eni nyuka baga kituo kacha mimiyiga nyuka baga en mana nyuka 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 madh ma madh ma we ma koro sani mbaka oromo waseduogo kar ka wadaw kodi mbaka mondo mi wakonie gik mage manyalo bedo kanyo ka watimo kendo waluwogi e yo makare e kidieny masani mar chal mar fwambo yienwa mondo mi wakoni gigo matimore kor gwenge ma bende luwo pacho kae kaachiel koda kamoko bende matimore e pinje maoko. Okinyi ma kawuono en moro ni mar oda teri e kaunti ka kaunti gik mage mosebedo kacha ka timore to buore Nairobi gik mage mwadhi bedo kacha ka waluwo odiochieng' ma kawuono e kidieny mar mbaka oromo nikech wang'e maber ni mbaka emwagerore godo kaka oganda. Watiyo kod thuolono mar koni gigo matimore e alwora mari, wago kodi mbaka, jofwambo wabiro kama intie to wapenji penjo, idwokowa, kisedwokowa ibedo kod ng'eyo ni gima nyien mane matimore ka e konde mopogore opogore. Ineno jirandi kaloso Kisumu kacha, iwuok idhi neno nyawadu moro maloso Homa Bay mane ineno higni 5 mokalo. Mane berne kendo mane mitne mbaka oromo odiochieng' ma kawuono. Koro kete mana ka sa osekalo kanyo dakika 16 tok sa 3 mano mar okinyi kama koro wakelne chal mar fwambo. To mokwongo warang'ane moko bende madhi bedo kanya kwalose odiochieng'ni ma kawuono. Ma en seneta ma Kakamega Nyakora Mogejwang' ma Boni Khalwale. Boni Khalwale odiochieng' nyoro bende noyudo thuolo mano mar dhi nyime mondo mi olose komiti moro ma adundo. Komiti ma adundo minyalo ti godo e timo nonro e wi kanise, riwruoge mag kanise, kaka ichakogi, chike matayogi, kaachiel koda ka timo nonro mag nek makoch kod puonj magalagala maluwore kod puonj mawuok kuom kanisa mano mane en jadolo Paul Mackenzie mano kelo nek ma joma thoth nyaka sani pod ikunyo kawuok e bugono kata kuonde liete mopogore opogore mago mantiere e kaunti ma Kilifi, Malindi, Shakahola ma nyaka sani osechopo kwan maromo 133. Kuomgi odiochieng' manyoro no gol e bugo kata nokuny ringre maromo 21 mano chopo kwanno mochopo kanyo 133. Nyaka sani nyaka Ramogi Ajwang' nitie jok moa e 500 mosechiw report ne Red Cross ni oselal. Nyaka sani okia kama gintiere, ponono ka kunyo dhi nyime odiochieng' ma kawuono ma wang'e ni nochako nyoro kendo e tielo machielo. Kawuono pod odhi nyime, wadhi yudo kwan manyien kendo ka wayudo kwan manyien nonro pod dhi nyime. To kotenore kod magi bende moko mantiere gin mage. Mago nonro mag nek makoch ma Shakahola. Odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' wang'e maber ni twak osebedo kacha ka dhi nyime. Twak e kind Kenya Kwanza kod mano mar Azimio. Ma iluongo ni bipartisan talks. Nyaka Ramogi Ajwang' seche 48 manochiw kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga rumo odiochieng' ma kawuono. To wacho ni twak kok ochako wadok e ndara. Ero koro twagni chal ka gima dhi chako. Koro kodhi chako ji kik dog e ndara, ji mondo obed e kod twak. Warito kacha tim mar Azimio kotel kod Otiende Amolo kaachiel koda ka tim machielo mar Kenya Kwanza kotel kod George Murugara ma bende en jaod bura ma Tharaka bende romo odiochieng' ma kawuono. En chakruok mar twak koso oyo? En ang'o madhi bedo kacha katimore? Chris Owino ni e ndara kendo dhi chopo kar kanyo mondo mi ka ochopo ang' okonwa ler ni ang'o ma timore kama girome achiel kuom magawo ma gintiere e buore Nairobi kar ka mondo mi twak ma kamano bende kachako gik mage ma gimiyo pek ponono mano bende waluwo ni odiochieng' ma kawuono wakonie ni gin gik mage matimore achiel kachiel. Nitie gik mathoth bende nyaka Ramogi Ajwang' kwaluwo odiochieng' ma kawuono ma twak mar kanisa mar Anglican. Din mar Anglican dhi bedo kanyo ka twak kod jofwambo kendo gidhi chiwo chung' margi gigo mopogore opogore. Koro odiochieng' ma kawuono bende waluwogi ponono gidhi chiwo pachgi e weche motenore kod mago mag kanise ma nyaka sani wacho ni onego bed kod chike matayogi chenro mopogore opogore ma gitimo. Mano bende waluwo odiochieng' ma kawuono weche manyien mag migago kagi kata ma sa 10 ang'ich welo kod oimore ang' iyudo ni jotelo kata mawuok e kanisa mar Anglican to giwacho nade odiochieng' ma kawuono ka gilose chal mar piny Kenya. Wadhi kama chielo bende nyaka Ramogi Ajwang' ineno kanyo mano Paul Mackenzie to ma gin wechego mag doho. Odiochieng' ma kawuono tiende nang'o? Ida winja ne ni bura mare ni ponono ka en bail ni odwa ni mondo owuog oko kendo nogole tielo mokwongo omake kendo ka sani entiere iye podi entiere e doho. Sani buche imedo mana medo mana medore kar kacha. Bende nonro pod timore, bero mag ringre pod dhi nyime. Iyango wacho ang'o manokelo thoe mag jok ma kamagi kochopo e doho kawuono mondo mi owinj ane ni inyalo miye rambun koso oyo, idhi miye koso ochomo kama chalo nade. Mano dhi bedo go kanyo ka warango ni achiel kachiel okinyi ma kawuono bende mano ka entiere kaunti ma Mombasa mondo mi wang'e ni nyaka sani gichopo kanye kod nonro to doho wacho nade kotenore kod gigi duto. Mano bende odhi chopo kacha kod jaode, mano bende modhi bedo go kacha e nyim doho odiochieng' ma kawuono. Ywaruok mag telo mago mag Jubilee. Nyaka Ramogi Ajwang' kotel nitiere kweth ariyo sani mag Jubilee. Nitiere kwethno motelne kod Uhuru Kenyatta mane en jatend piny Kenya machon kaachiel koda ka kweth machielo makoro party leader kata ogai margi mano en Sabina Chege. Koro nyaka sani jagoro maduong' mar riwruok machielo no duond bura machielo no en Kanini Kega. Kamachielo koni nitie Jeremiah Kioni. Nitiere oganda makoro bende ochopo e doho mondo mi ochung romo ma Uhuru Kenyatta ne chano bedo godo mano National Delegates Conference NDC monego bed ni ibago. Owacho ni gidhi e doho mondo mi gichung romo ma kamano nimar gin e Jubilee hie hie to Jubilee machielo ni ok en Jubilee. Ywaruok mar telo ma kama dhi chopo kama chalo nade? Ka po nono ka nitie weche moro amora madhi wuok kanyo, ang' waluwo ni bende odiochieng' ma kawuono weche manyien mag migago ka gi kacha kod moko bende mag oimore kod mano mar Ang'ich Welo. Wadhi kama chielo nyakwar Ramogi Jwang' ma en gavana ma e county ma Migori mano Ochilo Ayako. Ochilo Ayako koro ni e nyim Senate odiochieng' ma kawuono odhi duoko penjo kotenore kod tiyo kod omenda mopogore opogore mano ka entiere nyim komiti no mochung' ne rango ni kaka omenda itiyo godo kaachiel koda ka nono ni omenda ma county gidhi kaka machalo nade ma thuolo machielo modhi bedo kar kacha koduoko penjo ma kamago e nyim Senate ang' wakelo ni gigo mowacho odiochieng'ni ma kawuono. Jafwambo wantiere oko kacha Walter Nyambaga ponono ka ang' bede od bura ang' okonwa nyaka sani weche mage ma ponono osedonjo mage manitiere. Kar ka bende nyakwar Ramogi Jwang' ineno jogo machalo jogo mang'anyo ma e kaunti ma Migori, jodak e kaunti ma Migori, jogo matiyo kod nyamburko, joriemb apiko, jogo matiyo kod apeyni mopogore opogore. Nyaka sani koro giywak kotenore kod chenro mag lewo mag gedo kata mag loso apeyni mantiere e kaunti ma Migori. Nyakwar Ramogi Jwang' jafwambo marwa mantie e kaunti ma Migori Joe Juma bende luwo wach ma kama nimar magi e chenro mopogore opogore mag kaunti onego bed ni timo mag neno ni apeyni nitiere e yo moro makare. En ywak ne kaunti ma Migori, apeyni ma kaunti onego bed ni loso, apeyni mag sirkal mamalo onego bed ni loso mondo mi ochop gi rang'iny madwarore mondo mi nyamburko oring e yo makare, apiko oring e yo makare, ka iwuotho to koth ochwe kik thachni pi manyalo miyo ponono lawi mirwako ma smart kidhi e interview mar Ramogi TV ichop kata ka olil sidang'. Apaya ber ka iloso. E kaunti ma Migori, waluwe kendo wakelnigi weche manyien mag migago ka gi kacha ng'ichwelo kod mano bende mar oimore. Watieko gi ka to koro akoni e wenda madhi bedo godo e chenro okinyi ma kawuono chalo kama. Wadhi bedo kacha kod ja lomb oganda Eric Omondi mano komede wadhi bedo kode ka twak mwalose kawuono otenore kod mano mwawacho ni osuru makoro ichulo ka itiyo kod mbui. Tiende nang'o? Atieno Gola mandiere kanyo kod Ramogi Jwang' dhi konyowa e wechego mag chike. Owach ni chike to wacho nade kotenore kod twak ma kama mwadhi bedo godo odiochieng' ma kawuono. En atamalo 15 mano mar osuru monego bed ni ing'ado kuom jogi matiyo kod mbui kata magi mag digital content creators. Tiende nang'o? Mano e gimomiyo weche mag osuru wantiere kae kod wuod Kasgunga Eric Odera Kodera oda mana leronwa okinyi ma kawuono ni osuru ni bende koro ka entiere kacha tiende nang'o? Ka ilewo chule, ka ichule, yore mage mitigo mondo manye, wadhi bedo kata ka warange achiel kachiel. Mano jalony e wechego mag osuru, kaachiel koda wechego bende mag omenda. Wada twak kode achiel kachiel nyakora Ramogi Jwang'. Eric Omondi, Atieno Gola kod Eric Odera Kodera, wada twak kodgi okinyi ma kawuono. Wantiere kar ka. Koro kwa wuok to wadonjo kanyo e chenro mar mbaka oromo mondo mi koro wachak ane twak ayanga. Tudi kodwa sani nyaka giko SMS line wayawo 2 3 6 0 0. Kete Ramogi TV kinde duto nikech koro mbaka oromo ni. Daromo kodwa ka. To wadago kodi mbaka ni nyaka giko koromo kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanya kwar ma okew nyaka Chango. Warom bang' yueyo makawo sani. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare man e piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Bani, gimoro amora biro bedo kare. To mana kapo ni biro mone mamau kik dhi. In idwa ni ati tich marom nade? To an ok ang'iyo gi tich mang'eny. Onge tich moro amora ma nasaga timo e ngimana. Ma an asefwenyo gimoro amora motimore ka. To Ariel kana emomiyo an ang'eyo gima Shradha waya kamoro achiel gi Kosi osebedo ka timo. Osechopo sana mar wuok ka. To chunya nyisa ni mondo an kik awuogi. Ang'o momiyo? Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka Be lo janyakach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia ka to koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno go sani. Winjane janyuol. Winjo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Ibonuo chakre saa abich otieno mane Ramogi TV. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Watu wangu tuko sherehe hadi saa ngapi? Another super sato mawarome kaendi e chenro miluongo ni Thum Dag Mor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinindwa unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Kendo ni mar mor lilo kuma intiere no endo kaw kom. Kaw mesa na kumugazon ket kando. Koma vitu nanirea. Longani lin Ramogi nyar Nyakach. Longani kolo kole simita. E thum dag mor. Ngeso ka ngeso saa ang'wen otieno. Mana e Ramogi TV. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Koyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi samar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre orutu nyaka Owangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Ma ikelo nigi DJ Kolo kod Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Chir ok ng'ur seche te. Nitie seche moko ma chir biro kuom wuoyo gi duol mamuol. To seche moko, chir en duol mamuol mamiyi bedo gi geno mar temo kendo kinyne. Par niya, onge gima ber mabiro mayot. Kik ibed kod rapim mar tembe mikale, kaluwore gi rem ma in go. Dial star 811 star 281 hash to get chir mar geno. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjari penjo mipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok kocha pesa. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Nyakwara Jwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwara Jwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Onego wachung' kaachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato mihero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno mihero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Aye, wuod dhano biro hudhwa. Aye, aye, wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne gi wende Nyasaye mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre sa ariyo okinyi e Ramogi TV. Onge gima diloya. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa aboro odiochieng' nyaka sa 10. Mana e Ramogi TV. Aki, pole sana madam. Usijali, wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamuumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial star 487 hash, choose insurance, alafu una select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata third party sticker yako instant. Ka in gi okumba mar bodaboda mari, kata ka masira ojuki, wan kodi. Kik kibaji goyi bang' masira. Yud okumba mar bima boda ne bodaboda ni kawuono e nengo moyweyo mar silings 500 kende. Di star 487 star 4 hash mondo mi yud bima boda. Nyakoromo Kajwang', waseduogo wantiere kar ka chenro mar mbaka oromo en kidieny machielo mwayudo mar goyo mbaka kodi ka wapimo chal mar wach kendo waporo wach kaka joka ng'ato. Odiochieng' ma kawuono wadwa goyo mbaka kotenore kod wechego mag osuru. Ne wasekoni kacha ni parane ni iyudo silingi moro maromo siling 1000 e mbui kacha, mano ka ponono wendi ma iketo e mbui mopogore opogore mago mag lony manyasani. Koro iyudo kanyo ni eri ing'adi osuru moro mathoth kendo mane wiye kanyo maromo atamalo 15. Atamalo 15 mano mar osuru, mano wacho kanyo withholding tax. Tiende nang'o? En omenda maromo nade? To jogo ma ponono gin jogo maloso content, kata ka gintiere kacha e mbui, iwinjo kanyo ni gin jogo ma jolomb oganda, gin jogo maloso okanda mopogore opogore, giketo e mbui go mag Facebook, Instagram, TikTok, gintiere kuonde mopogore opogore, YouTube kacha. Iyudo ni iketo wendi, iketo tugo moro miketo e mbui kacha. Koro kochopo sama ichuli, nitiere omenda moro ma nyaka in bende imiye sirkal. Ok ni bet abeta kanyo ni in itimo mana mari itieko, pesa ni iyudo to in go mana kendi. Ma en sigana mosekelo paro mopogore opogore, to ahinya paro mar chik mano mar omenda mar 2023. Iluonge kata ni Finance Bill 2023. Nyakwara Ramogi Jwang', pod en mana paro mar chik. Inyalo golo pachi, gino minyalo gol, minyalo medi, gino mineno ka gima ni kare, bende inyalo mana wacho. Wasewinjo kacha inyalo oro ote ma kamano ne clerk mar od bura, isewinjo kacha ni inyalo dhi e forum mopogore opogore, twak mopogore opogore gi jopiny mondo mi gima kamano chop kare. Okinyi ma kawuono wan gi mor mar wadwa goyo mbaka ni, wawinjane, ogandawa ma joluo bende nitiere mbui kacha. Giloso tuke mopogore opogore, gilombo oganda, oganda bedo kod mor. To bende ing'e ni ka gisemi mor kamano, omenda monego bed ni giyudo, chak ing'ado gi e wiye kacha. Sirkal obiro negi mayore yore koso chalo nade? Okinyi ma kawuono adhi bedo ka kod jalony e weche mag osuru kata tax expert madhi bedo godo okinyi ma kawuono. Mano wuod Luo, Wuokas Gunga. Mano Eric Odera Kodera. Wantiere kod achiel kachiel e studio moro ma Nairobi kar ka. Machiegni, Odera Kodera. Erokamano ahinya Cleophas. Ichiewo e yo machalo nade? Achiewo maber. Amoso jopiny ni oyawre uru duto. Machiegni uru e chenro. Arwaki ni machiegni bende e chenro okinyi ma kawuono. Wageno idhi konowa ni tax ni to tiende nang'o nikech oganda moro penjo ni ero koro ka en paro mar chik. Ka watieko atieka twak kama kiny ochak ng'adgi. Jomoko bedo kod luor. Ang'e ni ang' wachako kod mano kinde ma wachako twak okinyi ma kawuono. To bende nyakora Ramogi Ajwang' kik wi wil ni ma en gimoro madwaro chike. Chike gi ikalo gi mana e od bura kacha. Koselosgi ni gibed chike. Nitie jogo miluongo ni okil kamaloka. Okinde mopogore opogore nigi chenro magi ma gitimo e doho kacha. Koro wawach ni jogi koro ka oselewo mok ochulo osuru margi, gidhi kacha kendo gidok negi e doho. Chik wacho nade? Kama osechopo kar ka, chik ni kata paro mar chik mar omenda higa mar 2023 ochopo kama chalo nade? Mano e gimoro madabedo kacha ka warango ni stages mage ma ponono nitie monyalo dhiye mondo loke mobed nyaka chik. Mano e gimomiyo antiere koda nyar Luo ma en okil kamaloka, mano Atieno Ogola machiegni e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano, amoso ji duto oyawore uru. Machiegni bende chenro ageno wadhi dhi e yo makare. Ka waneno ni okil kamaloka to koro dhi donjo ne jogi e kot e yo machalo nade kochung' e bao kacha odhi wacho gik mage. Kamachielo atieko kod wuod Luo ma jambola ma bende osebedo kacha ka lombo oganda kuom thuolo malach ahinya higni osekalo 10. Akia nochomo 20 ang' okonwa. Mano Eric Omondi. Eric Omondi arwaki ni machiegni okinyi ma kawuono walose weche mag Finance Bill 2023 ni. Erokamano ahinya. Ng'ato nyalo penji ni in koro kijambola kata kijalombo oganda. Ketwa wanyiera ne e studio kaka. Amiyo nyiero matin. Miwa nyiero. Kata kamano wang'e maber ni magi gik moko wadhi bedo ka waloso e odiochieng' ma kawuono kotenore koda loso gigo ma oganda nyalo bedo ka tiyo godo e mbui kacha to ahinya mago mamiyo oganda bedo kod mor, yudo puonj kaachiel koda ka lokruok mag paro ma opogore opogore. Odiochieng' ma kawuono walose gino ma en weche mag osuru. En atamalo 15 mano mar osuru miluongo kacha ni withholding tax. Tiende nang'o ka koro iwacho ni ichiwe kacha ne digital content creators mondo mi gino ma giyudo yuto margi kale osuru machalo kama. Achako kodi Eric Odera. Okay, erokamano Cleophas. Kaka asemoso jothurwa ni machiegni uru. Wadwa chako gi gima iluongo ni withholding. Withholding tax. Tiende niya, ka digital creator kaka koro Eric Omondi ma wan go kani oloso tuke moro moketo e mbui kaeto tukeno ousore koro owinjo bed ni ichule. Koro ng'at mowinjo bed ni chulo Eric Omondi paro mane chikni wacho ni kapok ochule to ogolo atamalo 15 to ochulo sirikal kaeto ochulo Eric Omondi modong'. Tiende ni o withhold, withholding tiende ni withhold. Kaw wuodh matin imi sirikal, okidongo imi sirikal Chiwo sirikal. Kaeto imiye modong'. Mano e tiend withholding. To withholding ni ok ochakore sani, withholding tax osebedo. Nitiere gik moko ma kitimo ti withhold. Chik dwaro ni kichulo ti withhold, kichulo ti withhold. Professionally, ka in ng'at ma is a professional, maybe in okil kaka nyamera ni, in jago kwan, itimo tich moro ma professional. Idwaro ni kapok iyudo, kapok ichulo ng'at ma professional motiyo ni tich moro amora, to kichule pesa mohingo siling 24,000 ti withhold 5%. Koro withholding nitiere rates mopogore opogore kaluwore gi gima ng'ato timo to gi pesa moyudo to gi kaluwore gi ng'ani en ja Kenya ka tax wise tiende ni nitiere gimoro mar miluongo ni bedo a resident tax, a resident taxpayer kata non resident taxpayer. Mano wabiro bire bang'e. Koro ka in a resident taxpayer to itimo professional work to iwacho ni kapok omiyi pesa mohingo 24,000 to owinjo bed ni withhold. Koro withholding ni ok en tax to en yo ma sirikal kawo go pesa mowinjo bed ni en osuru. En yo michulo go osuru. Koro ka oseng'adi pesa mochul sirikal, tiende ni ng'atno onyiso sirikal ni ng'atno kaka Eric Omondi otimo tich makama moromo pesa makama ma kuom pesa monowinjo chule tax no wasekawo moro wamiyou modong' bandhe uru. Mano e tie withholding tax. Erokamano ahinya Eric Odera kuom lere e yo makare. E kinde ni bende koro wapenjore ni koro ng'ama ok ochule itero kanye? Okil Kamaloka. Atieno Ogola. Nitiere penjo mopogore opogore mang'eny ang' wayudo odiochieng' ma kawuono mawuok kuom welo bende ma wantiere go ka kod jonenowa. Omenda ni iluongo ni withholding tax kata oshuru. Kapo nono ni ng'ato ok ochule, kum mage ma po nono ng'ato nyalo yudo? To ang'e ni bende Eric Odera ang' bede kod mano bende ka ang' oleronwa Eric Odera ka ang' oleronwa e kinde mabiro ni penalties mage ma po nono inyalo kaw. To chik wacho nade kotenore kod gigi duto? Nyaka sani en mana paro mar chik. Ma en mana bill. Mondo mi wuog bill mobed kata koro act, odhi timore e yo machalo nade machiegni? Erokamano. Ibro ng'wonona matin. Abro explain in English. Kamano ok mana kiriwo gi ariwa kamano ang' wadhi adhiya kode. Okay. So when a bill osedonjo e parliament, nitie ga first reading, okay, ma the MPs discuss the bill, and kata ka en e first reading, of course there has to be public participation. You see, and that's why the bill right now is being discussed gi jomoko te. Yes, so the bill goes through first reading. Ka osetieko first reading, nitie committee stage where the specific committee puts the specific comments. Kasto nitie second reading. If there are any amendments, the amendments are put. Kasto third reading, then presidential assent. So that's usually the process ma bill go through a parliament. Lakini ka ise neno generally before laws are passed, public participation is important. Nikech one of the reasons ma BBI noko go through it was because of public participation. Okay, so sani it's a very important time for those who are affected by the contents of the finance bill to give their input. Nikech ka osedhi e parliament, parliamentarians are not content creators. You see, so they are not directly affected by the bill. So sani is an important stage ma the content creators and all those affected by the bill nyalo put their input into the bill and it will be actually reviewed. Kasto nitie specific ways ma ka ng'ato ok ochulo osuru nyalo be they can be followed up by KRA. Nitie the first of all we have the Tax Appeals Tribunal. Ka KRA or they have given you their invoice, for example, this is how much you owe and you are disputing, inyalo tero a Tax Appeals Tribunal. But apart from that, there's also the court process. Ma, if the process at the Tax Appeal Tribunal is not agreed upon, the matter escalates to the court process. So anyalo wacho ni waseneno ni KRA is sort of using other means to be able to find out all this information, whether you're not paying tax, nikech they are allowed, or rather, they I don't know if I say they spy on people. So it's important as a digital content creator, you try to adhere to the laws, but at this stage, the input is important. Erokamano ahinya. Ng'eni ang' wayudo thuolo bende mag loko ne oganda wa e kinde ma wantiere kar kae. Mana Atieno Ogola owacho ni otemo pimonwa kendo olernwa e yo makare kaka onyalo mana winje. To iwinjo kanyo okenge ma chikno kata paro mar chikno onego bed ni luwo nyaka okang' mogik makoro chopo kata makoro jatend piny Kenya kete koke ni ma koro en chik. To gima wacho kanyo momako wang'a kendo momako wacho ni wiya kaachiel koda ka pacha bende okinyi ma kawuono. Kowacho kana chike gitero gi od bura mondo mi jood bura otwagi. To jood bura gi ok gin content creators kata ok gin jogo malombo ji e mbui kacha. Wang'e ni wanyalo bedo gi moko kaka mawuok ka county ma Kakamega Mumias kacha Mheshimiwa Salasia onyalo bedo kacha ne en gi TikTok ne akia ne en bende kotimo mare ponono ka oketo gimoro oko kacha bedo ni ichaje gima chalo nade. Mano e gimomiyo wantiere kod jalomb oganda ma wan go okinyi ma kawuono Eriko. E gigi duto ka iwinjo paro mar medo kata keto osuru ni 15% mano mar withholding tax ne un kaka content creators paro no mondi ikawe yo machalo nade. Jok maloso chikegi ok gin jogo ma un go e field kar kacha. Mana pachi mokwongo kata ng'e nang'o wadonjo matut ei twak ma kama. Mokwongo kaka wakili owacho ni sani nitie public participation pok okale ka gitimo first reading an wan ok wabi yie to ok wabi kalo nikech sirikal osebedo ka hinyo yudhe yudhe onge tich yudhe kata sani pok oyudo help. Sani an gi kijana moro ma ni Mr. Kenya onego bed ni dhi represent Kenya tarik 5 dwe mabiro. Osendiko barupe ne Ministry of Youth, all the relevant authorities to jogo duoko ne barua ka ng'ise ni regret ok wanyal konyi. Koro yudhe goyo left, right and center. Gitieko school, gionge tich. 90% mar joma 80 mar joma nie jela gin yudhe. 80% mar joma onge tich gin yudhe. 75% mar joma oloro nigi udi gin yudhe. Joma tho kech gin yudhe. Koro sirikal osebedo ka inyo yudhe sana. Koro kendo kochak wachiew to wayudo ni kendo gima tin mwatemo loso ni be sirikal pod dwaro nduse. Koro ok wabi yie. To an kaka youth mosebedo katimo gini for 16 years. Kaka iwachono ni jobura to kia ok gin content creators. Wadwa solicit, wadwa gather content creators. To ging'eny. To wabro dhi nyaka od bura. To ok wabi yie ni gini okali. Nikech nitie gik mang'eny mwasekwayo sirikal to pok gimiyowa. Koro ok nyal bedo ni yudhe te mabe nogone sirikal ni kura. To sirikal no promise wa ni ma to sirikal ma ojende, sirikal ma jo boda boda. Jo boda boda yudhe. Koro gini to nobwogowa. To wachokore, ok wabi yie mondo okal, to ok wabi yie ni gima affect wa iyalo gi joma ok tim gino. Ineno. Koro ma gima ok wabi yie. E gini mawacho ni kanyo ok ubi yie, to jogo ma onego bed ni nikacha monego bed ni kalo chike ma kamagi osewacho ni onge gimoro amora madhi dong' ka ok gikadho. Wawinjo ni kaka Cherargei, Samson Cherargei mano seneta ma Nandi nowacho ni sirikal mar Kenya Kwanza oseramo ni gini dhi kalo. To koro kata kokalo, kata ka Eric Omondi kaachiel koda kalange duto ma digital content creators kata gipinge e yo machalo nade, gin giwacho ni oyo, gini nyaka dhi adhiya kaka osechako dhini. Kata chok pachi dhi chalo ka nono koso oyo. Wawinjane. What the government is trying to do is tax more on luxuries, like wigs, like nails, other things like alcohol, among other, which are luxuries to Kenyans, so that we can raise more taxes to finance our budget and be able to repay the debt. As you are aware, debt is the first charge as per Article 202, where we are paying more than 1 trillion to both local and international lenders. What is happening, and you know, we need also to seal the issue of tax exemptions and tax relief. You are aware in the last regime, they were close to 1 trillion that were going to tax exemptions and reliefs. These are issues that we must raise, and therefore, when you look at the Finance Bill 2023, the Parliament will and shall pass without even amending a comma, because there is only one option on the table. We must raise revenue locally to finance our own. And they say you cut your cloth, your size according to the cloth that you have. Eric Omondi, kiyudo Cherargei gino mawacho duto, inyalo duoke e yo machalo nade? Cherargei o lose touch gi gima timore e Kenya ka. Sani osebedo gi buche mang'eny. An personally osemaka uchiel. Nadi uchiel. In less than 1 month. Osemaka Kisumu, osemaka Nairobi ka dhi beach. To kendo pod adhi Mombasa. Before ochako loso wachni, to mano nwaywago high cost of living. Ji hinyore sana. Ji hinyore sana. To gima ji dwaro especially yudhe en kony gi support. Koro ka jogi chung' gokinyi to nyisowa ni gima tin ma wan go ni pod gidwa nduse. Matin ma wan go ni. Ing'e oselorna ot. Oselorna ot. Aonge mogo. Ineno. Owadwa moro omaki, imako ji nyaka joma uso tong' e town. Itwe, osebedo ka golo ji e jela. Ayudo ng'ato otwe nikech 500 3 months to ok onyal yudo. Koro ng'ani koro kawo simbe koro chako manyo go gimoro ni TikTok akia ni Instagram. Mondo oyude gimoro matin. Gigi ok kel pesa mang'eny. Kata YouTubers gi. Mana kama iwacho kanyo ni samoro ok okel pesa mang'eny. To wasebedo kata odiochieng' manyoro kane Trevor nitiere e duol kae kod jalony e weche mag uchumi mano Professor Fred Ogola. Gino ma gimedo mana wacho ni po nono nitiere omenda mathoth ahinya mantiere e mbui kama sirkal koro wacho niya waluor nane Eric Omondi gini. In kaka content creator in gi YouTube channel mari kacha, in gi Instagram ka, in gi gik moko mopogore opogore ohala mabiro kaluwore gi mbui mari ma intiere go kar kacha. Po nono sirkal oneno ni Eric Omondi ni mano kuom ranyisi yudo omenda mathoth ahinya kar ka to wan gi gope monego bed ni wachulo. Koro miwa atamalo 15 kuom yuto mari miyudo e mbui kacha. Po nono Eric Omondi, ang'e ni po nono ok ang' ikono oganda ni iloso omenda maromo nade YouTube mari, kata e Twitter mari, kata e Facebook mari. Po nono ka en omenda manyalo bedo kata en mang'eny. Nitie joma thoth mantiere kar kacha. Mokwongo iloso omenda kacha koso macha en mana kar chiwo Macha mor onge. ne oganda? Ing'e ni rach social media ni. Tang'isi kaka ng'at the most followed Kenya ka. An gi 4.1 million on Instagram, 3 million on Facebook, an gi 11 million across board. I'm the most followed. Seche mang'eny iyudo ka ojende gi timo tugo moko manyalo wuondo, nyalo miyo sirkal par ni gin gi pesa. Ineno? Ng'ato nyalo timo tugo moro minen, hey, mipar ni Mercedes no mare, ok mare. Okawo kama otimo Ma samoro go gin mana content. mag tugo. E mag tugo. Koro ok en gi Mercedes to okawo suit to donjo e Mercedes to koro chopo airport ok odhi ok oidho ndege. Dong koro wuondo sirkal, sirkal neno ni un gi pesa. Donge ma koro anyiso sirkal sani. Koro gitimo uchunguzi. Gi magi acting. To magi kata seche moko be watime sana ma ji wacho ni hey, waset standard maonge. Koro sirkal kik ng'ato wuondgi ni jogi nigi pesa. Ka gitimo uchunguzi maber, gibiro buok. Ojende onge pesa ma giparo ni ojende nigogo. Onge go. Koro gin nini usuru ni gimanya manya kama chielo. Takia ni wakili bro ng'isa nikech nitie gima wadwa temo timo takia ka en illegal bro terowa e jela. Bro chopo kuma koro wabro boycott. Wabro boycott. Wabro Mano boycott kata utamoru timo ang'o? to Golo logo tuke gi koso? Usuru. Wabro gather to wabro rally ojende kata jotugo ojende te. To wacho ni wa boycott usuru. Mano paro mabiro kaluwore ga ang'e ni okil kamaloka bende ang' ikonwa ni kaluwore gi chike ma pacho ka iwacho ni KRA wacho kanyo ni lipa ushuru jitegemee. E kinde ma koro mano ok timre to sirkal mar Kenya Kwanza da tiyo kod usuru. Owinjo gima Cherargei owacho. Osuru gi oti kode kuom bugo budget kaachiel koda ka chulo gope ma e pinje maoko. Uda time yo machalo nade kata ng'awinjo ane pach Eric Odera? Nikech ing'e ni gima wacho ni sawa kwa golo usuru to in ichung' inyisa ni HELB onge to nyoro nya chulo usuru. Kiny kendo achako agolo osuru ichung' inyisa ni in gi 50 CSs midwa chulo. An agolo osuru chieng' mar adek kendo kiny ichako ichung' inyisa ni milion 802 idhi nyiewo nego Mudavadi gi nani Rigathi kod Ruto mtokni. Kiny kendo achung' agolo osuru kendo ichako ichung'. Koro osuru magolo ni ok pok aneno ndara mogero. Pok aneno kaka oduogo konya. Ineno? Wan onge tabu gi golo osuru. Tabu wan ni every kwachiewo gokinyi to news gowa pile pile mag ni CSS gin 50 from 24 tich magitimo wakia. Aya, iwacho kanyo ni weche gi ka thoth e kinde ma gintiere kar kacha ka gintiere e od bura. Oganda chomo kama chalo nade? Eric Odera ma oting'o weche go ma Cherargei bende owacho sani. Iwacho ni omenda mida chok e osuru gi. Gin mida tigo timo ang'o? Chulo gope, bugo budget. Wang'e maber ni wan gi budget maromo nade? Trilion 3.6 onego bed ni somo dwe manyien. Wan gi ndalo matin ne 10 nikech sani wasechopo tarik 10 kawuono. Tarik 20 choko pach Eric Omondi gi lange, winjo pach wakili, winjo pacha gi pach janeno rumo tarik 20 dweni mar 5. En ang'o madhi bedo kacha katimore? Nikech iwinjo kanyo ni ichoke mondo mi obug budget mane wiye kacha deficit manyalo bedo nitie wiye kanyo romo kacha bilion 392.7 monego bed ni ibugo mano kawuok kuom omenda moko manyalo bedo ni wuok mana e osuru kar ka. Osuru ming'ado kuom tiyo gi mbui en paro moro mobiro e kinde madwarore koso onego miye paro machielo mondo miye thuolo mondo mi oganda oyude pesa moro matin Mercedes ma Eric Omondi wacho kar kagi ginyiewe go mondi mondo koka jogi obi. Ipenjo penjo maber kabisa. Achiel adwa lero ni gima wan go sani en paro migole, en gimogole, gimigole paro tiende ni a proposal. Bill Kama entiere no en a bill, ok en chik. En mana paro. En mar mana chik. paro mochopo e bwo od bura. To paro kochopo e bwo od bura, pi chik mar Kenya miyo jopiny thuolo mar golo pachgi e wachno. Emomiyo wawacho kata wagolo pachwa on the specific the digital creation tax ma ibedo proposed. Koro kaka wawacho, achiel kuom gima nitiere en ni the 15%, 15% magiwacho ni to obedo mamalo. Mano e gima wawacho. Nikech kaka naselero ni withholding to osebedo ka nitie to en ga at 5%. Koro 15% to odwa dhi malo, malo kabisa. Koro mano achiel kuom gima owinjo wawachi kendo owinjo bed ni wanyiso jood bura mondo ging'i ka gidhi go kura, ka gidhi go mbaka e wachni to gidwoke chien. Mar ariyo, digital the 15% magiwacho ni ing'e ni obiro to jogie kaka Omondi gini ok gin within the specific definition of professionals. Koro chik ma owinjo jood bura owinjo bed ni loso, owinjo bed ni gilero maler ni to jogi gin professionals koso ok gin professionals, mondo mi gi qualify for withholding at the professional rate kata a rate ma different. Koro that gap pod nitiere ma mano jood bura owinjo bed ni ng'iyo. Wach mar adek, giwacho ni content creation to gi withholding. Ing'e ni sama Eric Omondi oloso gimoro kaka content, samoro oloso tugo moro miuso ne nyithindo. An kaka janyuol adwa ni mondo ang'iew tugono mondo okony nyathi seche moko e weche mag somo kata miye mor e ot. Nyathini ema chulo Eric Omondi. To nyathini onge KRA pin, nyathini ok en a taxpayer nikech en a minor. Ere kaka nyathini dwa chulo Eric Omondi kata odwa withhold nade mondo mi KRA? Mago e gik mowinjo bed ni chik nie sama entiere ni ing'iye go e wach ma pod entiere go e od bura ni. Koro kadwa duoko wach mane awinjo ka jatelo Cherargei temo wacho, iwinjo kowacho gik mang'eny, iwinjo kowacho ni wigs mag joma nyiri, nails ang'o. Yeah, mago paro mantiere. Gima wach no litgo en ni wigs go gi nails go gin pod wan e bracket mana mar youths. Pod mano, mago pod mana nikech youth go ema timo mago tijego mang'eny. Gidwa kelo gimiluongo ni excise duty on it. Ero iwinjo ka Cherargei wacho ni en luxury. Mano pache. To kapenjo nyamera ni, is a wig a luxury to her? No. It's a necessity. It is a necessity to her. Idware pile ka pile. Kabisa. Yeah. So, gima timore en ni owinjo bed ni gikelo rate moro ma is acceptable kata ma is affordable. Nikech every time magi impose an excise duty modhi kaka ineno gi propose ni modhi mokadho, obviously those prices will shoot up. Iwacho- Koro, mano kik mbele. Gima bende adwaro ni mondo ang'e, awinjo kaka Eric Omondi wacho on trying to mobilize youths mondo mi at one point gi stop. Gima adwa lero en ni chulo osuru to nie chik. Osuru to noya chon. Chik dwaro ni mondo ng'ato ka ng'ato ochul osuru. En mana ni gima wawacho en niya, to osuru ni owinjo bed ni ichule e yo mane? Kaka wan wa jok matimo weche mag osuru gi to gi chike, chikwa wacho ni osuru ok chul e pesa moko kaka pesa kimiyo nyathi skul. Mano ok owinjo bed ni ichulo osuru. Pesa ma HELB omiyi ka in nyathi skul, mano ok owinjo bed ni ichulo osuru. Osuru owinjo bed ni ichulo e ohala. Tiende ni ka in Eric Omondi to itimo digital creation as your main activity, nitiere expenses moin ka. Onyalo ng'iewo software, nitiere jok motiyogo mochulo, ochulo electricity, Onyiewo internet. kamera mare. Yes, ong'iewo kamera mage. Owinjo bed ni wabedo kode piny kaka an ajakwan, to wago kode kwan no. Ni Omondi mae gima iyudo, magi e gik mo okonyi yudo pesani. Magi te wagolo e pesano mokwongo. Kasto wachopo e gima iluongo ni profit. Nweng'o, ibiro nyisowa kaka iluonge. Yeah, koso kas profit ni emwagolo emochule e osuru. Ok ni ochuli osuru e pesa cha kapok ong'iyo gik manotiyo kode. Koro chik ni mane od bura ni nitiere gi weche mang'eny. Moko kuonde ma pok awinjo ka wawacho. Nitiere kendo proposal ni mondo gikaw 35% kuom pesa mimiyo individuals kaka an gi jowagi kopo ni wanyalo yudo mshahara moingo siling 500,000. Iwinjo mano achiel kuom chik mane nitiere no. Now mano nigi tabu nikech gima mano dhi timo en ni odhi duoko pesa ma in go e ofuko ni tin, disposable income odhi duoko piny nikech koseng'ade ting'e ni pesa ma in go ni dok piny. Ka disposable income odok piny ting'eyo ni pesa ma kata inyalo konyorigo kaka family kata inyalo konyorigo gi jok mikonyorigo dok chien. Tiende ni the demand for goods and services mar ng'at ma pesa ne ong'ado osuru mang'eny cha dhi dok chien. Koro mago e weche mane dhood bura sani mobedo wawuoye. Ang'e maber ni ang' wayude ne thuolo bende mar rango. Ang'e mano bende kama okil kamalo ang' duokwa. Iwacho ni nitiere chenro mopogore opogore mag chulo osuru. Ng'ama ok chule kum mage mantie. Iwacho ni ng'ama kwepo chule itero kanye. Ng'ama chielo iwacho kanyo ni ero koro ka owach ni chulo osuru to nochako chon. Ero nochako chon kata e kinde ma Muma iwacho ni mi Kaisar gir Kaisar to ma Nyasaye bende miya Nyasaye. Koro sani ma Kaisar sani mar sirkal en mane? Owacho ni ichako juogi osuru kapok iyudo kata yuto mari. Kata kiyudo yuto kapok iyudo nyinyo kata profits mane wiye kanyo yutogo osechak juogi gik machalo kamagi. Nitie jogo manyalo wacho ni ya wakili sani ayudo siling 10,000 e tugo ma kama kama ten miriambo. Nitie jogo mariambo seche ma gitimo gimoro ni declaration magi kata income magi gigo magitimo. Joma kamagi ere kaka iyudogi e kinde ma gin e mbui, ere kaka inyalo lu jogi? Ponono nitiere adieri mar wach ni inyalo wach ni Eric Omondi nikech in ema kod studio kawuono ka walose wi Akodhe, Akodhe onge ka sani, Crazy Kena onge kar ka, ka wan kod Eric Omondi. Koro ka irange ng'ani ni e mbui kacha ong'e nade ni ng'ano oyudo pesa machalo kamae mondo mi osuru ni ochule. Moko be nyalo bedo ni samoro timo mana marketing e WhatsApp status mare tichule to mago omenda ma sirkal kia kama nitiere. Omenda ma sirkal yudo ni osuru ni oa kanye? Ang'e ni obor to mana matin kama inyalo yude mondo ilere ne oganda. Jogi mariambo seche ma gitimo declaration otergi kama chalo nade? Jogo makwepo chulo osuru chik wacho nade wi jok ma kamagi? As I stated, ni KRA nitie gi their own ways of following up on people. Nitie cases ma en they are in the public. For example, prominent people ma ose they have been brought to court because of not paying tax. So KRA has its own way. Especially ka Eric owacho ni it's not the, let me say, it is not the case ka you're creating content on maybe using that car and you're not the owner. KRA has its way of verifying. Okay, shida nitie ni ka for a period of time you're marketing to onge kata osuru kata achiel ma ise golo. KRA follows up for kata ka i declare nil returns to you're always marketing, you're always doing brand affiliations. Lifestyle. Yeah, lifestyle mari i pose ni very flashy. KRA will follow up. Koro giluwe yo machalo nikech bende mae gima ji rito ni ati koro kar kae ni Eric Omondi olor kacha gi jeep moro maduong' ma black to penjo ni ati jeep ni koro nyiew pesa di to tiyo kode mana dichiel kata diriyo ong'e nade ni ma en mare? Ing'eyo nitie intelligence ka e Kenya to nitie DCI. KRA nyalo follow up through the means my investigation kasto they investigate then they call you for questioning. Ka isenonoga. Kamano Eric onere medo gimoro e wi weche mag luwo gigi. Yeah, adwa wacho ni in gi ratiro kaka content creator kaka Eric Omondi mar keto kata Mercedes kata ot moro ming'eyo maber kabisa midwaro mopong'o gi welo. Mano ratichi nikech mano tiji in ema ing'eyo kaka itime mondo iyud go yorenigo. Koro sama koro idwa timo wecheni mag tax midwa declare koro gima owinjo bed ni timo owinjo bed ni manyo professionals kaka an kama mondo wakonyi nikech samoro iketo gari no to gari ni ok mari. Ere kaka idwa pogo ni gari ni ok mara mondo mi koro owuog e bugena. Koro wabro ng'iyo, wabro timo ni audit, wabro ng'iyi ni gari ni kelane logbook tikoni Aonge logbook. Koro wabro fwenyo e logbook no wuon gari no. Okay? Kata e ot wabro ng'eyo through the titles. Koro bed owinjo bed ni in ibedo gi yore mag loso records ni maber. To records nigo ema watiyogo e loso bugeni, to bugenigo ema wamiyo KRA. Bugenigo ema wabro konyowa ng'eyo nyaka kaka iyudo pesa nigo, kaka gi pesa ni mane bank go, kata gin magi kata ok gin magi, nikech inyalo yudo kaka tije moko nitiere kata kaka wakili onyalo yudo pesa modonjo e bank ne mok mare, mar ng'at motiyone, mar client. Mago wabro pogo te. Mwanyiso KRA pesa ni mana mowuok e ohala no eka biro chopo kama koro ichule tax. Koro kik wabed gi luoro. En gima yot, en mani owinjo bed ni waloso records wa maber. Records wago ema watiyogo e loso bugewa, bugewago ema dhi nyisowa tax mowinjo bed ni wachulo. To ipenjo penjo moro ni to ng'ama ok ochulo osuru to itime nang'o? Itere kanye? Itere kanye? Nitiere gik kuonde mang'eny minyalo tere. Namba achiel, KRA nyalo kawo mwanduni kok inyal chulo osuru, bende inyalo teri e court. To in bende kaka ng'at mokoso chulo osuru, in gi ratichi. Kaka nyaminwa ni oselero ni in gi appeals tribunal, the tax appeals tribunal. Nitiere yore minyalo konyigo mondo mi yore ni mag osuru mibandhigie orum. Ok ni ibandhi abandha all through. Koro wanyalo teri e KRA appeals tribunal ma idhi tiwacho ni okay, gima ubandha ni ok mara, ne en mar ng'ato. Kaeto wagolo buge nigo to nyiso the correct position. Kop weche mag appeals tribunal e KRA otamowa to wadhi e court. Court no bende pod in gi ratiro. To magi te gik matimore mos mos, imiyi thuolo maber mar lero gik moro amora, tabu moro amora ma ok winjre e kindi gi KRA. Atieno kata ang' awinj kuom content creator koro wuon. Koro aneno pesa ne ochopo kama chal nade wakil? Erokamano for explaining. So adwa wacho ni self-regulation bro konyo as opposed to withholding tax. Nikech ka wadwa withhold that 15%, the content creators that they're going to be demotivated from actually performing. And it's going to have a negative effect nikech that osuru ma government dwa kwanyo haitakuwa. It will not be there. So part of the proposals wanyalo wacho ni either they reduce it to, or they term content creators kaka professionals now, because it's a growing industry, they term them as professionals so that they are under the 5% withholding tax, or they do self-regulation. Kaka owadwa wacho ni they hire accountants so that ka otni you've used it for creating content but it's not yours, you're able to declare. Ka kesi or the KRA kata the Tax Appeals Tribunal, you're able to maneuver your way through. Yes. Erokamano ahinya. Ng'e waduogo mondo warangi weche mathoth ma pod nitiere kar kae. Sani chalo ka gima koro ka osekete kar kacha. En ang'o ma koro kelo pogruok e kind digital content creators gi professionals kata jolony ma koro bende nitiere bracket mar 5% cha. Momiyo apar ni omedi e wiye kar ka. To bende gin bende giyie kode nyaka sani. Bende gik ma kamagi uthoro ga timo nikech samoro iwacho withholding tax ng'eny gimoro mosebedo ga. Onono kitimo tich kata e pinje maoko ka omenda ochopo kar ka, iyudo ni nitie atamalo moro ma kambi mano miyi tich no nyalo ng'adi. Kata ka ok en atamalo 15. Ng'eto ma kama koro ka chopo korka kori weche mag tax gi tax education bende content creators bende untiere godo. Kuom ranyisi waseneno ni e ute madongo dongo, geche madongo dongo, wacho ni timo movie kuonde malich lich, kuonde ma intiere kar kacha. Koro kochopo kar chulo osuru tiwacho ni oyo. An atamalo 15 mudwa ni aonge go. Aonge. Emomiyo gini to en very technical. So nyaminwa go wadwa understand it. But wan jomiluongo ni layman. Wan wana jomi ji nyiero kata jotugo. Koro gini nigi a lot of sheria meke. To gima adwa kwayo kata sirikal ni nikech wadwa nosewacho ni jobura kata ok gin content creators. Koro akia ni onego bed ni sirikal luongowa kata manyowa kata penjowa to pok gitimo kamano. Mondo mi gielewawa ni to wan nade to watimo nade To dhiga nade? Nyaka sani pok gibiro iru. Podi. To nitiere group macha manolose migawo mochung' ne weche mag tuke. Ni wang'eyo. Iwacho ni Talanta Hela gik Talanta machalo Hela. kamagi. Be pok gibiro kata kuom Podi kata apenjo owetena mantie Talanta Hela no. Ni to piny oling' aling'a. To jendegi to dhi hinyore. Koro sirikal otimnwa kata goodwill. Openjwa kata gitime research kata gibi gilose kodwa. Mondo wabe understand ni wan involved. Ok ni wan ochung' achung'a to kaka jasiasa senator wacho ni not even a comma. In koro neno marach. Othiano koro. Koro othiano. Ema mondo apenjo wakili ka no opuonja chon kik adhi e jela. Nikech wan wadwa koro ochung' to wacho ni ok wadhi boycott. I don't know what that means. Nikech koro onge ng'ama penjowa to ji thianonwa. Wacho ni un utim gima udwa timo lakini gini to dhi kalo kata komachielo ok dhi nini. To seche moko wan kata onge rach. Wadwa mondo ng'ato obi explain wa kaka sani koko achako understand gik moko ka. To an ng'at achiel. I understand kaka giloso achako understand withholding tax, the legalities ineno. Koro aparo ni gini kik giringa ringa ni gidhi e od bura. Ni gidhi e care profession. Nyaka gimany wantie gi organizations wa. To kata Nairobi ka ok wang'eny ahinya. Wanya kata romo e hall ma nini ma ji 300 to gikelwa to walosi. Ineno. To wacho gini nyaka tarik 20. Tarik 20 mondo mi ochok pacho. Lakini kochopo koro wan wachunga chunga to koro gino osekalo. Ineno koro onge that public participation. Yes. Gimanywa for kata ka for no other reason gi explain nwa mos. Kech aloso gi jotugo gi. To asira magin go ng'eny sana. To maybe gin ga asira nikech gikia. Ineno. Gikia. Koro nyaka participation no nyaka bed nyaka gi target jogo. Ok ni wan mwalo kocha to jood bura to I on our behalf. Ineno. To wacho ni kinde ma gigi te timore nitiere riwruoge ma untiere godo mana kaka iwacho buora Nairobi ka ok ung'eny nitie matimo tuke ma kamago e kaunti ma Kisumu. Ponono kata e grubeu ma untiere godo e thuolo momiu sani ndalo 10 mabiro nyaka tarik 20 mondo mi uchwale pachu gino monego bed ni iloko to ahinya ewi omenda makoro osuru makoro dhi bedo kata ka ijuogou ka utiyo kod mbui e chenro mopogore opogore meku kaka jotugo kaachiel koda ka jomiji nyiero jolomb oganda gigo modhi bedo kacha ka utimo ponono grubeu gi ubiro kanyachiel mondo mi uchop e pachu gino modano loki e paro mar chikni mano mar Finance Bill 2023. Wuok tich mabiro an adhi luongo jotugo ma Nairobi to wang'eny. To wabro dhi od bura. Kanyo for 3 days. To Eriko kudhi e od bura kacha do mano nyiso ni chak udhi mana kaka isebedo kidhiga gi jogi e ndara cha koso udhi time e yo machalo nade kudhi kod jotugo? Wan wadhi adhiya raise our voices. Nikech kwaling' to tarik 20 ochopo to wadhi hinyore. Koro wadhi adhiya oko kacha to wakwayo ni gini biro tarik ma kama. Kuku kale kapok waloso. Ineno. Kata kech koro wakia ing'e ni sirikal pok omiwa outlet kata channel. Ineno. To wantie gi a lot of groups mag jotugo gi. To wasebedo kwa wach mogi moko acha chada mogi ka. Wasebedo kwa wacho ni to gini to kwalosi ok umanywa mondo watim participation mwacho gi. Kech koro wan wakia channel. Wan gima wang'eyo ni gini dhi kale e od cha. Koro to odno nitie gi ojende mane ogonegi kura. Mamoko jotugo. Mamoko osiepena. Mamoko kuomgi boling'. Moko kuomgi oling' ok oling' ti. Koro wagocho ne moko. Kata nyo nagocho ne babu, babu ngisa ni bi walosi. To babu to ok jatugo. To nitie jotugo mang'eny e yo kuno. Koro wabe wakia. Koro wan gima kwachiew gima wang'eyo ni chikni dhi kalo kacha. Wan kacha ema koro wadhi. To wadhi kwa gini bwana gini kik ukal. Uju un ojende. Aya, wakili kata aduogo iri Eric Odera. Ang'o minyalo medo? Yeah, adwa wacho gimoro or give my comments on what Eric is saying. Usually ka nitie ga public participation, associations ma the specific industries give their proposals. So najitolea kuwasaidia to write those proposals nikech you see ka idhi bunge you're picketing, but you don't have a document. You say, I say tero my proposals kai adwani ka bill first reading, second reading, you consider these proposals. You see, you have your voice has to be there written. Kasto nitie something called lobbying. For bills to pass in parliament, nyaka ibed gi jogi ma isewuoyo godo, ing'eyo kaka gigi eki. Owacho ni en gi osiepege e od bura kanyo. Yes, because that's how bills pass. Even kai ineno in the American parliament system, you have your people who lobby for you in the bill. So our work is to look at the parliamentarians and see who have the best interests of the youth at heart. Kasto, these legislative proposals ma wase collect our comments from the various associations ma content creators. We place them as their duty now to ensure ni the bill passes with these amendments. Yeah. Kasto, there's something else ma adwa wacho ni ka ineno the definition ma the monetization of digital content, sani they've expanded it, nitie brand affiliations, marketing, kata crowdfunding. So the government is really looking out for any type of money that you connect you collect online. So they should try to actually put this definition in also in the Income Tax Act, because all this now is being categorized kaka income. And it might bring issues of maybe double taxation, nikech kama kaka owadwa owacho ni you're taxed before you get your expenses. To nitie maybe other types of taxes kama kaka if you're having employees that you've employed, kaka Eric nitie gi jogi, there's another type of tax ma onyalo Onego chul. Yeah, so it's going to bring double taxation, and the taxation should be progressive. You see, ok inyal chiewo ni iketo 15% tax on a commodity ma konyo youth. It should be increasing gradually. Yes. Mano e paro mantie kar kanyo. To Eric Odera, nitie gino ma wakili wacho, gima paro ma Eric Omondi nitiere godo gi jogi mag wuotho nyaka e od bura kacha nyalo bedo ka ng'ama okawo le to go e lwanda nimar idhi mana loso to ge gino ma idhi chiwo. Wakili lero kanyo ni giting' oboke moro gidhi godo kacha mondo mi gitang' adieri ni magi e gigo ma wadwaro. Ji duto ok dichop e od bura kacha. Mano e gimomiyo od bura sani osechiwo thuolo ne oganda mondo otim nade, oor andika magi ne clerk mar od bura, paro mopogore opogore ma gin godo magi nyalo bedo kacha ni mondo mi gikel lokruok e paro mar chik mar omenda masani. Ang'o minyalo medo? Ayie gi gima wakili wacho. Gima anyalo medo jo jotugo matugo e mbui gi en ni sani ginyalo ndiko memorandum. Kaka nyaminwa ne owacho ni ochiwore mar ndikonu memorandum, Erica, gima unyalo timo, wasenyisou ni the 15% withholding on the digital income is more. Koro unyalo point those specific ones. Kendo wasenyisou bende ni the definition mar content creators is also not anchored in law. Unyalo bende highlight mago. Three, unyalo wacho bende ni jok machulou gin nyithindo. Nyithindo go onge pins. Pins. Koro ok owinjo bed ni giluonge. Koro mago gik ma unyalo ndiko. Kaeto kusendikogi, koro sama udhi cha, to udhi ka un organized, to utero gima udhi wacho niya, ma is what we think. Sani kata kawuono, andiko sani pacha e bill ni. Aoro ne ICPAK. Nikech ICPAK ema ng'iyowa, ema miyowa thuolo mar keto pachwa kuom kaka wanene. Koro mano e thuolo ma bende anyalo miyo ere gini sani ema ji ndikogie. Ndikgiuru kaeto utergi. Koro mano biro miyou a lot of ground and strength e argument. Sama koro uwacho ni gini ng'enynwa kama. Ka nyako ni ochako wacho kendo ni kata definition mar gik mane giwacho ni this constitutes a digital content. Sani nitiere magi kaka gigologi e bill no. Unyalo dhi muwach ni ma muwacho ni ok en. Unyalo gologi, ugologi ma un ema uwacho kaka Kaka en. ung'eye. Nikech un ema un there, un ema utugogi. Kusendikogi kamano, kaeto unyalo wuoyo koro gi jood burago ma ung'eyo ma osiepeu, unyisogi ni bwana, kaka watere cha e kaka wadwaro ni ukonywa mondo okadhi. Koro kutime kamano to dhi wuok maber. Aya, koro ka wadhi mbele gi the Finance Bill 2023, nitiere kendo weche mang'eny mantiere e wachni. Useneno exercise duty wasewacho ni gi target weche mag nyiri, weche mag wigi, weche mag dusruok, weche mag dusruok. Koro gitemo wacho ni ni mago are luxury to wan nyiri to ng'e ni mago are necessities. Chik en ga ni excess duty bedo ga levied on luxuries sometimes mondo gi limit consumption, kaka ineno kaka samoro en okete kong'o, okete ndawa, okete gik moko mar harmful to the health mar ji. Mano in a way gitemo reduce go mondo ji oti kode matin. Lakini nitiere gik moko ma ji tiyogo mondo okonyre go. Koro mano to owinjo bed ni ging'iyo. Mago e gik ma koro ji machalo kaka gi en nyako ni owinjo bed ni sama koro odhi ndiko proposal ma target jo content creators ni, a gombo ni nyiri kata grube moko mag jok mane beauty industry o target this excess duty ma koro ikelo madhi miyo weche mag wigs, nails, ang'ogo dhi mbele, nikech ing'e ni gi nails gang'ogi bende ing'eyo ni nyalo tungo udi, nikech nyiri joma nyiri gi ohero dusruok. Sama koro bei ni odhi mbele to dhi kelo. Iwacho ni kanye kama chochni biro ahinyo ka wakili Atieno Gola nigi paro mopogore, wacho ni wig na marwako ni onge madhara moro amora mokelona, onge midhiero mokelona e kindegi. Bende Eric Omondi bende wacho kanyo ni oyo wig gi wan be watiyo godo e miyo ji nyiero samoro ka wantiere e mbui kar kacha. Waduogo mondo mi warangi okang' machielo mano kama wantiere kar ka kiwacho weche mag double taxation, weche mag chiwo osuru diriyo, ere kaka inyalo los gi e yo moro makare to paro gi duto ka untiere godo ka uchiwo gi od bura, bende nitie thuolo ni idhi winju koso dhi chalo mana ng'ama gole e lwanda e kinde machielo ka wantiere kar ka. Magi ok lokruoge mokwongo nyakora Mogajwang' e regime mokalo kata tielo mokalo mar telo mar Uhuru Kenyatta. Gik ma kamagi ne nitiere mano finance bill ma higa mar 2022 kod ariyo, osuru ne omedi gik moko, ne nitiere subsidies giduto ne maneno ni oganda jo Kenya odak e yo machalo nade. Wakawo yweyo masani, yweyo mokwongo e chenro mar mbaka oromo. Waduogo mondo wamiyo wago mbaka ni kodi kendo ka watere okang' moro machielo. Pod wantiere kae kod welo duto mane wantiere gokinyi ma kawuono. Eric Odera Kodera wuod Kasgunga kaachiel koda ka Eric Omondi, kaachiel machielo wantiere kod okil Kamaloka mano Atieno Ogola. Kik idhi mabor, wakawo yweyo masani. Kiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyaw. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Ma ikelo nigi DJ Kolo kod Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Magi nyithi ngege ma wan go size ni, magi iluongo ni obudi, gin ema gin ka. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Kamongo. Kamongo gir kar. Yes. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500, Samburu or Tsavo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640 US. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000 US. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200 US. Call 0703 254 254 for booking. Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Nimekutendea dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Dial star 811 star 274 hash to get Toba. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Haya, nyakoro Mogejuang' waseduogo wantiere kar ka mbaka pod dhi mana mbele wacho ni kinde ka kinde ka wayudo thuolo e bwo wang' chieng' ka wayudo thuolo mar somo gik manyien. Okinyi ma kawuono en thuolo machielo nimar wayudo ng'eyo gik ma opondo e chike ma pacho kata ahinya motenore kod wechego mag osuru ma bende wanono odiochieng' ma kawuono. Nitiere gik mathoth ahinya mantiere kar ka ma onego bed ni warango odiochieng' ma kawuono. Ne wakoni ni tudi kodwa SMS line wen 2 3 6 0 0 mano ka wantiere e mbui mar Facebook kacha bende nitiere pichni mwaketo kacha matindo tindo ma ponono nyalo bedo kacha kirango gino ma Eric Odero owacho, gima Eric Omondi owacho, gino ma wakili Atieno Ogola bende owacho. Kar kacha timiwa pachi kod kod twak ma kamago. Mbui marwa en Ramogi TV Facebook, Instagram wantiere kacha Ramogi TV Kenya, Twitter Ramogi TV KE. Tudi koda e Facebook fan page mara bende Cleophas Oluoch, yuda kata Twitter bende at Cleophas Oluoch, mondo mi wakondre ane wawachane kinde mwaporo wach kotenore koda gigi duto ma wantiere godo okinyi ma kawuono. Osuru ma koro ichulo ka nitiere mbui ni tiende en ang'o? Mbui mage mantiere kar ka? Mano okang' machielo ma koro wadonje mondo mi warangane. Ponono jogi dwaro kata gimoro maonge. Untiere mbui mane ma samoro ichude to mage ma ok chudi, to mondo mi ichudi nyaka ibed kod ng'eyo kod lony moro ma koro sani ada kelo Eric Omondi e twak. Nitiere gino mbui mopogore opogore, wan mano mar Facebook, YouTube, TikTok, nitie jower maketo kacha Spotify, Boomplay. Jomage mage machudo e kind gigi duto? Ang'e ni nitie chenro mopogore opogore mag jogo ma jotugo maketo tukgi e mbui mopogore opogore. To nyaka sani kata kuom ranyisi nyalo konowa kaka Eric Omondi, mbui mage misetiyo godo to mage machudo? Chenro ma kama be ineno gi jo KRA, koro bende inyalo mana wacho ti kode kaka declaration, kaeto Eric Odera bukoni kaka onego iluw chenro mopogore opogore mondo idhi konigi ni mae gi mae mitimo e mbui. Mbui to sani nitie ojende kata joma dak gi mbui, nikech mbui to chulo. To ka in gi numbers, ng'ato kaka an, ka in gi numbers to chal mana Ramogi ka. Mbui chal Ramogi, nikech un gi joma nenou, to koro joma dwa uso gik moko biro approach u. Koro mano e kaka obewa chal. Kata be Facebook na en aena Ramogi, en aena TV. Wanyalo luonge ni Eric Omondi TV. Nikech entie gi joma subscribe. To nitie kaka YouTube ma gichuli gi jo YouTube. To nitie moko ma kaka Instagram ma koro awinjora gi client direct. Ni anto kama ta a charge machal kama. To mata charge machal kama. Mano koro winjre kode e ji ariyo. Ineno. Koro atimo ne gimoro to aketone. To mano be Facebook, mano be TikTok. Mana YouTube ema ichuli gi jo YouTube direct. Kaluwore kod content miketo to ji adi monene. Ineno. Mano koro mano kata sirikal nyalo neno direct. To emomiyo nawacho ni ka ber wuon to dwa bedo gi forum moro ma be sirikal elewawa Kaka wakili owacho to be waelewa gi. To wa define gik moko. Nitie a lot of grey areas. Ineno. Kata an kaloso ka ma gima nyien to wabiro yie wate ni ma gima nyien. Ma gima sirkal introduce manyien. Koro nitie a lot of grey areas. To en gima ka sirkal bo kendo chako duogo support to wanya kata loso pesa ma mang'eny molo kaka waloso sani kaka ni wacho. Kobedo structured to wabedo gi forums go ginya kata dhi ma kendo gi support in a way ma waloso pesa mang'eny ma be gibe giyudo pesa moko. Ineno. To gima akwayo sama ne wan e break to owete apuonja ni dware kwa romo to waloso kama kama. Nikech nitie gik mang'eny ma kata wan content creators pod wakia. Koro wan ok nduru to nikech ng'ato pok o explain no. You understand? Wanang'eyo ni jogi biro kawo pesa matin mwaloso. Ineno? Koro nyamin osepuonja kama tin sama ne break ni timuru kama gi kama gi kama. To mano gima wadhi timo. Wadhi bedo wabiro kata choko jogi to bo bi olos kodwa. 90% kata 99 ibiro yudo ni kia the bill. Gin ka gichung' to gineno mana e mbui no ni need to be taxed to gibuok. Ineno? Pok gisomo kata bill no. To maybe kaka Eric wacho ka, maybe bill no nitie gik ma wrongly defined. Ineno? Ma koro wanyalo to nyiso Eric ne wadwa ma to giriambo. Koro uluongo gino nang'o? Gima watero no memorandum. Wadhi wacho ni wan e wuon gigi. Koro ma kuom wacho kama to ok en kama. Ma en kama. What's the definition of a content creator? Nitiere kamachielo ma bende adani mondo mi ler. Ponono nyalo bedo ni en achiel kuom yorego ma oganda nyalo bedo ka penjore ni mae gimomiyo sirkal koro biro iru. Nitiere omenda ma wacho ka Facebook chudo kata ka gin yorego mag tiyo gi stars mano e kinde chenro mopogore opogore mag chudo ka gintiere kata kaluwore gi content miketo kar kacha tugo miketo e mbui kanyo. YouTube bende nigi yoregi mag chudo. Wakia ka mbui mamoko bende nitie gi kuondegi mag chudo. Tinyalo mana lero e kinde ma ng'ato biro kata mochuli mane ma sirkal dwa ni koro ipog kode mopogore gi mochuli e content maricha. Koro nitie ng'ama biro nyiepo kari kacha wacho ni Eric Omondi nigi live show mare chieng' ngeso gotieno odhi e Facebook live. Kodhi e Facebook live kacha odwa timo kata product placement. Okawo kata mwandu moro to keto mana e TV mari kanyo kama entiere kar kacha e mbui e odi kacha kata iketo mana e background. To wacho ni koro kama entiere kar kanyo ma en gino ma ng'ano uso to ng'ano miyi pesa to sirkal ong'e maber ni kae nitie pesa mantie. Eric Omondi oyuto kendo oyudo pesa mamalo ahinya milionde moko oringo kar kacha kata en contract maringo kuom dwe achiel. Ponono mae pesa ma sirkal dabire to kod abire macha michuli gi jo Facebook. Apana understand gima ipenjo. Nitie moro ma kete Facebook cha. Kamano. Dong. Ma aposta. To nitie moro ma koro sirkal obedo ka neno bathe ka. Sama timo Kamano. Actually gite. Miketo e mbui kaka post, gimoro ma itimo product placement, miketo mana kanyo mondo oganda one kinde midhi mbele gi live mari. Ponono magi ema sirkal wacho ni oyo. Kata kopogore gi pesa ma Facebook miye nikech content mare, koro sani nitiere moko moyudo mabalang'. Ministry mar Health ero biro da uso chenro mag malaria ne gin gi kuo yath Migori to giwuo gi Eric. Giwacho kanyo ni aya koro ketwa mar kaka kon ji ni oyawnwa dhoudi wakuo yadh suna. To tabu ni te chakre kod nini economy mar yudhe. Gimomiyo ineno ka yudhe go nduru to giywak sana. Nikech gibedo touch kata attacked in a very sensitive place. Nikech yudhe osebedo ka manyo tich. To giyudo ng'ato dhi e college nyaka gi masters. To tich otame kata higni 4. Koro odhi discover ni kara anyalo timo gimoro ka. Ineno? Anyalo timo gimoro e simba ka tayudi. Koro sama koro sirkal nyocha ochung' to wacho ni ma be gidwa kawo. Koro yudhe opogre kod akia ni nyimine gi luxury gi beauty product akia lakini wan e kona mar content creators ka 100% gin yudhe. 100% gin yudhe. To ng'enygi mae gima koro gini chako higni 3 mokalo. Eka ji ochako this making money gi content creation. Ok en gima chon, en gima nyien. Ineno. To obiro from a backdrop of joma osekoso pesa, osekoso tich, osekoso school fees. Koro ema ok en sensitive. Ema nawacho ni whether en Facebook mwa post kata en product placement, the way ma gigo about it, nyaka gi involve. Nyaka gi involve the content creators. Kok involve content creators, there's be a lot of misinformation, misunderstanding, a lot of uproar. Ineno. Koro nyaka gi find a way. Tabe kaka koro sani kwaseland kuom wakili ka. Ni kara be wanyadhi picketing kacha to wago koko to chieng' ogowa to gowa tear gas to kwadok to pod onge gima wakonyo. Nikech onge gimoro ma iwe ka. Onge gima iwe, onge karatas kata proposal kata memorandum miwe kacha. Ineno. Koro jokoma gi pod dhi kala kala. Nikech onge koma michenge. Wacho ni jokoma dhi kala kala gimoro amora ma giyudo kacha. Wakili, in gimoro mida medo e wiye kanyo. Yeah, adwacho niya, if you look at the definition, ka iwacho ni kata ng'ato has placed a product there for advertisement. The bill wacho ni any entertainment, social, literal, artistic, educational, or any material electronically being disseminated. Ineno kaka entertainment is already in that. That means platforms kaka Spotify, if you're earning, that's already subject to taxation. To omedoni, it includes partnering with brands, sponsorships, affiliate marketing, subscription services for online content, kata crowdfunding for content creators. But shida nyalo bedoni ngato, maybe there is that product manitie kanyo, but it was not intentional ni mano sponsorship kata brand affiliation. How do they, how are they able to let me say differentiate? Sasa mano it's going to bring about that confusion, sorry, ma Eric wacho. So it means that we need to organize the content creator so that they can give their views and explain, so that the taxman can be able to understand. In this instance, ma sponsorship, ma brand affiliation, ma partnership. So in this instance, kataka, I'm having my video, I'm posting, but there is maybe Starsoft kanyo, or it's not directly linked that I'm marketing Starsoft, so that they do not go and follow up Starsoft to find out whether they had paid for that product to be there. Wacho ni kinde ma gigi timore, mano kitabu mar Hosea madongo 4 matindo 6. Joga ero koro lal nikech gionge kod ng'eyo. Ng'eyo ni en gimoro makare. Oganda onego bed ni nitiere. Eric Odera, jo miji nyiero, jotugo mopogore opogore, jolombo oganda, gintiere kodwa, wadak kodgi, gin owetewa, gin nyiminewa, moko gin jirendewa. Moko kata kiwuok sani kidhi kacha idhi yudo jogo ma record gigi e TikTok, gintiere chuny boma kar kacha, gitimo mana gigi e yo ma opogore. Joma kamagi gidwaro tiegruok kod puonj mondo mi ging'e kata ni gik ma kamagi bende timore e yo makare. Weche mag tax education en mano ma wanyalo wacho ni kuom adier nyaka sani nyalo bedo ni moko pok okawo e pek madwarore. Ka iyudo thuolo mar sani, nikech penjo mana penjo Eric wakili bende omake kar kanyo, platforms mopogore opogore gin mage, to kindegi bende ka koro ichako chak juogu osuru ma kamagi, ibedo kod ng'eyo ni gin mage madhi bedo kata ka ijuogi. Iwinjo kanyo mane bill ni nitie manyalo wacho ni product placement kata magi mar sponsorship, nitie ma oting'o nyaka mag merchandise. Manya bedo kata ni kata koti kende mirwako, to koti mirwako en mar Ramogi TV, to nitiere Eric Omondi TV, to Ramogi TV ochulo Eric Omondi mondo mi oland Ramogi TV e TV mare. E kinde ma gigi duto timore, sirkal ni kod ng'eyo ni gima kama otimore, nitie omenda modonjo kar ka, nitie omenda mawuok. Ji mang'eny time ka gikia ni gima kama sirkal bende neno, to onego bed ni ichulo gik ma kamagi. Ng'ato koro kia kata ni weche mag KRA pin ka gin ang'o, pok ondikore gik ma kamagi. Jotugo ma kamagi nitie kindwa. Okonygi e yo machalo nade? Okay. Penjo maber kabisa. To kapok aduoko penji, adwa wacho weche moko madwaro touch gik ma Eric owacho. Number one, awadwa wacho ni this proposal mar the digital tax target ni ipenjo ni o target which income. Ipenjo ni o target pesa mane, en miyudo cha koso mar branding koso ang'o. Duoko en niya, Proposal ni target pesa ni te miyudo e digital platform. Mano e duoko. Okay? Mar ariyo, obligation mar proposal mar mabiro e wach bill ni, obligation oket kuom ng'a? Duoko en niya, obligation oket kuom ng'at machuli. Koro ka in Eric Omondi i create a content mondo iusa, itimna gimoro, sama pok achuli, I am obligated to deduct 15%. Ma pesa no ok chop ne Eric kaka Pesa no ok chopni. To the implication mar ni mara adidakte kapok achuli, tiende ni anyiso KRA ni luwururu Eric Omondi nikech asechule pesa moro, mae certificate. Nikech sama deduct, there is a withholding certificate ma nyaka chiw ne KRA ma in bende aoroni. Koro mano nyaka wang'e. Gima kendo adwa nanyisu ni mondo ung'e. To koseng'ad ma to kendo KRA use kendo luwa. Exactly. Nikech the withholding tax Tax, eh. is not final. Withholding tax is not final. Tiende ni idwaro ni kise kase withhold machiwo ne joka, to pod idwaro ni Eric Omondi obi owachi ni Eric Odera natimo ne tich makama, out of tijno nomiya siling 100,000. Koro pesa mane omiya no atiyogo e yo kama kama, mae pesa modong', mae tax. Gima inyalo konyo koro gima konyi kanyo en niya, iwacho ni to kapok natiyo ne Eric Odera, na travel, natiyo gi ji, jogi nachulogi, nang'iewo equipment and all this. Koro mano emomiyo nawacho ni nyaka ikel a professional mondo okonyi. Koro okonyi go kwan no maler kabisa mondo ing'e ni to kare pesa adi ma koro owinjo bed ni tax, to pesa adi ma koro owinjo bed ni amiyo KRA. Eric Mano Odera, kaka in gi penjo. Koro mana ka ang' idhi nyime, Yes. lere kar ka nikech ang'e ni Eric Omondi kaachiel koda Kalange mantiere kar chiemo ma jotugo gi de giher mar ng'eyo. Nikech sani koro iwacho ni ka osedhi kata wacho ni nan gi ja camera, nan gi ja sound, nan gi ja lighting, jogi duto nokawo omenda maromo kama, gik mana tiyo godo gin kama, transport gin kama, ne wan ji 10 watimo production machalo kama, kama kama, to ne wachulo kata accommodation bende gima chalo kama. Koro kisego Transport. total ni duto gigo manitie, miwacho ni aya koro mae mantiere kar ka. Yes. Ere kaka odhi konyi e chenro mag osuru ni? Atamalo 15 apar kapok ichule, ka intiere kode ka kaka ichiwo Eric Odera ochiwo 100,000 ne Eric Omondi kuom tich motimo. Ere kaka pesa cha dhi konyi? Odhi konyi e yo Very machalo good. nade? Koro gima timore en niya, pesa mana chulo KRA cha en a credit. Ochalo advance payment. Koro kane wasego kwan cha, mwayudo ni kuom siling 100,000 mana chuli cha, isechulo ji, iseng'iewo equipment, ise travel, isetimo accommodation and all that. Koro this is your taxable profit. Waluonge ni taxable profit. Ochopo kata siling koro 20,000. 20,000 ni kwagoyo gi 30%, wayudo ni maybe en maybe 6,000. E 6,000 ni wagolo e pesa mane asemiyi, asechulo ne KRA Oh, cha. 15 cha. 15 cha wagolo kuom pesa ni. Pesa modong' piny ka ni ema koro ichulo as final tax. Okay? Koro nitiere withholding to nitiere final tax. Mano emomiyo idwaro ni responsibility mar golo pesa ni obed kuom ng'at machuli. Tiende ni kapok pesa no ochoponi, To osegole. To osegole. Tiende ni in koro ok ibi wacho niya ni ka Eric Odera nomiya 100,000, in koro ok inyal wacho ni nomiya 80. Mano koro KRA bro nitiere kaka koro ibro fwenyi. Koro ok inyal wacho mano, ok inyal dhi go below that nikech there is a certificate. Koro mano nadwaro ni mondo aler kabisa mondo iwinji. Koro withholding cha be ibiro tiyogo bang'e kaka credit. Kata kwa wacho e yo mayot, inyalo wacho ni advance payment, but it's not advance, but inyalo tiyo kode ni credit. Aya, gima dwaro kendo ni mondo awachnu en ni the thinking mano miyo koro sirikal neno ni mondo gidhi e digital, digital gi target digital content, en ni digital content to gi the informal part kata the informal sector nitiere proposals a lot mar being targeted. Mamoko abro wacho seche moko nitiere gik moko miluongo ni turnover tax. Turnover tax ineno ka koro sirikal nyocha en ng'at mayudo pesa maromo siling milion kadhi mbele. Sani koro gidwoke piny nyaka siling 500,000. Kaeto nyocha en kichulo, ichulo kiyudo turnover 1 million ichulo 1%. Sani koro giwacho ni Kichulo kiyudo turnover of at least 500 koro ichule at 3%. Koro tiende ni gi target informal sector to gi the digital industry. To gimomiyo magi timore nikech onge regulations. Magi are new industries, magi are some unregulated industries. To gi believe ni nitiere a lot ma can be tapped in between. It is itimo magi te e gima iluongo ni choko osuru. To ang'o momiyo ichoko osuru? Ichoko osuru mondo wayud pesa mang'eny, mondo watim go development mang'eny, mondo wachul go gope, priorities mag government. Okay? Koro mago emomiyo ineno ka koro gi target kuonde moko manyocha ok gi target chon ka. Emomiyo koro ineno ka koro gidhi mondo ging'i e digital platform. To gima emomiyo atemo nyisou Omondi ni un koro gima konyou ka sama koro sirikal ineno ka koro ose narrow down. Gima koro konyou ka en records. Records ni mar jok michulo, records ni mar kuonde midhiye, mitime accommodation, mar kuonde expenses ni te. Koro nyaka create maber, nyaka keep maber, kendo nyaka keep gi maber mar higa 5. Chik dwaro ni mondo keep records ni mar at least 5 years. Nikech inyalo timo gige nigo kaka sani koro ineno ka koro sani ng'eni ji dwoko tax returns. Ji dwoko tax returns ma higa mokadho. To kopo ni koseduok gi nyaka tarik 30 mar June mar higani, sirikal koro bro chako nono ni to Eric Omondi nodwokonwa return, to return nene wacho kama. Tang'o momiyo wan gi information moro ka mawacho a different thing. Koro ibro luongi ni Eric bi lernwa ne. Koro sama ileronwa ne, sama ibro dwari ni bidhi gi records ni. Okay? Koro records ni go are very very important. To records ni gi ema nyiso ni jogi ema chulo. Chik bende dwaro ni sama itiyo gi ji, ka in gi ji ma mosebedo ni tiyo ni for like more than 3 months, then inyalo consider mago kaka employees ni. Koro inyalo chulo gi gima iluongo ni pay as you earn. Mi deduct kapok ichulogi, deduct kapok ichulogi. Kata inyalo keto gi withholding system, koro ichulogi kaka professionals. Koro imbi withhold, imiyo KRA, kaeto i shift the obligation to them mondo gin bende gi declare. Koro magi gik moko ma owinjo bed ni wang'eyo mondo mi koro industry no odhi obed maber. Okay? Most importantly, wa los records wa mondo gigo wago weche wa mag tax go odhi mbele. Lakini proposal ma wan go ma target digital tax ni en proposal pok okadhe. To gin ariyo. Ing'e ni wasebedo kwa wuoyo mana achiel mar withholding of 15%. There is also gima iluongo ni digital asset tax. Digital asset tax en gima koro Eric Omondi nigi a digital asset. Okay? Eric Omondi want to transfer his digital asset to Cleophas Oluoch. Okay? He transfer to Cleophas Oluoch at some value. Chik ni wacho niya, you transfer it, then you pay at 3% on the market value. There is a problem ma bende okil nyalo pick up, kata un bende unyalo pick up e memorandum. One of the problems en niya, itere obedo transferred at market value. Mano is wrong. Nikech market value ok consider the costs ma in ka kata kane pok oyudo gino. Owinjo bed ni deduct cost go te. Okay? Koro mano e gima mano achiel kuom gima owinjo bed ni gi pick up. Number 3, you know, an asset ok owinjo bed ni bedo transferred at market value. Owinjo bed ni ging'iyo the gain. Yeah? Yeah, like land. So why are they treating this one now at market value? Koro mago are weaknesses munyalo point out in that memorandum mondo uter ne MPs kaeto odhi okadhi. Iwacho ni magi paro mar chik ma nyaka sani un gi thuolo mar golo paro bende kaka wakili kaka Eric Omondi, CPA Eric Odera bende nitiere kar ka mondo mi warangane ni chenro gi duto biro e yo machalo nade. Nawayudo ote kuom joneno mawuok e Facebook, mawuok e YouTube, SMS bende nitie kar kari 3 6 0 0. Ka waduogo achako di wakili wach mari mogik ka gimiya awinj wach Eric Odera mogik, kaeto bende wach mari mogik Eric Omondi ne sirkal ne jogo duto bende ma rango weche mag paro mar chik mar omenda mar 2023. Jopiny wacho nade? Keti ane kanyo achiel kachiel mondo mi wayudgi e okinyi ma kawuono ka wantiere kae koda ote modonjo kacha e mbui mar Facebook, SMS bende nitiere kar ka. Wacho ni sani bende ka giikore kar kanyo mondo wayude. Edwin Okun wacho ni Kenya dok e ndalo machon nikech weg kembego ok bi yie gi osurugo. Erokamano ahinya kuom pachi. Ng'eni ang' wayudo gi kanyo kaachiel welo luto mantiere kar ka ang' rangogi kaeto bende ang' wayudo ane pachgi. Edwin Onyango wacho ni mano ok mbui ema waweyo. Ero jok ma wakili wacho ni jogi dhi give up. Gintiere kar kanyo ero jogo bende koro weyo weche ma kamano. Mose makoriwo. Wacho ni point mawinjo maler en ni sirkal ng'ado jodhier usuru. To wacho to giyiene, owacho ni to niyiene godo, owacho ni sijui Mudavadi Rigiji gi jok ma kamago duto geche, inyiewo negi go geche. Mano gima lit, seriously. Aya, erokamano ahinya kuom ote mari. Jasup Jakado, nyinge, nyinge un go ka, mano ote mogik, mano Facebook. Mano adier Eric. Timo comedy ok yot. Samoro content ma in godo dwaro gari, bar chuni ni ikwayo. An asekwayo maol. To gi sani, ka bed ni sirkal dwaro osuru kuoma, to gigo oko. Owacho ni call me Jasup. Oling' to dwaro the black sugar. Erokamano ahinya kuom ote mari. Iwacho ni thoth ote nitiere kar ka to wachopo kidieny moro ma koro wada kawo ote mogik. Ote mogik gi koro gin kuom welo mwantie go okinyi ma kawuono e studio. Ang' achak kanyo kod wakili Atieno Gola bang' twak gi duto mag mbui, tiyo kod mbui to kanyo bende ichoke osuru ma ka gi kacha. Mano e bwo dakika achiel. Miya mana wach mari mogik okinyi ma kawuono ka watieko twak. Adwa wacho ni kaka owadwa wacho ni the youth have various challenges. And waneno kata ji owuok e university to gionge gi anything ma miyogi income, to they've used their creative minds to be able to come up with content that they want to share and monetize. So government should be able to see a way in which, as much as they want to collect tax, give factor in the needs of the society. Mano, one of the principles of taxation ma iwacho ni equity. Nikech if you just impose tax blindly, jomoko kaka Eric nyalo boycott, to there'll be a misunderstanding. You see, so akwayo ni the government engage the specific industry players ma gi target in that whole finance bill, kaka nyiri nitie gi issues gi content creators, gin gi issues gi property developers. We are seeing the capital gains tax, gin gi issues gi, so every specific sector of the economy should be engaged. Kasto these people organize themselves and bring their memorandums. Kamano. Yes. Agone erokamano wakili Atieno Gola kuom twak kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano. CPA Eric Odera Kodera, wach mari mogik. Wachna mogik en ni bill mantiere before parliament ni nigi a raft of proposals ma touch on several industries, the digital industry, the small and medium sized industries kaka gi turnover, there is the industry mar energy, nitiere proposal to reduce VAT on LPG gas, there is also a proposal to increase the VAT on on petroleum. Yeah, nitiere proposals on capital gains, nitiere proposals on the housing scheme at 3%. Yeah, nitiere other proposals ma ok dang wayud thuolo mar wacho gi kate. To gima anyalo kwayo industries players en ni ng'ato, industry ka industry obedi to ng'e how they are being affected in this with these bills, to gibed piny to ging'i gindik memorandum to giter sani emiterogie e od bura kaka gibedo affected ka muhero to upako to mok udwar to uwacho kaka owinjo bed ni ilose mondo okonyu. To ote manyalo miyo kata advice manyalo miyo content creators to gi jok moko en ni kidwa konyori e weche mag osuru to records nyaka ilosi, nyaka ing'i kaka nyaka ibed ng'at mong'eyo weche mag osuru. Tiende ni nitiere gik miluongo ni tax education mabedo offered gi KRA, mabedo offered gi ICPAK, to gi wan bende kaka professionals wantiere around to help. So inyalo engage wa ka nitiere gima ok iwinji to waleroni, nikech samoro inyalo paro ni tax ng'eny to kar otin. Tiende ni ok ng'eye mok ing'eyo. Koro watemuru mondo watudre uru mondo mi wayud kaka wakonyore. To tax to en gima nyaka bed ni wachulo, nikech mano e gima En e fuel mar sirikal. Erokamano. Erokamano ahinya. Kindego bende waboluongi kinde mamoko mondo wapuonje oganda e weche machalo kama. Erokamano ahinya CPA Eric Odera Kodera, mano Jakas Gunga. Jakas Gunga. Erokamano ahinya. Haya. Koro Eric Omondi, wadwa tieko ote mari mogik gi wach mari mogik bende ka watieko twak okinyi ma kawuono. Ote mara ni kawuono to abedo gi a lot of information. I receive a lot of knowledge. To pod akwa sirikal ni giwerego. Mar digital ni giwerego kata higa achiel. Walosi higa manyien. En gima nyien, oonge structures. Aloso kaka a leading content creator. Actually, by default, the leading, not one of the most followed. So I've gone through nayawo Instagram na 2009 gi Facebook na. To there's a way I've built it, so I understand the dynamics. Koro ka ber wuon to wach digital no to sirikal kik mul sani. Mondo mi walosi wa ma to ang'isogi nikech odhi kelo Turomi higa manyien. 2024 kwase winjore to kata onge structures nitie joma ng'eny ma ok understand. An kawuono an gi ogwedha aromo gi watalam mong'e gigi oko ka gikia kaka nowacho no nitie joma ichulo gi nyithindo. Yeah, so industry wa ni pod oyom yom to obro kelo a lot of odhi kelo a lot of heat and a lot of emotions mok bi konyo sirikal to ing'e ni wuon to en yudhe ineno koro wuon to mae gima owacho giwerego mondi to warom koro gi watalam gi sirikal to gi understand wa to understand gi onge ng'wech margi mar sani to gigole agola mondi aeto walalre to mano my personal advice nikech the duration mar 20th no unless ken miracle man motimre nikech ana represent voices man oko ka. It's too late to start explaining to these people gimomiyo nikech nitie other issues attached to it mang'eny sana ma prior to gini kane gino buogo Ndalo nya bedo matin. To buogo mane e dier ywak mag mogo ywak mag nini to affect yudhe to an mano pas werigo mondi walos 2024. Erokamano ahinya Eric Omondi kuom paro. Wacho ni sirikal omak break kar kanyo kata koro ni break mar piny ochot. Joriga riga mos, joromi higa manyien. Erokamano ahinya Eric Omondi kuom yudo thuolo mar twak koda Bende Ramogi TV okinyi ma kawuono. Wakili Atieno Gola nitie ote modonjo kar kae mbui mar SMS. Konya kod namba Atieno, adwa mondo okonya e kes moro machalo mar tax. Ng'ani waseng'eyo gimodwaro, odwa namba. Koro kodwa namba. Maka koro ji manyo namba ya. Koro wacho no manyo mana kes moro. Aya, koro Atieno ang' ami namba ne. Mondo ka en kes mar kes, aya, kok en kes, ang' itiek kes. Erokamano bende Erika CPA, Eric Odera Kodera, gin janeno marwa mar Ramogi TV. Erokamano ahinya kuom thuolo mane wayudo mar twak kod okinyi ma kawuono. En moro pile ka pile ka wapuonjore. E lo jogo duto manokelo chenro biro e makare, director, jomak duol, jo TX, jo graphics, jogo duto nyaka jo camera, wagonu erokamano, nyaka jo digital, nyaka jo commercial, joma uso. Chenro ma kama be kousi to wang'e maber ni KRA pod biro nwa kaka Ramogi TV. Koro wantiere ka, wagonu erokamano ahinya nyaka jo digital mar Ramogi TV. Udhiro pichni maler ahinya ka nitiere mbui kar kacha, wagonu erokamano ahinya kuom thuoloni mane wayudo. Sharon Ong'ao, chang mapiyo, kiny wageno ni warom e chenro mar Piny kod Mbaka Oromo. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar ma okew nyakach sango. Alore gi kanya, Nyasaye mondo oriti, waromo odiochieng' ma kiny.